mochung' ne kendo ratich oganda kaka IMLU. We have handed over the bullet remains to IPOA. IPOA have taken them for ballistic testing, and we are hoping that we will be able to identify the guns that actually took the shots. Magi timore seche ma maromo jopiny 44 dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta National Hospital kaluwore kod adhonde mag magina mane giyudo kinde ng'anyo mar Sabasaba. Moko kuomgi bende gin nyithindo manie bwo higni 18 kaka Solomon Mungai mane ohinyore Limuru. Jaod bura ma Githunguri mano Gathoni Wamuchomba mane otimo limbe e kar thieth ma Kenyatta kama oganda go yude thieth nosemo mokalo tim mar tiyo gi risasi e tok chik kinde ng'anyo. Huyu mtoto ambaye ni kaka ya huyu mwenye alinifanya nifike hapa alipatikana akicheza mpira. Alikuwa anacheza mpira. Alikuwa anacheza mpira, risasi ikampata akicheza mpira. Na ya kuhuzunisha sana ni kwamba huyu mtoto amelala seo siku 2 kama risasi ziko kwa mwili. Anyuola gi pod chunygi omoko kaluwore kod kuyo momako gi tok wedegi chwad kod magina chieng' wuok tich mar jumani. Kwayo maduong' en ni ratiro nyaka giyud. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi Funeral Home, Nairobi. Apis jamin buche omako buch nek ne Klinzi Masinde Baraza. Apisa mane one e picha kachielo rawera Boniface Kariuki gi magina chieng' ng'anyo ma tarik 25 dwe ma okalo. Achich machielo ma odonjne Duncan Kiprono to owe thuolo gi jomin buche kaluwore ni gionge gima tude gi nek mar rawerano. Baraza ibiro ng'adne bura mare odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich abich e doho mamalo gi jang'ad bura Justice Kimondo. Therefore, request that this orders be granted that my client be released. An order for reinstatement is dubious position. Okay. That's okay. That's okay. You're not on our side. It's safe to say that we should be supplied. So following the information by the DPP, so the second respondent hearing would be set at liberty unless otherwise lawfully held. Furthermore, the first respondent will be remanded awaiting his arraignment before the High Court to face the murder charges that have been preferred by the DPP. So I hereby mark this file closed. Nyithindo adek ma gin jo nasari owito ngimagi kaachiel pod imanyo bang' lwar e icho e skul mar Queens of Angels Tarbo manitiere e kaunti ma Uasin Gishu bang' cho mukore kendo lal gi ngimagi. Ma en kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe e gwengego kendo kelo sienyruok mar lowo. Lydia Okeyo nigi ler. En ywak kod kuyo ne jonyuol e skul ma Queens of Angels e gweng' ma Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Jonyuol opong' gi lit karango ringre nyithindo adek manogol e cho mar skundno manosinyore kendo nimo gi nyithindo kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe e alworano. Tumekuwa na mvua mingi sana kuanzia jana mpaka leo asubuhi that has caused one of the pit latrines at Queens of Angels kuweza kucollapse, na hiyo wakati choo imeanguka kuna watoto watatu waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Tumeweza kuretrieve wale watoto tukapeleka Tarbo Hospital. Latrine yetu ya shule, wanafunzi walipokuwa wanaingia, kupatikana kwamba moja ya latrines iliweza kuanguka na baadhi ya wanafunzi walikuwa wameingia pale ndani. E kinde ma pod iywago nyithindogo mano owito ngimagi kaluwore gi masirano, moko kuom jonyuol e skundno nyiso luoro margi ewi arita mar nyithindgi e skundno ahinya e kindeni ma koro koth mapek medo chwe e gwengego. Uhakikishe kwamba vyoo vyote vya shule vinaweza kujengwa kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu ukiangalia hiyo choo vile imejengwa inaonekana kwamba imechukua muda na haikuwekwa chuma kupita iende mpaka kando. Hizo chuma zilikuwa zinaishia kwa shimo yenyewe, hiyo slab. Jonyuol go okwayo migawo mar somo mondo mi one ni chope mag skunde duto manie alworano oger motegno kaluwore gi chal marach mar kor lwasi manyalo medo kelo koth e alworano. Management ya shule iweze kuchukua hatua ambayo zile choo za maji zinaweza kutumika ili tuache hii mwendo wa kutumia hizi choo za mashimo. Jalup komishona ma Tarbo Charles Cheseto oyango ni giseketo chenro mar chako timo apedha e skunde manie alworano marango chal mar chope magi kaka yor geng'o masiche machal kod mago e kinde mabiro. This moment, we as the government, we want first to do monitoring and evaluation of all the public schools that we are having in Turbo. We want to ensure that all of them are fit, especially when you're having this season of very heavy rainfall. Chenro mar menyo pod dhi mbele ne ringre nyathi achiel ka ringre nyithindo adek manoseyudi okan e kar kano ringre joma otho ma MTRH e boma ma Eldoret. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Miche gi miche mag oganda jo-Islam e kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro oyuoro e nyasi mar alama mane obagi ne ringre jadolo maduong' mar Islam kata Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein mane owito ngimane e okinyi manyoro. Jotelo mopogore mane oyuoro e nyasino ne oywago jatelono kaka jago mane owuok oko mar riwo wi oganda jo-Kenya duto e yor yalo kwe kod rito chike ma pacho ka. Jafwambo marwa Joja Oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. En muskiti mar Masjid Nuru mantiere bondeni ei Mombasa kuma miche kod miche mag oganda jo-Islam ne joyuoro mar timo alam mar kopo mogik ne ringre jadolo maduong' mar oganda jo-Islam Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein. E nyasino, oganda mopogore ne joyango mosenindo kaka jago mane jaratiro mane jiwo jopiny yalo kwe ka giluwo chike mantiere. Ni kiongozi mpole sana. Katika muda huu ambao kwamba tulifanya kazi na yeye, hakuna yeyote katika jukwaa la kikazi amewahi kusema ya kwamba Abdul Halim amenikosea ama amenifanya hivi na vingine. Mbali na hiyo, ni mtu ambaye kwamba kazi yake ni hodari sana. Subhanahu wa ta'ala amjalie mweke peponi inshallah. Hii ndio dua. Sasa ni dua tu, mazungumzo hakuna. Maiti raha yake ni apatiwe dua. Kwa hivyo tuombeni dua kwa wingi, kaburi yake lifunguke na inshallah aingie peponi bila hesabu. Kifo ambacho ni pengo ambayo itakuwa imewekwa na ni uzito kwa kuja chief kadhi mwingine kuja kutekeleza kama vile alivyokuwa akitekeleza majukumu kama chief kadhi. Bang' alamno, ringre nogol kichwalo e kar iko mar Kikowani, ik ma bende noyuore gi jotelo mopogore kotelnegi kod gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir. Tutamkumbuka alikuwa ni chief kadhi ambaye alikuwa anaweza kuunganisha watu pamoja, na alikuwa ana mfumo mpya wa kazi kwa sababu alikuwa nyanjani kila wakati. Katika sehemu yangu ya Jomvu mara nyingi sana tumekuwa na chief kadhi tukianzisha wakfu, tukianzisha miradi mbalimbali ya kusaidia katika mujtama wa Kiislamu. Hakuna mfano wake, sifa ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Kwa hivyo yetu ni kuombea dua na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake leo ni moja katika pepo yake, na ajalie vile vile pia katika mema yake ambayo kama amefanya fi dunia akhira inshallah. Mosenindo ne ochako tije kaka kadhi e higa 2005 e kaunti ma Mombasa, Kwale kod Nairobi, eka bang'e higa 2023 osidhe kaka jadolo maduong' kendo jang'ad bura chief kadhi. Kulikuwa na kesi 6 zilikuwa zimebakia na alikuwa na hamu sana kuzitolea ruling yake, lakini kikubwa zaidi sisi kama familia tunatoa shukrani kwa idara ya mahakama kwa kusimama na sisi kuanzia matibabu ya mjomba yetu mpaka hadi kufikia jana ambapo umauti ulimfika. Chief Kadhi ameacha familia, amemwacha mjane na watoto watatu, watoto wawili wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Kaluwore gi familia mare, mosenindo ne owito ngimane kaluwore gi tuo mar kansa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nok mar omenda en achiel kuom ohinga madito e lweny kedo kod tuo mar kansa e pachoka. Koloso e romo mar lalruok e kind jokanyo, jakom mar riwruok mar National Cancer Initiative Kenya, Laktar Timothy Olweny, lero ni pok ginyalo duoko chien pek mikelo kod kansa e pachoka mahewo higni 10 nyaka ne chak duolno, ka koro luongo jokanyo kod jokenya duto mondo onywak lwedo e lwenyno. Simfros Okinda nigi ler. Kata obedo ni kansa osebedo namba 3 e tuoche manego ji mathoth e pacho ka, jolony koro yango ni medruok mar jotuo kansa sani koro miyo chomo bedo namba 2 tok tuoche malandore kod tuoche kor. Kaluwore kod duol mochung' ne kwan e pacho ka, mano Kenya National Bureau of Statistics, ji ma kwan gi ohewo 44,000 iyudo kod tuo kansa ka ji moyo 27,000 wito ngimagi higa ka higa ne tuono. E romo mar lalruok e kind jokanyo manobagi chieng' tich ang'wen okinyi motelo ne romo magalamoro mar kansa ma ibiro bagi e giko dweni, duol Duol mar National Cancer Institute of Kenya koro wacho ni nok mar bajet ma iketo negi osemono gi duoko piny pek ma kansa kelo e pacho ka. We are less than 30 people employed for a national organization. We have got approvals for having a staff of 257, right? But we have not gotten the funding. The Social Health Authority and the Social Health Insurance Fund, on paper, it is magnificent. In fact, on paper, it is supposed to cover the whole continuum of cancer care, right from diagnosis to treatment to all of it until survivorship. But now we are saying whatever we are seeing on paper is not what we are seeing on the ground. Jakom mar NCIK Laktar Timothy Olweny omedo ni achiedh nade machielo en rem tiyo kanyakla kaka jochiw thieth, gima miyo jotuo ok yud ler ewi gima chando ngimagi. We have got too many occasions where you have people having duplication even on tests. You have seen patients, and me being a healthcare provider, I know you have got somebody who has a CT scan done in Nakuru and some lab tests. Then they'll come to Nairobi, and the people in Nairobi say, no, that was done there. We have to do our own. This is the kind of duplication and overlap which we have to avoid. And it's one of the things which the integrated healthcare management system, which is being championed by this administration, was meant to cure. Because if we can be able to have people seamlessly move from one healthcare facility to another, one healthcare provider to another, then we'll have some cost savings, but also we'll be able to coordinate the care better. Geno kata kamano nitiere kaluwore ni nitiere lokruok mathoth moseneno e thieth mar kansa e pacho ka, kaka medruok kwan ute thieth kod masinde mag pimo kod thiedho kansa, yedhe mag chanjo, nonro ewi geng'o kansa e kind weche mamoko. So over the last 1 decade, there has been a lot of investment in cancer space. So there is so much that we, you know, as a ministry, we as the National Cancer Institute have deployed. Look at the regional comprehensive cancer centers. They weren't here, you know, 10 years ago. There are more patients now who are accessing cancer care in a decentralized system. As much as there are still challenges, but there is also, you know, efforts that we got to appreciate. I'm very much grateful for this media breakfast. Romo magalamoro mar kansa ibiro bage kind tarik 27 nyaka 30 dweni ka oganda jiwo mondo odhi e pim momondo kaka achiel kuom yore mag kedo gi kansa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Simfros Okinda ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo kaeto aduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, is my sister, and Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza star 811 star 404 hash. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Miss Missy, Idwa hagna. Baranga mimi so dongi hago yawa. Kidwa haga, donge piche na donge nyocha nika, donge hag picha no. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. An nitie an abiro pimoni. An abiro pimoni gimoro amora. Sanju ini joga. I hate you. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoya shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka onego jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunder Kumar. Twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gwe to gi ginene to gi gweno. 111 Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 otieno e Ramogi TV. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Nyakwara Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar opiny. Dakika en 41 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wanyisi gigo mantiere e gazet okinyi ma kawuono. Gazet mango mori tinyalo dhi nyiewo, ibedo piny isomo e yo makare. Oyawore Kizito, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawore nya Joyce, en okinyi makare odiochieng'no mar tich abich ma bende kaka wawacho ka ni jokanisa mar tich abich kod Afrika, Israel Nineve kawuono dhi alam. Joyce iwacho nang'o? Rurwath e mewne. Odiochieng' ma kawuono Joyce wada wuoyo wechego miwacho nang'o? Gir tich mogen. Bende in gir tich mogen? Kwang'iyo gazede ma kawuono gi, waneno mana gig tich mogen ma gin oganda. Jokanyo mag IBC mago gig tich mogen. Jogo ma bende koro owito ngimagi, mano kaka Chief Kadhi, mano ne gir tich mogen. Okil Norji, mano gir tich mogen. Koro nitie gig tich mogen ma koro wewa, ngimagi odhi, kendo gig tich mogen ma koro irwako. Koro odiochieng' ma kawuono gaset wuoyo mana gig tich mogen. Koro penje en niya, bende in kamoro amora ma intiere, bende inenori kaka in gir tich mogen? Aya, Nyakwara Ramogi Ajwang' nyalo penjore ane mano. Adwa achak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, mana kaka isewacho ni gig tich mogeni. Gazet mar Daily Nation ka wang'iyo wach ma gimiyo pek kae, giketo kae IEBC's 2027 test starts. Matiende ni tinga ma jakoma kaachiel kod commissioners auchiel mag IEBC mane jatend piny Kenya William Ruto oyiere pacho kae. Tijgi koro biro bedo kachakore ayanga. Ma en tok ka odiochieng' manyoro wang'eyo ni nitiere gik mopogore opogore manotimore e doho mamalo. Ka doho mamalo odiochieng' manyoro ne giwito oko goyo chapa, chenro mar goyo chapa jatend piny William Ruto nyinge mag jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC ka giwacho ni nogo chapa nyinge makamago ataro mar chik. Kata kamano, doho makamano ne oyawo thuolo mar mondo mi otim chenro mar goyo chapa manyien. Mano tok ka ohinga duto kata buche duto mano mak mane geng'o jakom Erastus Ethekon kaachiel kod commissioners auchiel mar mondo mi odonji e apis doho nogo ne owito oko buche makamago. Kata kamano, Kizito, kwang'iyo gik makoro ochomo jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC, nikech aneno ka picha mano mar jakom mar IEBC Erastus Ethekon ema koro oket kanyo, ka bende koro jatend piny Kenya William Ruto nosewale kaka jakom manyien mano mar IEBC e pacho ka. Aneno ka gazedni mano mar Daily Nation oketo weche moko abich madito ma koro owinjo bed ni gitimo. Kama duong' mogik en mano mar timo yiero madundo ema gichako godo. Owach kanyo ni nitiere kuonde 22 mowinjo bed ni itime yiero madundo. Kuondego onge MCAs, onge jood bura, nitiere nyaka kuonde moko ma onge senators. Ka magi duto moko kuomgi nokel kod thoe, moko kuomgi nokel ni bang' yiero mar higa mar 2022 yiero noruch oko. To moko bende nitiere, wang'eyo ni nitiere MPs moko kata jood bura moko mane opodnegi lemo ma sani koro gin jotend migepe. Kizito. Joyce, mana kaka isewache no, iwacho ni duol matayo yiero kod yango keyo e pacho ka nigi penj kata ting' mapek ahinya ma koro biro tok ka odiochieng' manyoro nwaneno doho mamalo. Neno owito oko goyo chape oboke mar piny owacho mane jatend piny Kenya William Ruto ne ogoyo godo nying jakom kod jokanyo 6. Mano inyaparo doho ne ogolo chik mar mondo mi jatend piny Kenya William Ruto kik gwelgi kendo kik go nyingi chape oboke mar piny owacho. To kata kamano ne omiyo od bura mar dhi nyime kod dawo dhogi kod piedhogi ni tok kanyo koro doho nowacho nang'o mondo riti mondo buche duto mane omakne jogi ne winji ma tieki eka ne inyalo go nyingi chape oboke mar piny owacho kendo inyalo gwelgi gicham muma gichak tich ayanga. Koro mano jatend piny Kenya William Ruto notimo ma doho nowacho nang'o nodhi ataro mar chik mane doho nogolo kanyo e. Koro kata kamano jomak bura 2 ma gin jo lut ombulu Boniface Mwangi kaachiel kod Omondi nodhi kane wacho nang'o jatend piny Kenya nokoluwo chik e walo jogi kendo iwacho nang'o jogi jomoko ne onge kod lony makare mar mako lemo makamago. Bende niwacho nang'o moko nitiere be mano kogwe tawo weyo tijegi mag piny owacho kindegi mag welo kanyo Joyce. Koro wach mantie sani en nang'o? Koro jatend piny Kenya nigi thuolo moro machielo mar goyo nyingi chapo oboke mar piny owacho kendo gwelogi mar mondo mi koro gichak tich ayanga. Ma mane wach mantie kanyo manyiso nang'o bura mano makacha mane rango welo margi koro wito oko. Koro kosedhigo nyingi boke chapa mar piny owacho kendo miyogi tich, gin ang'o ma gidhi timo? Mana kaka nisewachono, gin kod ting' mapek kanyo mar rango nang'o kuonde chung' mantie nono mag alensi, kuonde chung' mag od bura, kuonde mag senate mantie nono ma jomoko nowito ngimagi, moko doho nowito yiero margi oko, moko bende nowalo dhi omako lemo mag piny owacho. Koro idwaro mar mondo tim yiero madundo kanyo. Malensi wantie godo 15, kuonde chung' od bura wan kod 6, senate bende wantiere godo 1. Machielo bende en ndiko jolut ombulu, timo andika manyien mar jolut ombulu. Onego bed ni wabedo kod mass registration, bende nitiere ndiko mosiko ga kinde ka kinde. Magi duto idwaro mar mondo mi otim kod kaachiel kod luoko register obed makare. Igolo jogo ma bende iwacho ni nosewito ngimagi, igolo register obed maler. Bende mantiere kanyo Joyce ma bende koro waserango ga mwaseneno ga kodek ahinya, iwacho nang'o? En yango kiew. To mar yango kiew no Kizito ema wang'eyo ni osedek ahinya nikech wang'eyo ni thuolo mar yango kiew kaluwore kod pen chike ma pacho kae, ma bende aneno ka gazedni mano ma Daily Nation oyango ni kaluwore kod pen chike mano kare 88 mar mano mar 2. Pen chike ma pacho kae oyango ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC owinjo bed ni timo yango kata yango kiew moko kata miyo moko nyinge machielo e thuolo mano mar higni 8 kata higni 12. Matiende no ok onego bed nokalo higni 12. Tiwacho ni mogik notime higa mar 2012. Kata kamano machielo nowinjo bed ni timo tarik dwe mar 3 higa mar 2024 ma mano ok notimore. Matiende ni koro akia ni ubede yo machalo nade ka koro sani ema koro wantiere kod IEBC. Bende gibo bedo ka gitimo yango kiew. To bende ni magi duto bende owinjo bed ni timo kapok otim yiero machielo e pacho kae. Matiende ni mano ema wanyalo wacho ni en gino ma obudho ahinya kendo wantiere kod gwenge moko mosedwaro ni IEBC owinjo bed ni yangonwa kiew to osedeko kuom thuolo malach chakre dwe mar 3 higa mar 2024 nyaka sani. Kizito. Joyce osedeko nikech dwe mar 3 higa mar 2024 ema ne ogik nikech wachna onego bed ni time higni 8 nyaka higni 12. Mana kaka isewachono mano timo gik notim higa 2012. Koro iwacho nang'o iyange mar mondo mi od buche kuonde chung' od buche ma ji omedore koro inyalo pogi. To mago ma bende koro kwan gi tin bende koro inyalo nywand gi moro imiyo nying moro machielo kanyo. Wach moro machielo kanyo Joyce ma wantiere godo en puonjo jolut ombulu. Midwaro ni duol matayo yiero kod yango kiew puonjo jolut ombulu weche mag lut ombulu, weche go motenore kod yiero mondo mi japiny obed kod ng'eyo. Ni en continuous, en gino mowinjo bed ni timo kinde ka kinde. Kaluwore ni wang'eyo ni kinde ka kinde nitiere jogo machopo higni 18, ka gisechopo higni 18 gikawo kipande, ka gisekawo kipande to gikawo kura, matiende ni gin eligible voters. Mowinjo ni puonj ma kamano owinjo bed ni timore. To wang'eyo ni chakre wawuog e yiero mano mar higa mar 2024 22 nyaka sani chenro ma kamano ok osebedo katimore. Joyce, chenro osebedo kochoch nikech nwawuok awuoka e yiero ni to nwaneno pogruok manowuok e duol matayo yiero kod yango keyo pacho ka barruok nobede mamoko nogwe tawo mamoko bende koro ne othich oko kanyo e Joyce. Ma bende koro wach ma bende nitie kanyo en nyiewo gige yiero, mano nyiewo mashinde mitiyogo mag yiero nikech iwacho nang'o, mago mane oti godo bende koro iwacho ni tijgi kata kindegi koro orumo ma koro idwaro manyien. Kaka ne olosgi ni gitiyo kinde ma kamano osekadho ma bende koro iwacho ni ok ginyal tiyo e yo makare. Ma bende ang'eyo Joyce ni kinde mane onyiewgi nyaka sani inya yudo ka bende moko koro onge ma nyaka koro nyiew anyiewa moko mondo okel molos e yo makare mondo mi obedi. Koro iwacho ni duolni ni kod ting' mapek ahinya ma bende kwarango ni yiero mar higa 2027 ringo kendo chopo machiegni ahinya. Joyce okayo. Okayo to jogi tije odhuro e nyimgi kae. Koro wan kaka jopiny warango ni to bende kinde modong' machuokni bende gidhi nyalo mar mondo mi giket weche duto obed makare mondo mi Kenya obed kod yiero makare nikech ma en duolno ma jopiny duto ongoto wengegi ng'iyo. Ka gitimo tich makare, piny dhi maber. Ka gitimo tich morochore, wang'eyo ga gik mawuoke. Koro ting' gin godo mapek ahinya. Wengewa duto waketo kuomgi mar mondo mi tich obed makare, yiero obed makare. Ni yiero kobedo makare to chochni mwasebedo godo ga bang' yiero ok wanyal bedo godo. To kotim moko mochochni ma kata ka ji owuok e yiero nok nyal yaw sava, mago ema weche kethore. Koro wan kod geno ni ginyalo duogo geno kama geno nosetore, kama geno koro onge. Donge ginyalo duogo geno Joyce? Aya, wach ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo somo matut e it gazet mano mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazetni mar Daily Nation. Mano weche ma koro rito duol matayo yiero kaachiel kod kiewe pacho ka IEBC. Kizito adwa ni wadhi e it gazet mano mar 2 mano mar gazetni mar Daily Nation mano kotudore kod tho mano mar Chief Kadhi mano mar Jo-Islam. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 2 mano mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar 2 odiochieng' manyoro nwaneno ka koro oywage kaka jalno mane jaratiro kendo jotelo mopogore opogore ne ochopo e kopo mare mogik manotimore odiochieng' manyoro. Wang'eyo ni kaluwore kod dini mar oganda jo-Salam kitho odiochieng'no odiochieng' onogo ema iteri e kar yueyo mari mogik. Notho okinyi manyoro to noike mano okinyi manyoro nogo. Kwang'iyo it gazet mar 2 kanyo bende owach kanyo ni nochako tije e higa mar 2023 miwacho ni e higa ma Sheikh Abdul Halim ne obede Chief Kadhi mano mar oganda jo-Islam ma pacho kae. Kizito. Joyce koro oganda jo-Islam ne ywago Chief Kadhi mano Abdulrahim kanyo kaka isewachono en jago miwacho ni jago ma jambula, jago mano kawo chunye okete tich ahinya weche mag alam kaachiel kod weche mag chike mag sheria mag oganda Waislam kanyo Joyce. Koro iywage ma kata wuon gi kineno kaka ne ywage ne wacho ni ne en wuode manohero, wuode manoluore, wuode mane ok nyal chiemo kane pok ochiemo, wuode mane ok nyal rwakre kane pok orwakre oikore. Yani noluor to kendo noluoro min gi bende. Ma oywage gi ji mopogore opogore. Oganda jo din Islam oywage kanyo. Oganda bende mago mantiere weche mag doho kanyo kotelgi kod ogai mar doho Martha Koome bende oywage kaka oganda no, jagono manoketo chunye e tije mag chike kaachiel kod mag alam kanyo e. Ma bende koro Joyce neno kanyo en jagono manonyuol e gweng' mar Watamu e kaunti mar Kilifi kanyo e, ma bende nosomo e skund primar mar Watamu ma nodhi nyime kod somo e skund sekondar mar Malindi kanyo e. Ne odhi e somo e skul mar mano ma yude piny mar Egypt kucho Joyce mano mar mbalariany ma bende nodhi omedo somo e skulno mayudore e piny mar Dubai kucho mano obedo kod lony mathoth e wechego mag sheria mag Waislamu kanyo e Joyce. Ma bende king'iyo higa mar 2023 en achiel kuom jogo manowal kod Judicial Service Commission mar dayo dhogi ne bedo Chief Kadhi ma kanyo ma koro nobiro mobedo Chief Kadhi manokawo kar Sheikh Ahmed Mwadhar. Koro iwacho ni en jagono manotiyo yo makare, jagono mane luwo chik, jagono mane luwo weche mag din, jagono mane nigi luor, jagono mane nitie kod mbola. Kendo jagono miwacho nang'o noweyo ling'any makare yore mag tich. Koro iywage ipare kaka jagono ma tije ber. Mano gir tich mogen. Koro Ogai mar doho e pacho kae mano Martha Koome bende noywage ka jala mane omako chike e yo makare kendo wechego mag dini bende ne odwaro ni orit e yo makare. Kata kamano nosetere kar yueyo mare mogik odiochieng' manyoro kama noneno ka oganda dini jo-Salam miche gi miche nochopo mano mar kowo kadhi margi. Adwa ni wawe ket tenge weche ma kamago wadhi e it gazet mano mar auchiel mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar auchiel kanyo mano wach ma yande owach kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi ochiel gi lisasi e tiendgi jogo mang'anyo. Tiwacho ni kosechieli gi lisasi to ichimo kodi e osuptal kaeto idhi e doho. Wach ma kamano sani koro aneno ka wach kae ni koro okelo paro mopogore opogore ahinya ahinya to e kweth mano mapingo piny owacho. Kineno kae nyaka sani koro iwacho kae ni paro ma kamano Gachagua kaachiel kod Kalonzo gin bende giwacho ni onyalo trigger gino miluongo kanyo ni state sanctioned violence. Matiende ni nitiere kaka onyalo kelo tulo e pacho kae. Kata kamano nitiere jotelo mamoko ma oya oriwo kae Belson jaod bura ma Belgut mano Nelson Koech. En achiel kuom jogo ma koro en osiro wach chielo gi magina. Kata obedo ni jomoko ok sire, jomoko to sire. En bende nowacho kanyo ni ero ka ng'ato timo gima rach to chieleuru achiela gi magina. Wach malit ahinya. Jaod bura Nelson nowacho nang'o? Awacho kae, chwadi negi. Ok inyal rem ritri kendi ka ng'ato lawo ngimani. Nowacho nang'o? Ni bende ka ng'ato koro monjo anyuola mari, ok inyal bet ni inene kanyo e. Omiyo en koro nosiro wach mar jatend piny Kenya William Ruto ni koro jang'anyo mar mondo mi ochiel tiende gi magina. Kasto ni ringo kod thieth, idhi thiedhe kasto itere e doho. Joyce, kata mana tielo kochiel gi magina bende nyalo mana negi nikech kodhi omako ondhudho kata kodhi omako oto ma ting'o remo donge remo nya chwer ma ng'ato wit ngimane kanyo e. Koro gin weche ma bende koro kelo paro mopogore opogore kanyo. Jalup jatend piny Kenya machon Gachagua manothich oko e apis bende koro wacho nang'o? Ma wach makoch ahinya ma jatend piny Kenya koro biro go ma wach ma nya kelo lweny kanyo e ma bende nwaneno e mbui kacha ka koro ogor oganda ka koro tiendegi ong'ol ka gisire kod luth manyiso ni nyalo bedo nade ka weche ma kamagi obedo kanyo e. Koro wach ma kama biro mar jatend piny Kenya ni bende kwaparo jatend migawo mar arita Murkomen bende nowacho nang'o mar mondo mi obila oti kod magina margi ochiel jang'any ma koro ochopo machiegni gi stend obila kata kuonde mag piny owacho. Koro wachni bende okelo paro mopogore kanyo ma bende Kalonzo jatend duond bura mar Wiper bende oseyo wachno malich ahinya kowacho ma wach makoch mabro wach marach ahinya kod jopiny nikech jopiny nitie kod ratiro mar timo ng'anyo mamuol to koro ogol chik mar chwado gi kod magina ma en ataro mar chik ke chwado gi magina no mari ma ng'ama koro wacho nang'o mar mondo mi onegi. To bende aneno kae ka jatend duond bura mar DCP mano Rigathi Gachagua eme nyaka sani bende en bende koro onyiso jatend piny ni koro kimedo wacho weche ma kamagi wacho ni ochalo ng'ama obolo chumvi e adhola mar nyiso obila mar mondo mi ochiel gi magina jo Kenya. Wacho ni gibiro bedo ka koro gi chwalo lipot mare e doho maduong' mogik ma piny ngima mano ICC. Ka bende wacho kanyo ni en kama jatend piny William Ruto ose ong'eyo chal mare matiende nitiere bura machielo mane osemakne kanyo. Moko kuom jotelo ma bende omedo seyo wach ma kamano riwo mano jagoro mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni ma bende en bende korka kore wacho ni wach ma kamano thiro ratiro ma jo Kenya nitiere godo mar ng'anyo mamuol e pacho kae. Ka bende wacho kae ni ka isechielo ng'ato gi magina obed e tiende obed kamoro amora to chal mar ngima mar ng'ano nyaka kethre. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro en bende ne oseyo sirikal kuom tiyo gi teko mathoth ahinya kuom jopiny ahinya ahinya to odiochieng' manyoro e kinde ma en bende nowuoyo ka entiere kar chung' od bura ma Kiharu. It gazet mar 7 bathe kanyo kwadhi mana mapiyo piyo Kizito kwatieko nonro mar gazet. Sani bende koro nitiere pogruok mano e kweth mapingo piny owacho e pacho kae. Ahinya ahinya kotudore to ni en ng'a mabiro bedo ka ting'o otiko margi mano e ng'we laro kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Ndike kae ni silent wars in opposition camp over 2027 presidential flag bearer. En ng'ama koro biro bedo ka ting'o otiko makama nikech wang'eyo ni Fred Matiang'i bende en achiel kuom jogo manitiere opposition ma osewacho ni olap dhog gi ndong'a ne kom mar tend piny Kenya. Gachagua bende koro nitiere koda dwaro mage ma mage wakia ni biro bedo ka chopo kanyo. Joyce wacho ni koro mutni nitiere riwruok maketo piny owacho tesre kanyo ni to en ng'a e kindgi. madhi fwadho bandera margi ka koro gichomo yiero mar higa 2027 kanyo e. Ma weche mantie kanyo Joyce ineno kanyo ka koro iwacho ni nitie Matiang'i ma bende ilieko ni nyalo chung' kod duond od bura mar Jubilee. Mano kaluwore kaka Jeremiah Kioni ne owacho kanyo e. Wantiere kod Kalonzo Musyoka ma koro iwacho nang'o ni Uhuru Kenyatta siro Matiang'i. Wach ma bende koro ok dhi makare kod Gachagua miwacho ni siro Kalonzo Musyoka kanyo e. Ma bende iwacho kanyo nang'o? Kata mana Gachagua ni bende ka dipo nono ni do nyalo puodhe to bende en kod thuolo ma kamano tiwacho nang'o ni kaka nothiche ok onyal chung' to mak mana ni ka dobi omiye ngima ma kamano to onyalo yudo thuolo ma kamano. Ma bende kanyo wantiere kod Martha Karua, wantiere kod Eugene Wamalwa ma bende nitiere riwruok ma kamano Joyce. Ma bende nwaneno kacha cha chien kacha kane Kalonzo Musyoka kaachiel kod oganda ne mag jo Akamba nodhi odonjo e riwruok mar Gema mane gitimo nyasi moro kanyo mane gidonjo kanyo. Ma koro iwacho nang'o? Jotelo mag jodongo mag dhood Kikuyu, mag Embu kod Meru mago mag Njuri Ncheke ne neno kaka Kalonzo e ng'ano moromo mar chung' mar mondo mi odhi e yiero ma kamano. Koro mae pogruok mantie kanyo e, ma bende koro iwacho nang'o en ng'a? Kalonzo koso Matiang'i? Koro wabro rito, wabro neno to bro bedo nade nikech Gachagua to ne wacho nang'o? Ni jatend piny Kenya William Ruto ema komo kodhi mar pogruok e kindgi kanyo e. Ma giwacho ni mano wach ma ok giboyiego ni gin gidhi riwre mar neno nang'o ni duto gimiyo jatend piny Kenya William Ruto logo dichiel ni gitere dala. Mano e gima girango maduong' ahinya ma ng'ama gifwadho Mandera to jopiny kik rang ahinya. Mano nowacho nang'o? Dwe mar 12 higa manyien gibiro chungo ng'ano madhi fwadho bandera kendo kanyo ema gidhi yango kaka gidhi pogo telo. Koro jopiny oriti dwe mar 12 higa manyien kaka gidhi pogo gino ka gidhi yiero kanyo e. To bende giwacho ni gin kaka jogo ma gin keto Kenya e chunygi kata jogo mohero piny Kenya kata jogo mohero jo Kenya giwacho kanyo ni gibiro bedo ka gitimo gino makare. Mano kaluwore kod jatend DCP Rigathi Gachagua. Wacho kanyo ni gibiro bedo ka giketo dwaro margi thenge mar mondo mi gikete ong'ala manyime dwaro mar jo Kenya. Warito neno nobo bede yo machalo nade. Adundo ang'iya ne katuna kata machinglo mantiere it gazet mar 12 mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Machinglo ma kamano Kizito ka wang'iye gin weche matimore pacho ka. Adwa ni wanene ane mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'onwa gi wiye ni en bende machinglo ma kamano onyalo interpret e yo machalo nade. Kwang'iyo machinglo ma kamano Kizito ang'e ni nene kanyo warite mar mondo mi wayude e yamo ero waseyude achiel kachiel. Kizito king'iyo ang'o matimore machinglo kae? Gin weche matimore e sirikal gi sani. Ka bende kineno nitiere nyamburko moro makoro ochalo ma ogore piny tiendege manitiere malo to gimondike nyamburko no gi sura ma bende wanene ei garino wanyalo wacho ni gin mag jomage. Kizito ondik mana ni Kenya Kwanza. Koro wang'eyo ni nyamburko mane jatend piny Kenya William Ruto nodhi gi yiero ne en mar Kenya Kwanza. Koro Kenya Kwanza no sani ong'ielore tiendege ong'iyo malo kaluwore kod weche mag siasa mantiere. Nwaneno kata Gachagua giri mantie Kenya Kwanza sani koro onge. Waneno kata Moses Kuria donge nyowacho chien kacha ni en koro okwayo jatend piny Kenya mar mondo mi oywe mathin lemo mancho miye mar ng'ado rieko ne jatend piny Kenya cha. Koro iyudo ka giwacho kanyo nang'o? Osebedo kinde makare dhiro agenda mag Kenya Kwanza. Koro sani onya bedo man mar Jubilee koso Kure. To koneno sura mar ng'at ma ool mawuok e gari no, wanyalo pong'o gi wiwa ni en sura mar ng'a? Sura ni Joyce, sura ni oting'o ji mang'eny, ji go wuok. Moses Kuria koro kire gi chien kacha, Ndindi Nyoro bende waneno ka okire gi chien kacha, ji wuok mos mos kanyo. Man nyamburo ma koro ogore piny kanyo. Ma bende ng'ato koro ne penjo ni to jatend piny Kenya William Ruto kata yiero mabiro ni onyal chung' gi UDA koso onyal chung' gi ODM? Nyalo bedo gima kaluwore ni kwang'iyo kata nyamburko mar Kenya Kwanza, bing'e ni nyamburko no nitiere kod tiende adek, to wang'e ni nyamburko mantiere kod tielo adek ok nyal ringo e yo makare. To aneno ka ng'ama nitiere e bathe kanyo morwako t-shirt makwar no, wanyalo pong'o gi wiwa ni en bende en ng'a. Matiende ni yamb siasa nitiere kaka nyalo lokore pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'onwa gi wiye. Orwako nanga makwar. Nanga makwar en Jubilee. To wijno dwa chal mana gi mar Matiang'i. Matiang'i bende nitie ng'wech. Ong'iyo nyamburko cha kaka banjore. En mor ne nyamburko no banjore onya yudo thuolo. Koro maga mana weche mag siasa ma warango mos to dhi bedo nade. Ochalo mar Matiang'i koso ochalo mar Uhuru Kenyatta? An koro gwenya. Suran. Joyce, mana kaka iwache no chalo mar Uhuru Kenyatta koro rango Kenya Kwanza kaka dhi. To en bende wang'e ni odhiro Matiang'i kanyo e. Ni mana kama jogo nitie misorie ka bende inyalo yuto. Koro ebo soye kama Gachagua nitie to soye kama Kalonzo nitie to soye kama Eugene nitiere. Thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono Kizito. Adwa ni wang'i mana wach mantiere it gazet mokwongo mano mar The Standard okinyi ma kawuono kotudore kod wach mane gimiyo pek ne giketo kanyo ni in the dock alone. Mano kotudore kod obila mano Klinzy Masinde Baraza ma sani koro nitiere kar kende ka koro en ema koro omakne buch nek kod jomin buche e doho kotudore kod nek mano mar ja ohanda Aswekra mano Boniface Kariuki mano chiel gi magina chieng' ng'anyo mano mar dwe mokalo. Kata obedo ni jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen nosingo ni abobedo ka chung' kod obila. Oyo king'iye kanyo entiere kar kende kata ng'ama nitiere bathe onge odong' kende mana mapiyo piyo kaachiel kod wachni mogik. Joyce mana kaka okete no odong' koro odong' kende. Odong' kende ka pany kech ma ng'ama nyalo chung' bathe koro onge. Mano kata nwaneno jatend migawo mar arita nonyiso obila nang'o ni chiel achiela uru gi magina. Jogo mabiro machiegni kata monjo station obila kanyo e kata jogo matimo nek ni kochopo to wabiro chung' kodu nyaka e doho kendo wabiro manyonu nyaka okil machung' kodu. Koro sama ochopo ni oja en kende jatend migawo mar arita onge kanyo kata okil momanyne kanyo koro onge. Koro iwacho nang'o keth kitimo tidong' mana kendi nikech sama iketho chik iketho mana kendi. Koro kanyo jago mane entiere go kanyo bende koro ne ogol oko ka koro odong' kanyo kende ka koro donjne kod ketho mar nek kanyo e ma koro nyo osom kamano. Koro iwacho nang'o odiochieng' machielo koro biro dhi kanyo mar mondo mi koro oyie kod kethone kata tamre kethone ka koro odiochieng' manyo ten mana nyinyise ketho mare kanyo e. Koro mana magi weche ma wantie godo e pacho ka rochruok ma wantie godo miwacho nang'o obila tiyo kod teko modhuro. Koro teko modhuro ma gitiyo no chopo kodgi e doho. Iwacho nang'o chik dhoge chalo makas. Sa chieng' mong'eto ng'ato ok nyal biro machiegni kodi mondo mi ong'adu kode. Koro sani makas no ng'ade mana kende. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walid ne nyakwara Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome e yo makare. Standard bende nitiere kod weche mopogore opogore e iye gin bende ne gimula wach mano mar IEBC bende inyalo somo matut kaachiel kod it gazet ma iye ma kawuono gintiere godo mano mar Pulse. Nyakwara Ramogi Ajwang' akawo mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wow. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Gajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Chakre kit ngima joluo machon amiye agwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni, nabiro loso go ode. Nyasaye okuo king'iyowa, dok kai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Ok anyal luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dala ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka Gajwang' chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagmo. Twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejong dakika en 14 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono kama wadwa twak otudore kod chulo joma ng'anyo ohinyo. Nyaka sani Nyakwara Mugejong wang'eyo ni nitiere joma opogore opogore e pacho kae ma osebedo ka yudo midhiero e kinde ng'anyo obed ng'anyo mano ma higa mokalo kata ng'anyo ma higani kaachiel kod ma higni mamoko mosebedo ka timore e pacho kae. Penjo en ni bende nitiere kaka inyalo chulgi e yo makare to bende geno nitiere ni chudo ma kamano ibo bed ka itimo to jogo madwaro ni ochulgi to en lai mane mowinjo bed ni giluwo mar mondo mi gineno ni ochulgi e yo makare kata obedo ni kane gihinyore e ng'anyo kata obedo ni nitiere johera maggi mane ochiel gi lisasi to ne ok ging'anyi kata obedo ni ngimagi ok nyal duogo kare to chudo ma kamano nitiere kaka nyalo konyogi matin. Mane omiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' antiere kae kod wakili Ochiel mar mondo mi wago ane mbaka ni to chulo joma ng'anyo ohinyo bende nyalore kose en mana wanyalo wacho ni en lek ma jogo gitemo atema to onge chudo moro amora ma gibiro yudo bang' ka chenro no duto orumo. Wakili oyawore ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber, idhi nade? Antiere makare machiegni e twak. Erokamano. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma itudri kodwa okinyi ma kawuono bed thuolo mano mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono wakili, wang'eyo ni ng'anyo osebedo ka timore e pacho kae, jo Kenya mathoth osebedo ka yudore kama tek kaluwore ni moko kuomgi yudo hinyruok, moko kuomgi johera maggi ichielo gi magina kata ichielo gi lisasi ma wit ngimagi e ng'anyo ma kamano. Penjo mwapenjo kawuono, ang'o ma inyalo inyalo chulgi kata chudo nyalo bedo e yo machalo nade? Lai mane mowinjo bed ni giluwo mar mondo mi ochulgi kata obedo ni johera maggi motho ok nyal duogo, hinyruok ma gintiere godo seche moko en hinyruok ma gibiro bedo ka gidak godo e ngimagi duto. Okay, koro wachno biro chakore gi katiba. Katiba wacho ni ka haki mari okethore, ka rights magi obedo violated, to nitie gik ma court nya timoni. Court nya chiwo order iluongo ni declaration mawacho awacha ni gima notimore ni rach. Court nyalo chiwo order mar compensation kata chudo. Koro gimokwongo en ni wachno onego dhi court. To kapok odhi court, to sani apani Attorney General ma Kenya en nyaluo iluonge ni Dorcas Oduor. Kanyo en mochung'e nikech kata kidhi court ma court ochiwo order ni mondo ochuli to ng'ama nyiso jaluo machielo miluongo ni Mbadi mondo ogol pesa en the Attorney General. Awacho kamano nikech nitie joluo manohinyore kinde Moi. Professor Edward Okong'o Ayugi gini modhi court mochul but cases gi ochung' kacha pok omigi pesa. Mapani gima ne Gitobu openjo e barua manondiko koduoko baba cha, gima ne baba wacho ni oji mondo obi owuo to Gitobu wacho ni gimidwaro ok en wuoyo en action. Koro outside the court system, kok idhi court to nitie kaka administratively the Attorney General nyalo tero wach e parliament mondo ochiw order mondo jogo ochul. To in fact gi pacha to gima duong' mane onego bed ni timore e sirikal miluongo ni BBG, BBG jomoko luonge ni blood based government, jomoko luonge ni broad. Sirikal ma manywanda. Ma manywanda. En ni nonego bed ni ing'iyo kaka inya chul joluo. Joluo to osehinyore mang'eny. 2007 joma ohinyore cases gi moko pod nie court to ng'eny ji pok ochul. Police nohinyo ji mang'eny e thurwa. Jogo wachgi pod oling' kanyo. 2017 ji ochako hinyore kendo jogo wachgi pod oling' kanyo. 2022 be joluo moko ohinyore. 2023 Azimio protest kinde ma, ng'anyo manotelne gi Raila Odinga e wach Finance Act ma 2023 joluo 175 nonegi. Jogo notero court e case gi Azimio. Kes no pok owinje to apani mago kuonde mane Attorney General onego bed ni nosedonje mondo ong'i kaka settlement inyalo tim. Osiepna Kaluma gini mane parliament nonego bed ni osenyiso Mbadi mondo ogol pesa mondo ochul jogo. Koro gima To temo wacho penjo bende mos ahinya kuom ng'adi wakili. Penjo be ma wanyalo bedo ni wapenjore, bende jogo ma noyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo, bende ging'eyo adiera lai mowinjo bed ni giluwo, ahinya ahinya to jogo madwaro chudo, kata en yo mane mowinjo bed ni gitiyo godo mar mondo mi gine ni giluwo lai makare, mar mondo mi koro Attorney General omak burano mar mondo mi one ni Mbadi ogolo pesa mondo koro jogi pesa obed e lwetgi kata e ofuko margi. Koro ka dhi ka weche court to idwaro ni ibed gi evidence ni in gi gimoro ni P3 kata ka ng'ati nonegi to in gi postmortem ma bende postmortem no dwarore ni kik iwe mondo otimre kende ka onge ng'ama ochung'ni. Kidwa ng'ama chung'ni inya gocho ne jo Law Society of Kenya kuma Faith Odhiambo nitie. Inya gocho ne jo Kenya Commission on Human Rights kata Kenya National Commission on Human Rights gin ariyo nitie the NGO to nitie be mar sirikal cha. Inya gocho ne jo IMLU iluongo ni Independent Medical Legal Unit. Koro in gi proof ni gimidwaro chudo neno en gima notimore adieri. Kaeto inyalo tero kes e court ka in gi pesa titere kin inya manyo wakili be mondo ochung'ni mok ichulo iluongo ni pro bono. Kata inya wuoyo gi jo Law Society of Kenya mondo uter gino oterni okonyi omiyi wakili oterni kes no mbele. Nitie buche ma ok mag sirikal kaka IMLU gini, jo ji kaka Katiba Institute. Koro inyalo manyo gimiluongo ni legal aid kata kony mar kisheria mondo okonyi mondo iter kes no mbele. Nawacho mbele kacha ni nitie kes mane jo Azimio otero e court mondo ochul ji 175 175 manohinyore 2023 ka gin e ng'anyo mane Raila oluongo. Gi e pacha aparo ni mago e gik moko kuom niluongo ni 10 memoranda items mane Raila owacho ni oyiere gi Ruto ni joma osehinyore ichulo. Emomiyo nawacho ni aparo ni sani nonego bed ni waseneno some movement on that issue mondo joge mokwongo ochul. To ang'o momiyo movement sani pok waneno? To bende wanyalo wacho ni nitiere buche adi mago mag compensation kata mag chudo manitiere doho ma pacho kae kopogore kod mano mar higa mar 2023 mane Azimio ochwalo mondo ochul ji 175. Sani gintiere adi to ang'o momiyo podi waneno ka gimoko, onge gima waneno ka timore? Okay. Koro an awuon nitie cases moko ma asetero mbele. Kopogore gi ng'anyo, nitie ja Pakistan moro polis nonego Kitengela, iluongo ni Ashad Sharif. Ne en ja non buche, ne en journalist. Ng'ama ne polis onego to giwacho ni nwamanyo gari mar Mercedes Benz to ng'ani ne nitie Land Cruiser Toyota. Ng'ama ne ginego Kajiado cha. Jaode nobiro ma nachung'ne, namakone kes ma atero mbele ma High Court nowacho ni mondo ochule 10 million but sirikal no ochung' e appeal. Appeal no waseyale kendo warito duoko mar appeal no. Nitie kijana nohinyore, nonegi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo iluongo ni Beasley Kogi. Natero kes ne mbele but court nowacho ni ne onge evidence malong'o ni onge joma noneno. But king'iyo kacha joma nyalo neno bende luor ga seche moko. Koro ok wayie gi uamuzi mane court ochiwo no, wadhi mbele kode on appeal. Gin joma konyo moko ochula pro bono. Nitie ng'ama ne oum gi flag cha, iluonge ni David Chege. Nawinjo ni ji wacho ni sani wan okuche te. Koro kes David Chege be namako. En pod wawinje dwe mar 10 higani. Ageno ni wanyalo yudo duoko mopogore e kes David Chege no mondo ochule. Nitie jofwamb weche manohinyore Nakuru, Nairobi, joma ne polise goyo agoya ni katimo tijgi mondo jofwamb weche kik nyis gima timore. Kes gino be amako, an gi cases 3 matero mbele ma ok gichula, iluongo ni pro bono mondo akony. Koro gimomiyo nawacho mbele kacha ni ng'ato nyalo manyo wakili mondo okonye. Nitie wakinde mang'eny moyie konyo to kama ng'ama gikonyo ema gikia. Koro kinyalo dhi ir wakili tikwaye ikone ni ng'ata nohinyore, yie mondo ukonya. Kata inyalo dhi ir Law Society of Kenya to miyi wakili. Lakini ber ka in gi wakili mondo nikech wakinde ong'eyo the kind of evidence midwaro, ging'eyo kama inyalo dhiye, ging'eyo ywak minyalo tero mbele court bende. Yeah. Mano bende makela e penjo machielo nikech ka wang'iyo higa mar 2023, sani wantiere higa mar 2025. Ji 175 mane ohinyore e kinde ng'anyo mag Azimio pok ochul. Buche mag chudo ma ichwalo e dogi owinjo bed ni gikawo thuolo maromo nade kaber? Nikech adier adiera ng'ato kochakore higa mar 2023 nyaka sani, dong' chunyi nyalo kata ol biwach ni yawa we koro awera godo kaluwore ni osebudho ahinya, koro iwacho ni ah, mano koro wawe nosedhi kamano, seche moko sirikal oseng'ado ni ok nyal chula. Adier ni gigo seche moko nyalo budho. Awacho ni Okong'o Ayugi gini mane ohiny kinde Moi, nyocha kochul ka wayudo katiba manyien. Mar higa mar 2010. Yeah. To kes Azimio cha, nikech Azimio ne party baba Raila Odinga, en ma otero court mbele, ng'anyo be en mane oluongo. Emomiyo nawacho ni ka e pacha taparo ni kes cha nonego bed ni osedhi ir Attorney General mokwaye settlement ma kes no obedo settle mondo obed kaka ranyisi. To nitie moko bende matindo tindo ma ok no, ne onge ji mang'eny kaka mar Azimio no. Nitie kijana polis nonego Bungoma. Nosechule ma kes ne nodhi appeal. Osiepna moro ni Peter Wanyama ema ne ochung' e kes no. Koro nitie moko makalo through the slips ma ok mak wang' nikech en an individual case. Kaka mar ja Pakistan cha nowinje within an year. Nohinyore 2022, 2023 waseyudo judgment, 2024 waseyudo judgment kendo wasedhi appeal mo appeal no bende osewinji. Wageno ni ka court oduogo nikech sani court odhi e recess, court of appeal dhi e recess dwe mar 8. Wageno ni koduogo to wabo yudo judgment e case no. To judgment no kowuok inyalo ti kode kaka template mondo odhir godo mbele cases moko gi. Kobudho to onyalo budho. E gimomiyo awacho niya, ka nitie gimiluongo ni settlement ma otim administratively to odhi piyo nikech ok iti gi thuolo e court. En gima MPs chiwo resolution. Osiepna Kaluma gini mane bunge sani chiwo resolution to giluongo Mbadi to ginyiso Mbadi ni ik supplementary budget to Attorney General approve and then jogo bedo compensated. Kipacha mapani mag gik moko momiyo ODM nodonje sirikal. Koro dhiera nono ka gigo ok timre. Onge ng'ama wuoyo kuomgi to ne gin gik moko 10 mane onyiswa ni magi gik momiyo wadonjo e sirikal. Ni sani wan e rusa wayueyo but jowa mosehinyore bende onego bed ni ichulo sani. So kowuok e side mar sirikal onego bed ni odhi piyo to kotere court to onyalo budho matin. Lakini be inyisowa bende ni wheels mag justice ni dhi mos but girego mayom. Yeah. To ng'a owinjo bed ni kawo ting'a mano mar chudo? Nikech adiera adiera ka wang'iyo wechegi mago mag kata obila tiyo koda teko mathoth kuom jopiny. Nikech wang'iyo ni seche moko obila ema ochielo gi magina, jang'anyo mane ng'anyo kacha. Ng'a owinjo bed ni kawo ting'a mano mar chudo? Onego bed ni en obila owuon, koso owinjo bed ni en duol mochung' ne obila mano National Police Service, koso owinjo bed ni en sirikal? Ka wang'iyo kaluwore kod chike ma pacho kae, wakili. Koro ting' wuok diriyo. Nitie ting' mar the criminal side of things. Gima sani ofisa miluongo ni Cleansy Baraza neno. Mano omako kien kaka polis manotimo makosa no. Inyalo paro nitie ng'ama iluongo ni Davji Atela, jatend lakteche, mabe osiepna. Nohinye gi polis ka gin e ng'anyo mar mondo omedgi osara matin. Kaeto nwatero kes mbele ma nogolo gimiluongo ni command responsibility. Manyiso niya, ka in jatend kweth mag polise, in inspector general kata in OCS kata in a unit commander, county commander, to itimo gik moko ariyo. Mokwongo, ichiwo order modhi achien ne chik kaka wacho, kata jok michung' negi otimo keth to ok ikawo hatua moro amora mar chiwo discipline, then in responsible ne gima joka otimo. Command responsibility kata responsibility mar commander of a police unit. Koro ng'ama nya chudo nya bedo the commander of the unit, nyalo bedo police, ma police nyalo bedo sirikal, sirikal nya bedo attorney general, nya bedo the minister. Inyalo donjo ne IPOA kopo ni nitero wachni ne IPOA to ok gikaw hatua moro amora. Mano e gima nwatimo e kes ja Pakistan cha. Chi liel ma jaode ma ja Pakistan nonegi. Nwadhi wacho ni nwatero report ka IPOA to onge gima IPOA otimo. Koro nwadonjo ne jogo te, nwadonjo nyaka ne the National Police Service Commission. Nowacho ni ne ok gikaw any disciplinary measures mar kumo polise mane onego ja Pakistan no chien ne kodok ka ok oluwore gi chik kaka wacho. Koro nyalo bedo en jogo, inyalo donjo ne sirikal, inyalo donjo ne the commander mar the police unit, inyalo donjo bende ne police mano hinyi kata mano nego ng'ati kien. Yeah. To bende piny Kenya nitiere kod nikech kinde mathoth kwang'iyo ga kata kaka jogo mahinyore ng'anyo, waneno ni kotergi kata e od thieth kacha to sirikal wacho ni moko kuomgi ibo bed ka ithiedho kowuok e agulu mano mar omenda ma sirikal oketo tenge ne seche moko masiche mabiro apoya. Bende piny Kenya nitiere kod agulu moro mar omenda ma oket tenge ma wanyalo wacho ni en compensation fund ma ka gimoro otimore ng'ato kochwalo ng'ur mare ni dwaro odwaro mar mondo mi ochule to ka obila oserocho ratiro mare kata ochiele gi magina e ng'anyo kacha. Bende piny Kenya nitiere kod agulu mar omenda ma kamano kose pesa ma kamagi nyaka koro luong aluonga jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda ting'ise ni koro ero los supplementary budget mondo koro wane kaka jogi inyalo chul kaluwore kod hinyruok mane giyudo e kinde ng'anyo. Koro apani pesa ma kamano onego bed ni nitie, to bende decrees go kosewuok, gimiyudo order mawuok e court iluongo ni decree, kosewuok to dhi ka attorney general. Emomiyo nawacho sani ni ok ane gimomiyo joluo mosebedo kohinyore ok onego bed ni sani pok ochul. Joma ohinyore 2007, mohinyore 2017, mohinyore 2023 nikech wachung' kuonde ma onego bed ni gigo wechego dhi e mbele. Wan ka attorney general to wan ka ng'ama ochung' ne pesa, giwacho ni pesa nindo gwasi sani. Koro mondo nyis ni gino nyalo timore, apa ni at least jok ma kes manoter mar Azimio cha onego ti godo kaka example ka wach BBG minyisowa ni en adieri, broad based. Yeah. To kopogore kod weche mag manyo ratiro kowuok e pacho kae, nikech iwacho ni ka ng'ato dwaro mar mondo mi oyud ratiro kata kodwaro mar mondo mi ochule kaluwore kod hinyruok ma oyudo e kindego mag ng'anyo, to onyalo dhi kata onyalo manyo okil mare. Kopogore kod okil mare, onyalo dhi ka duol mano mochung' ne okinde pacho kae kata Law Society of Kenya bende nyalo chung' ne. Bende oyiene ng'ato mar mondo mi owuog ane oko mano mar piny Kenya mar mondo mi odhi omany kony oko. Katiyo kod ranyisi, wantiere kod Africa, wantiere kod mano weche duol mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda e piny Afrika mangima. Bende duonde ma kamago nyalo konyo ng'ato ka odhi irgi mar mondo mi ochule e pacho kae kaluwore kod hinyruok manoyudo e kinde mag ng'anyo? Yeah, onyalo timo kamano, to gimomiyo ok ober ahinya en ni sani cases kucha budho kabisa. Budho kawo higni 5, budho mang'eny nikech courts aina East African Court of Justice winjo cases moa e pinje te, to bende pinje ok osebedo ka oro pesa ne court no, koro gionge Ok ginyal bet kaka onego bed ni gibet. Koro cases yware kacha. Lakini mechanism no nitie. Nitie bende the African Court of Peoples and Human Rights ma osewinjo cases moko. Kanyo be ng'ato nyalo dhiye. Lakini African Court nitie gik midwaro ni onego bed ni isetimo. For example, Kenya ka onego inyis ni isetemo mondo iyud konyruok gi e Kenya ka to pok iyudo. Dwaro no onge East African Court of Justice. East African Court of Justice dwarore mana ni idhi dweche ariyo bang' gino timore kaeto inyis kendo ni in jakanyo mar East African Community, in a citizen of a partner state, kaeto ichak inyis ni joma nohinyi otenore gi sirikal mar piny midonjone kaeto idhi mbele. Yeah. To wang'eyo ni e kinde ma buche ma kamagi budho wakili, ranyisi nyaka bedi. Ranyisi ma kamago, donge bura kobudho ahinya ranyisi nyalo lal kose jogo ma osewuok oko bong'ado bura ni wan to wadwaro mar mondo mi ochulwa. Ere kaka ginyalo ensure ni ranyisi ma gintiere godo gi sustain ranyisi ma kamano. Kwatiyo kod ranyisi wacho ni nitiere kata P3 form mowinjo bed ni ng'ato bedo godo kama mayango ni yes ng'ani obila ema nohinye, mae kit hinyruok manobedo godo. Ere kaka jogo nyalo kano ranyisi ma kamago mar mondo mi kik gilal? Kaluwore ni adiera adiera gimoro kobudho ahinya, ng'ato bende wiye nyalo wil, carelessness, kata ng'ato nyalo bedo ni olalo gimoro kumoro ma nyalo bedo ohinga mamono mar mondo mi koro kik chule gikone. Okay. Awinjo penjono. Apani gima ng'ato nyalo timo en ni sama ng'ato ohinyore cha, to documentation miyudo to ikan maber. Kan the death certificate, kan the iluongo ni postmortem report, ma bende wacho ni nonro ne onego bed ni kik iyie mondo otimre ka onge ng'ama ochung'ni nikech polis nyalo ndiko gima gidwaro. Ka otime ka onge ng'ama ochung'ni. Koro go sime. Sama gima kamano otimore ni to go sime, many jo IMLU, many Kenya National Commission of Human Rights, many IPOA kata Law Society of Kenya mondo okonyi. Kaeto documents miyudo bende ikan maber. Inyalo go picha, inyalo kata timo scanning to ikano gi e email ni kata ioro ne ng'ato. Kaeto ikano gi maber mondo ka ochopo sama onego bed ni itero kes ni mbele to in gi evidence manyiso ni gima iwacho ne court no notimore adieri. Yeah. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalo no okinyi ma kawuono. Nyakwar Malaki wacho ka ni Joyce oyawre uru anonou ka an Tivet Giri Nairobi. Onyisa ni mos na okil mano engineer Uru Ben. Onyisa ni kuom adiera jogo moyudo hinyruok e ng'anyo onego chula. Ote machielo mano mar Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County nyisa ka ni Joyce penjna wakil ni to ka jatend piny kata ker mar Kenya ema nyochung' e mbele jopiny ma oyie ni jo Kenya ogo tiendgi gi lisasi to to gi ikowogi kaka doho ma Kenya ok chung' kende ni be jok mohiny nyalo yudo ratichgi adiera. Mar ariyo wacho ni ka iwacho ni doho dwaro joneno be gichiwo arita ne joneno e doho. Mar adek ere kaka gifwenyo ni jong'anyo moko ma onegi kata ohiny gin jong'anyo e yo maler kata gin jonjore. Mano penjo mar Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Koro mokwongo gima jatend piny wacho no en gima anya wacho ni careless to dire gimomiyo owacho gik machalo kamago to en gi advisors e kidieny te. En gi advisors mar weche sheria kopogore gi attorney general pod en gi ni weche constitutional Makau Mutua. En gi advisors mang'eny monego bed ni nyise gima chik wacho. Gima owacho no duoke paro mar command responsibility cha. To ing'e ni gima timore bende ni polis mowinjo order ma unlawful ok nyal wacho ni naluwo order nikech chik wacho ni nyaka iluw mana order ma lawful motenore gi chik. Ne nitie polis mane gigolo chumvi to gitero Todo Nyang' cha manyicho wacho ni Murkomen riambo. Ni sama ang' achung' e bau to achung' kenda. Nyiso ni unlawful order ok en defense. Ok inyal wacho ni naluwo order moa kuom ng'ama kama. To apani kidieny mar court chung' kende. Gigolo judgments ma otenore kuom ote moternegi kod evidence mochiw. To jochung' nitie gimiluongo ni Witness Protection Agency. To wach jochung' ni emomiyo court nyocha dismiss case manyisi ni kijana miluongo ni Beasley Kogi cha nikech osiepene mano gin godo e ng'anyo no noluor. Inyalo luor nikech polis timore gi ji marach Kenya ka sani. Koro ji nyalo luor. To nitie gimiluongo ni Witness Protection Agency. To kata ka onge jachung', nitie gima oyiene court tiyo godo iluongo ni circumstantial evidence. Tiende ni king'iyo chal mar gik moko te, to nitie kaka ng'ama tiyo gi wiye, nitie conclusion ma chik oyieni chope. Ni kang'iyo gini kaka chalo, kang'iyo ni nying ng'ani nitie e lists moko mag government, kang'iyo ni Kenya National Commission of Human Rights wacho ni ji nohinyore kendo polis hinyo ji, to joma nohinyore gin ji machal kama. Kang'iyo the incident report nigi nying kijana ni, nyaka bed ni kijana ni nohinyore e ng'anyo. Nitie evidence ma indirect nikech ok ochuno ni gimoro amora matimore nyaka bed ni nitie ng'ama neno. Inya go tear gas to ji ringo. Tidong' kendi to polis hinyi. Koro nitie evidence ma indirect kata circumstantial. Be seche moko ng'at court oyiene tiyo gi evidence miluongo ni hearsay. Tiende ni nawinjo ng'ato kawacho. Osiepne mane gin godo e ng'anyo no nonyisa, lakini sani oluor kata be nohinyore kata otho bang' nyisa mano, oonge. Koro nitie kuonde ma hearsay evidence nyalo tiyo. Penjo mogik cha ne en mane? Penjo mogik kopenjo kae ni ere kaka gifwenyo ni jang'anyo no, jong'anyo moko ma onegi kata ohinya gin jong'anyo e yo maler kata gin jonjore. Koro nitie gimiluongo ni akia gi dholuo but iluonge ni proportionate use of force. Tiende ni teko mitiyo godo onego pimre gi gima timore, gimitemo geng'o. To sani chik wacho ni polis oyiene tiyo gi nguvu mang'eny ka otemo konyo ngima ng'ato ma nitie kar hatari. Otemo geng'o loss of life. Some life is in threat to temo geng'o mano. Koro kata kobed ni en jamonjo, ka in e kama inyalo mako ng'ano, to chik en ni mondo imake kaeto itere e court. Koro jominego onego bed ni tin kabisa, to ok apar ni mano e gima timore sani. Koro kata kobed ni en, nikech samoro inyalo wacho ni ng'ato ne en jamecho to kara ok en jamecho. Apar ni kata wan jonyuol osechwadowa mang'eny ka watindo ni nitie gima nitimo to in ok itimo gino. Koro pare ni mano ng'ama ne inego. Iparo ni otimo gimoro tinege to kare gino ok otimo, en oa tich. To be nitie ji mang'eny mawinjo ni ng'ani ne onge kata e ng'anyo no. En ng'ama ne dhi tije. Koro gima duong' kacha en ni itero kes no court to court ng'iyo to wacho ni ng'ani gima notimore ne ne en gima rach, ne onege, nonege marach, nok onego bed ni polis onege. Kaeto ka court oyudo kamano to tiende ni rights mar bedo mangima, the right to life nobedo violated. Kaeto gima luwo mano en orders manawacho ka compensation, declaration, gik ma Article 23 mar katiba ma Kenya wacho ni court nyalo wacho ka oyudo ni haki mari nokethore. Inyalo paro ni ja Pakistan manachung' ne cha, polis nowacho ni ne gimanyo gari mokwal Mercedes Benz. To en ing'e ni ne entie ei Toyota Land Cruiser. Geche go opogore kata kaka gichalo. Kaeto polis wacho ni ne wanege mistaken identity. Court nodagi mano, nowacho ni nguvu mane gitiyogo ne ng'eny ahinya kendo noketho chik. To e chudo kae wakili, kaluwore kod kata ranyisi mano mar kes mar Pakistan, mano familia ma kamano oseyudo chudo e yo makare. Doge? Yeah. Ing'iyo chudo gi ichudo wanyalo wacho ni e kiwango maromo nade, kata ang'o ma guarantee ni seche moko ng'ani ero nohinyore e ng'anyo, obila norocho ratiro mara, we wamiye seche moko milion 5. Ng'ani ero no, nonegi e kes mar mistaken identity, we wamiye kata seche moko milion 10. Ang'o ma kelo pogruok mano mar seche moko omenda ma imiyo familia achiel gi omenda ma imiyo familia machielo? Koro gima timore ni kapo ni kes no dhi court, to court yiero ng'iyo gima notimore to wacho ni gima notimore no rach machal nade. Tapani gi bende ginyalo ng'iyo circumstances mar ng'ano, ni ne en wuoyi achiel e odgi, en nyathi matin, en ng'ama duong', no support ji marom nade, iluongo ni general damages. To court ema ng'iye, court ng'iyo impact mar gima notimore no bende kuom jomodong' chien. Kaeto oketo ochiwo fidia kata damages kaluwore gi assessment mar court mar rach gima notimore no. Yeah. Awe asoma ne ote machielo, mano mar Fredrick Osuru. Ong'isa ka en oyawre Joyce mosna okil, apuoye kuom chung' gi oganda ma oyudo hinyruok. Awinjo ka owacho ni gikonyo jopiny ma onge nyalo nono maonge chudo. Penjna ong'isa kae ma nono maonge chudo. Penjona kapo ni kes odhi kare ma ochudi pesa donjo e lwet okil manopenjo. To kapo ni ochung'na nono to seche moko ochula kata milion 5. Ok obi dwaro ni achwade gimoro. An Osfred Osuru, an Dandora Studio. Hey. Fine. So koro ja Pakistan, chi liel ma nya Pakistan manachung' ne cha nomi 10 million. Nokadwaro nochula gimoro. Yeah. Ka for example Law Society of Kenya okonyi omiyi wakili, to wakili no ni kuomgi, in ok apar ni nitie gima imiye. Yeah. To gima timore ni ok inyal kawo gi cases te nikech ing'e ni nyaka iyud bende kaka ichulo rent mari. Koro okinde gima gitimo ni gikiko, inya kawo kes achiel kata ariyo, ma bende anyalo encourage okinde, okil kamaloka moko mondo otem konyo kuonde ma ginyalo. Timore kamano, ji kawo kes achiel, ikawo kes mar ariyo, itemo iluongo ni pro bono service. Mitimo manono maonge Itimo manono chudo. Mondo iduok ne jopiny. Nikech bedo okil bende en gima Nyasaye makelo to kelo mondo ikony godo ji. But ok inyal bedo ni ikonya akonya ikonya, nyaka ichul rent mari nikech inyalo nindo kech. To ka ikawo kes ni ikawe on pro bono to en kamano. Aneno ka Duncan osome bende ng'isa ka ni penjna wakili ni kaka gima ne otimore ne Ojwang' gi Boniface cha be ochuno ni nyaka janeno bedie e kinde ma koro familia maggi ochwalo bura e doho ni gidwaro nochulgi. Koro e gima nawacho ni nitie gima iluongo ni indirect evidence kata circumstantial evidence. Omaki kingima mawego, okeli nyaka Nairobi mondik nyingi e buk mane dho cell, oketi e cell. Kiyudi kineni kendo tineni ni in city mortuary. Ok ochuno ni nyaka janeno bedi. Court nyalo tiyo gi wiye. Wach indirect evidence cha en wacho ni ti gi wiyi, ng'i evidence ma maluoro gini. Kaeto miwa duoko ni ang'o manotim, ang'o manyalo bedo ni notimore kanyo. Penjo machielo ma bende aneno ka janeno marwa penjo kae, openjo kae ni ang'o ma katiba ma pacho kae wacho kotudore kod wechego mago mag ng'anyo mamuol. Wang'eyo gino makare ma katiba timore. To ang'o mowinjo bed ni timore e kinde ma koro oroch ratiro mano mar jogo mowuok oko ka koro ging'anyo e yo mamuol. Bende koro kaachiel kod weche ma bende nowach kod jatend piny Kenya William Ruto mano mar achielo gi lisasi e tiend ji. Mano nyiso nang'o? En dhi ataro mar katiba mar weche mag ng'anyo mamuol kose? Apani Ruto ong'e maber ni oriembe wachno, but ok buog ji nikech riambo to oriambo mang'eny. Koro wachno oriambe, ong'eyo kamano. Chik ondiko kama polis nyalo go ng'ato gi magina kata kama ok nyal goyo. To be kata Rex Masai nogo gi lisasi e bamne. Jomong'eyo wacho ni tielo nigi blood vessels madongo dongo ma nitie jomoko be kata ka betie to ng'i tiendi to remo chwer mang'eny mitho. Koro ok nyis ni kigo ng'ato gi risasi e tiende to ok obi hinyore kata ok obi tho. Ng'ol be okelo. To ong'e ni oketho chik, ong'eyo maler ong'e kamano. Emomiyo napenjo ni akia ni advisors mage nyise nang'o. Nikech ong'e ni gima owachono en gima ketho chik. Ma polise moluwe to moko ibro maki, moko bro pondo nikech investigation ok otim maber but moko ibo yudi. To nawacho mbele kacha ni luwo luwo order ma ataro gi mopogore gi chik ok en defense. Ok inyal wacho ni jatenda nonyisa sama idong' kendi e bau to bowe jomoko e bau. Mano e gima wacho kamano. But ong'e ni oketho chik. Gima owacho no en miriambo ok en kaka chik wacho. Kaka sani wanyalo wacho ranyisi Klinzy Baraza sani dong' koro nitiere kende bao. Odong' Kata kende. Jatend migao mochung' ne arita Kipchumba Murkomen mano wacho ni an okil abo chung' kodu nyaka giko. Onge kode kacha. Janeno moro penjo In fact, kae. kata Klinzy police mane gin go manochung' e bathe sani onge, odong' kende. In fact, police manochung' e bathe cha ni okawe kaka witness janeno. Ajaneno moro bende penjo kae, openjo penjo kae gi dho ngere ni ting' mane kata what is the role of the judiciary in holding the state accountable for injuries or deaths caused during protest. Ting' mar doho en mane? Mano mar neno ni gimako mano sirikal mamalo kod ting' mar jogo motho kata ohinyore e kinde ng'anyo mopogore opogore mwasebedo kwanene e pacho kae. Wakili. Anyalo seyo judiciary matin nikech kes mar ji 175 cha de winje kaka mapiyo piyo mondo duoko ne owuogi. Awacho ni nonyalo chiwo guidance kendo be nonyalo chiwo siem ne sirkal ni gima kama kotimore to ting'ne pek. To kes no nobedo filed apani higa 2023 to pod oling' aling'a e court kanyo. 2024 pod oling' aling'a e court kanyo. Wakili baba iluongo ni Paul Mwangi man kode. Apani kes no de gidhire piyo de, gol, de, de obedo gima ber kabisa. Kaeto nanyisi nitie kijana iluongo ni Beasley Kogi notero kes ne mbele to court o dismiss, court owacho ni onge ng'ama noneno. To nawacho mbele kacha ni ng'ama ok inya paro ok inya dwaro ni nyaka bed ni nitie ng'ama noneno. Nikech ng'ama noneno nya buok, nya ringo, nya bedo ni ebe onege. Polis nya liwi to goyi ka onge ng'ama oneno. Yeah. Koro judiciary to nigi ting' mapek. Cases gi te biro dhi e judiciary. Emomiyo bende mane court o dismiss cha, nyaka wadwa dhi kode e appeal mondo wayud guidance maber mondo oti godo e cases ma biro biro mbele kacha. Gigi samoro nyalo budho. Cases kama ne ji ohinyore 1992, 1990 e kinde Moi, moko nyocha eka owinji, ginyalo budho. But sani apani wan gi judiciary mochung' e chik maber, ok giyud direction from ng'ato ang'ata. Tich ema nyalo bedo ni ng'eny negi. Lakini kata Martha Koome, Chief Justice osewuoyo e wechegi. Osewacho ni court biro chiwo ratiro, biro rito ratiro mar jopiny. To kopogore kod wechego mag chudo ma kinde ka kinde wang'e ni kosehiny ji e ng'anyo, ng'ato kosetho to waneno ka familia ywak ahinya ahinya to jogo ma winjo ni jaherawa ni kata nyathiwa ni ne onge ng'anyo kacha to ero ochiele gi magina kuom hawi marach owito ngimane. Kopogore kod wechego mag chudo, bende nitiere yore makare ma seche moko inyalo ti godo e pacho kae mar mondo mi wakumane wechego mag tulo mang'eny kaachiel kod wanyalo wacho ni nek e lwet obila mwasebedo kwaneno ka ng'eny ahinya e pacho kae ahinya ahinya to e kindegi. Wakili. Koro gima wasetemo timo e mano, awacho ni wan nikech asetemo timo cases moko on that area, en mokwongo wach command responsibility cha. Koome manohinyo Davji Atela, jatend lakteche, ne court owacho ni inyalo tere court kaka en no, kaka the commander, nikech ka in commander to chik wacho ni in responsible ne discipline mar officers michung' negi. Koro manyo that kind of personal accountability, ng'ato chung' kien to duoko gima notimo kata mane ok otimo kadwarore ni otim. Omission kata commission ka aloke gi kizungu. To gima timore ne Klinzi Baraza ni be yo machielo mar chuno polise mondo oti gi wigi kendo giluw chik mar Kenya kaka wacho. Koro nitie gik minyalo tim mang'eny. Inyalo dhi ne unit commander titere e court iwacho ni joma notimo gini ne gin e bwoye and responsible for gik mane Mano gitimo. ng'ama tero unit commander e court. Kaka Davji Atela notero Japiny. Koome. In fact nodonjo ne ng'ato achiel kende nokoketo kata Attorney General ng'ama iluongo ni Japheth Koome ni polis manohinye ne nie bwo ng'atcha. Koro inyalo donjo ne the OCS, inyalo donjo ne county commander but samitimo mano to nitie kaka onego ipangri in iwuon nikech kidhi kendi to ginyalo luwi ma gihinyi. Ipangori nade? Inyalo manyo ji kaka Law Society of Kenya. Ing'e ni Law Society of Kenya Joma wang'eny. nyalo miyi bende arita kata backup moro Miyi makare. backup, Nitie gimiluongo ni case strategy. Ipangori, ing'iyo ni to ane aponde law, tok Law Society of Kenya kata institution moro nikech cases gi samoro kitero gi to ineno ka simbi ywak magalagala ji dwa nobuogi to kaka Law Society of Kenya wang'eny ok inyal buogowa wate. To ka wadhi wadong' mana gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono wakili. Bende nitiere seche moko kata chike moko ma inyalo recommend mar mondo mi wechego mag chudo ne ane kaka inyalo kase pacho kae, mar mondo mi buche moselewo ahinya e doho kaachiel kod jogo machano kata tero buche mag gi e doho ahinya ahinya to mag chudo, jogo ma yande ohinyore e ng'anyo mar tarik 25 dwe mokalo sabasaba ni, jogo mantiere kod gombo mano mar tero bura margi mar mondo mi ochulgi. Bende nitiere kaka inyalo kata recommendation mane kaluwore kod chik minyalo tim mar mondo mi okasane chenro mag chudo kaluwore kod chik, bende kaluwore kod evidence kata ranyisi ma ng'ato nitiere godo? Apani anya duoke kendo ne joma sani wacho ni gin e sirikal. Joma wacho ni Sirikand manywanda. pesa nindo gwasi kata wacho ni wan mwachung' ne chik e Kenya ka mondo gichak gi joma nohinyore 2023 ma kes gi nie court ka. Ji 175 ka ng'eny gi ne gin joluo to nohinygi gi sirikal ma sani wawacho ni wantie ni kendo ni wadonje mondo gik ma kamago mokwongo kik timre to mondo jok manohinyore bende ochul. Apani magi gik moko 10 mane onyiswa ni magi gik momiyo jo ODM donje e broad based government. To aparo ni courts bende onego nen one gima timore sani mondo gimi cases go dhi piyo. At least ka giwuok cases go to gibiro bedo ranyisi ne mondo ogeng' gik machal kamago kuom timore. Kaeto nitie chike moko ma oko bende ma siro wachni. Nitie gik miluongo kata ni basic principles ne mag rights of victims. Ni gimoro marach kama kotimori to nitie principles moko ma onego luw. Achiel kuomgi en ni wachni no onego winj piyo. Machielo en ni wach mar compensation opogore gi the criminal responsibility. Koro ok ochuno ni nyaka iriti mondo court mar criminal oyud ni ng'ama ne ohinyi nikech macha to en about individual responsibility, the criminal aspect to otenore opogore mabor gi compensation ma en wach wanyalo luongo ni civil issue. Aneno ka Stephen Ayayo kwatieko wakili penja kae niere kaka inyalo pogo kind jong'anyo mamuol monegi gi jong'anyo ma ok muol to onegi. Mano bende iseduoko. Wachni mogik ka watieko to bende nitiere kaka jatend piny Kenya William Ruto kata jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen. Bende nitiere kaka kaluwore kod chik e pacho kae, bende nitiere kaka seche moko ginyalo acknowledge kata yango wechego mag chudo mag jogo ma ohinyore kata onegi e kinde mamuol. Kopogore kod weche ma gisebedo ka giwacho ni ero polis chielore achiela ji gi magina to modong' go waboneno kaka waumo kaachiel kod wachni mogik. Yango e yo machal nade? Seche moko yango ni yes, joma nohinya ibo bed ka ichulo, kata wacho ni joma nohiny kata joma oyudo hinyruok ibo bed kichulo. Kopogore kod omenda ma kata wachiw ranyisi mane omi wuon Albert Ojwang. Yeah, apani ginyalo yango kamano to ok en yiero margi bende. Chik wacho ni ka gima rach kamano otimore to sirikal nyaka chul. Koro gima timore ni en ni nyalo budho kapok gichulo, but onego bed ni gichulo. Koro anyalo duoko ni yes, onego bed ni giyango. Wachni mogik ka watieko, wakili. Wachna mogik en ni aparo ni gik matimore gi onego bed puonj kuomwa. Ka wachako wayiero ng'ato to wayier ng'ama oluoro ngima jopiny. Ng'ama chalo maybe ok awe wacho ni machalo ng'awa, but wayier jok ma oluoro jopiny, oluoro remo mar jopiny, ok thor chwero remo mang'eny kama. Nikech gik matimore gi ok apar ni kata ne timore kinde Moi. Apar ni wan marach mohingo kaka ne wan kinde Moi. Koro ka wang'iyo to bende jomoko nitie mawacho ni oh, gini timore ne jomoko, jogot, jorabuon sani, but wasebedo kama gintie. Koro gima duong' en ni gima chal kama ok onego bed ni timore ne ng'ato ang'ata. Nikech siasa lokore. Sani wan e sirikal, chon kacha ne waonge. Kiny wanyalo bedo ni waonge. Koro gigi onego bed ni timore nwa kiny nikech waonge e sirikal. Mano e gima anyalo wacho maduong'. Yeah, keto bende anyalo go mos ne joma osehinyore kata olalo jogegi e weche machal kama. Yeah. Erokamano ahinya wakili Ochiel kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabed kod twak otudore kod chulo joma ng'anyo ahinya. Soma ne moko kuom ote ka watieko kae. Duncan Osome nyisa kae ni dakteche, onyisa kae ni penjna wakili ni dakteche matimo bero to chiwo duoko ma sirikal ema dwaro ikawo negi okang' mane. Kata kamano thuolo marwa ema orumo okinyi ma kawuono. Eriko Baba bende wacho kae ni jogo maonge pesa bende nitiere kaka inyalo lunegi kes margi mondo giyud ratichgi ka ng'atgi ewi ng'atgi monegi, nikech owacho kae ni nyocha neno janyuol mar Regan ka ywak ni nyathine nonegi gi polis to iwacho nigi ni buche machon mane mano to ikonyo nade. Kata kamano wakili nosewacho ni ng'ato nyalo riwore kata nyalo makore kod okila kata duol mochung' ne okinde pacho kae mar mondo mi one kaka nyalo chule e yo makare. Engineer Lazaro Kanyambok bende nyisa kae ni Joyce Oduor dialogue is the only way forward. Mago moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' ochwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Wakili Ochiel, erokamano ahinya kendo kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo mar dundo gi sani, twak kata chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Timri kama, ok ngima mar nyaminwa kende. In iketho nyaka ngima mar Niti chuth. Kawuono ni an ok abi ng'wononi. Niti, ma ok Sanju en jaod pari miluongo ni Rajiv. An an niti an abiro pimoni. An abiro pimoni gimoro amora. Sanju in ijoga. I hate you. Oye, ciego. Ahora ya que queda noche. Siento. Ay, ay. Ah. Asama midere. Amara salimia ken kiche. Aken wodi koyugi. Jahera mar chenro ni endi mar ng'e jothumbewa kawuono ni endi wuodhni okelwa nyaka e gwenge mag lak nyiero mayudore ei Suba ka ei kaunti ma Homa Bay kama bende wadwa go mbaka kaendi ei dala mar Odosh Jasuba achiel kuom jothumbego eko ma bende ong'ere ahinya koda wendege madhi mapiyo piyo kaka iwinjo ni endi aol ka nikech en got ma nyaka itweny To wan wajokano ok wang'iyo gi got. Kwa hivyo gie kinde ni endi aneno ka entiere ei dalane ka ochung' mos oritowa mar mondo mi wago kode mbaka ni endi. Arwaki ni machiegni e chenro ma kama. Nyinga en Solomon Atito Kafaya e chenro ni mar ng'e jothumbewa. Udosh Jasuba. Yes. Aneno ka iywe dala bana. Karibu, karibu sana. Eh? Karibu, karibu nyumbani. Ndalo mang'eny. Antie maber osiepna. Nyasach kwe okeli midonjo minyaka ket pacho kabisa. Kawuono koro amor kabisa. Erokamano. Aneno kikelo na welo. Aneno ka in gi pith ka. Eh, an ka gi pith mopogore opogore. In gatudo. Eh. Mbata nyaka guogi ni ka. Eh. Nyaka German Shepherds gina loro negi ot kocha. Adier? Mae dala. Mae dala. Koro ing'e ni kocha cha kane wabiro to walor lak nyiero. E lak nyiero center kacha. En gi nyalo poni ogeng'o nyuogi kaka Oh, gino ogeng'e. nene kacha. Okay. Kamano. Koro nyiswa ni ma koro kama e dala ni ma e od. Ma od dhako mar ariyo Zainabu Achieng'. Okay. En Achieng' ma nyaka luocho Miss County. Miss County. Ma koro e ode. Kamano. To matung' cha ma kocha cha? Ma kocha cha to koro kamadhi. O mache dalau? Eh. Mache kuma ne yae? E mache kama koro nyuola. Okay. Kamano. Koro ma od Miss County. Kasto madiere ni? Ka ma od Millicent ma Nyasigo. Eh. Yes. En dhako maduong' do? Ma koro od Mikayi. Mae oloyo mon gi yiengo. Bas mano en kamili. Okay. Kasto ma? Ma to kendo koro od Morin ma nyaka Tweng'a. Eh. Kamili. Okay. Kasto matung' cha? Macha to koro od Masi ma nyaka Tiga ma Nyasuna. Okay. Kamano. Ah. Yeah. Amosu kanyo. Un nade? Koso ok onego amosu ya. To mayiro nego wanega ne ya. Oh. Okay. Asante. Magi jok odosh te? Oh. Ma odosh mae Mano Masi. Mae Masi. Yeah. Ah. Kasto apani gidich wang' wang'e gi mbele. Kamano ahinya. Adwa ni mondo wadwa bed kata cha wagane mbaka ni endi matin. Mar mondo mi mina jogi sigandi. Ing'e ni jathum ber makelo ji e dalane kaka ikelo e dalani kani. Mara dala bedo go tek. Yes. Dala bedo go tek. Sana bana. Joma ng'eny ing'e ni ji opango nyaka gorofe e town. Neno ka neno kiywa nyaka stima ka bwana. E sitima an go ka ot ka ot nigi tokende. Koro kocha cha kidhi tidhi kon man? Kadhi kon mane? As in ma koro kon man. Ma to pod mana godwa. Kon iluongo ni Nyamasakwa. Aoro lemo ni bathe ka. Ok en Migori? Ma kama wantie kar kani pod wan e Suba. Kat kidhi midhi mang'eny ahinya tidonjo Karungu. Okay. Matiende ni boda nigi bathe kamoro ka. Erokamano ahinya. Adwa ni wago mbaka ni endi ka dakika moro matin. Kabisa. Mondo mi ji ong'e Odosh Jasuba. Oloyo mon gi chiedo. Kamili. Donge. Asante. Asamu bire. Obedi boto Kenya kwara mesa nyarura. Odhiambo wuoyo Mana kamano nyakwar Mogi, gie kinde ni endi koro Odosh Jasuba oserwakowa e dalane ka kendo bende waseng'eyo mathoth ahinya. Kata kamano koro ni endi wadwa ni mondo wago kode mbaka piny kwabet kaendi. Ma endi koro laro mari dong. Erokamano Ma dalani. Ma dalana. Kaw thuolo makende mondo irwakna jogi eki kotiyo gi kamera chande. Ka inyisowa gi nyingi mantiere mar ji ok ong'eyo ma bende samoro ok en maru sani, kaachiel koda samoro nyuol mari, onyuoli kanye, idongo kanye, isomo kanye. Erokamano Mr. Kafaya, mokwongo arwako ute. Amor kod biro maru nyaka dalana. Kendo Nyasach kwe omede wuotho kodu kata kopo ni ang' uchako dok to bende kapod un ka bende oritu kata guok kik kau. Erokamano. Koro nyinga iluongo ni Francis Odoyo, awuod Sato. Ma dalawa ni bathe ka, tambe koro ma dalana. Ma koro dalana. Koro Odoyo cha nolok in short iluongo ni Odos. Koro ng'ato nyalo luonga ni Odoyo, mano nying ma dala. Ng'ato nyalo luonga ni Odos, mano nyinga mar mtaani ma oko. Kamano mar biashara. Nyinga mar japuonj mar skul bende Francis. Kiwacho ni japuonj mar skul, inyalo mana tero matin komakore koda weche mag skul, isomo kanye kasto ere gima miyo iwachonwa ni nyingi mar japuonj mar skul? Gimomiyo awacho ni nyinga mar japuonj mar skul, japuonj luonga gi nying ma koro awacho mar Francis Odoyo Sato. Ong'eya gi nyinge adek. Mano nying ma japuonj ong'eyago. But jagweng' to ong'eya gi nying achiel ni Odoyo. Ma komedo machielo to omedo mana nying babawa. Sato. Koro eh Sato. Odoyo ka Sato. Eh mano e gima nyaka to en ong'e. Lakini mamana gi babana gi japuonj mopuonja to ong'e maber ni an iluonga ni Francis Odoyo sa Sato. Koro mano e gima I mean. But somo achako somo gi Godolo Primary School kachako gi nasari ndalo cha ne wan waonge gi masani ni ne wan e nasari mane wang'eyo tidhi e class 1 asomo kanyo nyaka class 3 kasto class 4 5 6 abedo private school Our Lady of Aurora Marist Brothers then 2004 kakoro aja class 7 aduogo Godolo kech ng'ama ne chulona school fee kocha notho. Brother na. 2004 yudi ka in ja class Ja class 7. 7. Yeah. Okay. Then class aboro atimo 2005. Then 2006 adhi Chemelil. Koro kone ma koro atemo tiye oko kaso bang'e no to adhi atimo course mar driving. Okay. Maendi koro I'm a driver by my professional. Oh, in driver? Yeah. Mano class mane mar gari? Matin. Ah, anatimo madiere? gitimo gite. Ah, nyaka lori. Nyaka lori. Okay. Anyalo mulo gi te. Ah. Okay, sawa sawa. Kata kamano endo e thothne ibiro yudo ka samoro ji ong'eyi ahinya mana gi weche mag thum. Awinjo kiwacho kanyo wach mar japuonj mar kwaya. Maendi nobiro nade? Ineno ka an e skul, awach ni kachako gi kapod wan e class 3 to thum ma koro atimo ni ok atime ni nasome e skul but en juogi manochaka katin. Koro ninyalo yudo ka samoro ka wan e class, samoro koromo sa break, samoro sa lunch, samoro sa games, iyudo ka wago wi bench, wago dombolo, wamielo, wago dombolo ndalo mane ndombolo to wuok. ji miel. Kana biro ga dala, sama koro go gi godhiambo, kwadwa dhi, ka koro wan ka sapod wan e lower classes, koro nok wadok ga school. Bang' sa lunch, koro wadhi ga e dho nam. Wadhi luok, nikech wato karwa ka wan e dho nam. Wating'o kubni moko. Like kube mag lita 5, lita 10 gi to ne thin kuomwa mane thoro ting'o, lakini mostly wang'eny gi lita 5. Koro lita 5 gi, inya yudo kituro atura kede, ma en DM e buombi kama, en ichwade achwada kama tuwere wera nyaka kuchopo e dho nam. Kwachopo e dho nam e kuoyo, be wagoyo kama ji biro miel amiela, joma miel amiela kaka watimo mayienglo mayienglo go. Koro ne wadok adoka kamano, kane gino ne develop e ngimana kamano, kane adhi e private school, to koro ing'e ni kacha cha ing'e ni tugo ne onge mang'eny nikech wach bo number one obedo fence gi sing'enge. Sing'enge be ka ok in ng'ama nonge yiecho sing'enge to kikadho sing'enge ok en gima yisi, ibiro chwadi marach. Koro ing'eyo, ka wadhi kacha cha, koro wachako, kacha koro ing'e ni namba achiel ni dholuo koro ing'e ni wuoyo onge gi dholuo. Sunday then we were with brothers ema be ne puonjowa moko be aspirants moko. Koro iyudo ka joluo ne thin e skul ok ne nyal yudo kata kopo ni jaluo en achiel moko kata ariyo to be onge sama onyalo ruhusu mar wacho dhokno. Koro mano e kaka ne wasedak e skund cha. Koro iyudo ka kapod nyo ia e skul moro ma oko koni idhi e private kacha tiyudo ka koro wuoyo ne thin irwa nikech pok ing'eyo languages gi e yo mowinjore. Koro kaka ida medo wuoyo mang'eny malong'o, iyudo ka onge ne wathoro ling', ne wa keep quiet most of our times. Nikech ionge iluoro disk, ionge lugha. Okay. Koro mano e kaka ne wabedo abeda e school. Then e duration manomiwa mar wer, to noyienwa ni wanyalo wer nyaka gi dholuo. Kaka ndalo mag sport mag wer, alafu seche moko ne nyalo bedo kaka welo moko mobiro momakore gi weche mag school no. Yani awach nang'o, kaka like founder members of the school. Koro samoro gibiro, watimo negi entertainment. Koro sechego oyienwa wer gi dhok moro amora mwanyalo timo nade. Koro nitie seche moko ma brothers ka, wasungu ka kobiro to nitie wende moko mane brothers wegi ema nopuonjowa mano wanyalo wero, but koro mopogore mana machalo bela mano wawere sports gi eki. So koro na an mana an kaka soloist mar jo school, an ema nawer negi. Okay. Koro wer no develop e ngimana kamano. Koro bang'e to ne gimoro around it was a Kaja klas adi? Kaja klas 7, 6, 6 ka 7 ka. To ne nitie pastor moro nobiro yalo gweng' kiluongo ni Titus Jabuya. Koro Titus Jabuya noyalo ka oa Kanyamwa Ligega. Ni ni higa biro ma ndalo biro ma koki kende kochako ne wang' to dhi mana ni higni gi ndalo chirri gi long, higni gi ndalo chirri. Gini ne wawinjo wechene noyalo go prophecy kabisa. To ka noyalo to gik ma noyalo go noyalo ayala gik mamoko aneno na ka aneno mani mago timore. Koro kae ema nochako kelo lokruok mondo wachak pie wiwa mar adole mar vijana maundo ma nwago ahinya matimo ahinya ka koro waweyo. Koro wachako bedo kaka joma ne chako dhi e kanisa moyudo lokruok. Koro from there nalokora tabedo Baptist e kanisa mar Seventh Day, Day Adventist Church. Koro aja adwen. Koro kanyo ema nalokora godo. Koro from there ne nitie bwana be nayudo kae to already ne to ne en ei within the church to nembe nosomoga prophecy gi. Koro jamani ni Luo Elston oyier en wuod owadwa to dala gin toke malo ka. To nokawowa gi Lucas Lucas ne nitie bwana Lucas ng'a? Somebody Lucas oa Mikuyu kocha but is the late nosetho Victor Lucas. Koro Victor Lucas no an koro wadak wasomo books mag prophecy like the National Sunday Law, the Secret Terrorist, the Holy Spirit, the Great Controversy plus Bible Code. Ma koro in ng'ama nodongo ka kijana ma ohero kanisa kabisa. Koro achako dongo mana ka koro afuno mana ka koro asigi class 6 ka. Koro ka indie michako bedo japuonj mar kwaya. Koro kanyo ma koro achako ga donjo donja join kwaya kamba ama kwaya member. Koro obedo na ni kadhi chako puonjo kwaya ma koro achako timo kasewuok oko. Ma mana achako timo gi Miranga. To achako atime Kademo wiro Nyapala. Akwongo achako wiro Nyapala kaseduogo Kademo ka Miranga, ka Miranga tadhi Chemelil. Koro nan Achego. Koro achako atimo puonj mar wer ne Achego, Achego Girls, koro Achego SDA. Kawuok kanyo adhi Semerero, Kokumu. Kanyo bende achako apuonjo. Koro kana kaka namedo time, niyudo ka ji odhi e piem moko mag wer gi mara agama serious wa abiro namba 3 kuom kanise namba. Koro miyo nyaka ma iluongo ni jokwedhe mag kanisa. Nohera ma kapok onena ka adhi e kanisa to ji onge. Then an be nayalo nega jomoko nitie joma be nayalo nega yalo be naloko aloka mobedo abeda joma jokristo kata nyaka kawuono. Adier? Yeah. To ing'e ni sani ji ong'eyi kaka jathum mar ohangla mapek ahinya. Ma bende mostly ang'e ni mbele ni abro weyo abro dok mana kara mana. That's good. Onge gima ng'ato sike. Koro idhi e kanisa mogik karang'o? Sani to nyaka adhi e kanisa mogik. It's almost a year. A year. To jogi gi be dhi e kanisa? Joga gi to dhi. Gi to kendo kata kabiro dala kayudo ni ng'ato ok odhi, to akethora kodgi. Erokamano ahinya. Erokamano. Mana matin nono, ere kaka ne iyudori e thum mar ohangla? E bwo dakika achiel to. Erokamano. E thum mar ohangla, nokwongo seche ma kaka ne ok ineno ka nawerga, nawerga to wende moko machalo mag dombolo manogo gi kubni kubni ka. To ne asedhi mana asezoea gi. Ineno? Kasto ne wago gik machalo lingala lingala gini ka. Iyudo ka dhok mok wawinji cha, waloke. Wawinjo samoro moro wer ni sama mama okelo mbuta nyithindo leng'ore. Ng'ato ka ng'ato to mana gi dise ni mama tok na ka iwe. Mama toki to to assume to ni mano ne wawero wawinjo dhok mana gitimore nade. Sangulo, sangulo mama. Moro bende nitie ni jael baya gi manji taleng'o. Koro jael no was a brother ma msungu mana morore ka. Koro kana wan e schools ma kong'e, ni oro wadwa manji. Biscuits moko ni manji. Nowamo gi rore. Koro obaya gi manji taleng'o. Jael but gin en bathum moro ma en language mok wa understand. Koro ne ahero ga go gimoro no nanda. Kinanda mar dhokni. Matoni Nyadundo gono. Matoni Nyadundo gono. Dagoye gadier mar ka Tony nobiro kawuono arado kode sani madagoye kode. En be ang' noyie manie od osime teme. Koro onanda ni nahero ga go kabisa. To nabedo interested gi kaka nodongo Mayaka ne goye. And in fact Odongo Mayaka nomora seche ma koro gichako ohangla nikech ing'e ni ng'ama nochako ohangla mar piano ne en Tony Nyadundo gi Jack Nyadundo mowadgi, followed by Odongo Mayaka. Ineno? Koro ka gini ka gitieke to Lady Morino donje Ma koro igo gi piano adi? Ariyo. Kasto abiro gi migo gi piano adi? Adonje gi migo gi piano ariyo, mano ema ogogo oloyo mon gi nyono gini ka. Miss County gini ka ogo gi piano ariyo. Kadonjo e album mago gi Kajomo, agoye bang' mawer go Kajomo. Kajomo chuma. Eh, kama oting'o Franco Odhiambo Mulika Mwizi. Kar kanyo ema koro walu mano thum album oluwo bang' oloyo mon gi nyono. To album no koro ogo gi piano adi? Nikech jo keyboard ne an godo. Okay. To ne kila ng'ato dwani mondo ne ne kotimre nade kogo keyboard. Ng'ato dwaro go ne koro ne keto keyboard adi? Koro album mar Kajomo molo bang' oloyo mon gi nyono en agoyo gi keyboard adek. Okay. Iyudori e thum mar ohangla ni nang'o? Nikech eh, eh, nitiere jok ma samoro osebedo ka wacho stories ni wuok e lwet kia ng'ane. An kaka ineno nachako gi gi onanda cha. Ne nitiere jokarungu moko ne ni e dho nam Orore ka. To ne gitimo gigo bunde oporo goruto gi. Kagulu mikudho. To an be kadhi to adhi go onanda na cha. To an be koro ka wer be nasechako ng'e wer to achako adonjo kuom koro kadhi ayudo ka gin be ng'ama wer jawer motegno onge. Koro an ema ne koro achako adhi agira ma koro awero wende minyalo chul pe pe inyalo uwa gi pesa moro. Okay. Koro kanyo ema nochako kelona mondo atem tiyo kodgi atem tiyo kodgi kamano. Koro chieng' moro nwadhi wadhi yawo ba moro mar mama moro Lwanda Konyango Kadim. To kabiro dala ka to anwang'o ni Wanga Jakolando nomanya ka Ouma wuod Ayieta. Ouma Ayieta to koro ja keyboard mar Eli Toto masani ni. Gibiro gimanya ka ni oh ni koro an be afuatilia gi nikech an be ne chunya gombo wer gi piano. Kwa hivyo machal ni ne gisewinjo umbi. Eh, gisewinjo umba, gisewinjo kaka giwinjo ga umba. Eh, koro gibiro gimanya ka. An be bang'e to adhi afuatilia gi. Ng'ato manyi, nyaka ibi manye. Kadhi to anwang'o ka kara ne gin gi bwana moro ni George Njiwa. To ne gigwenyore. Kaka ne gigwenyore to koro gin ma ginyalo lero mang'eny kane gin gin ma ging'eyo. Ok adwa dhi e rumors. Ne gigwenyore kigin. Koro Wanga ne be ringo ng'ato adi? Koro gimanya mondo abed kaka curtain raiser. Koro adhi bedo kaka curtain raiser ma kacha. To tija maber Wanga nodhi ma noketa gi luor mane an godo kode kata nyaka go mano. No Wanga noketa mabedo nyaka kaka chalo kaka awach nang'o jakom mar band ne. An ema na organize everything. Kata mana pesa go ne nitie secretary mane omiya nothimo thimo odhiambo nyaka othimo be notho bondo koni. Ne en ja drum to en ema nomiya kaka secretary mara ka sama noyier to nodhi oyiera kaka koro jakom. Ma koro in mane mako pesa? Koro pesa kaka ne donjo to donjo kuom in fact Wanga ne ok wachwanyore ni pesa mon nitie mana walaro hapana. Koro wabedo abeda kamano mwadho gocho kamoro ne Remba. Kwa hivyo ka, ka Moa e ng'ane chula Remba. ka Wanga idonjo e higa mane? It was 2000 and, and ang'o? 2008. Okay. Around 2007 2008 kanyo. Chula Remba koro. Wabedo chula Remba. To waduogo. To kaduogo dala ka to tuo moro nogoya mar ahonda nafuolo nafuolo kabisa. Koro bang' fuolo na mang'eny ni abudho kok adhi ok adok e tich kocha. Joka be ok ofuatilia mondo openja to ang'o omiyo ok atimra nade. Ok nikech ne wabiro e rusa sama onego bed ni ji dok cha ok adok. Koro gini kana dok to ayudo ka Wanga geno ni kes moro matin Nyandiwa kanyo ka ne gimiyo ode wat ne gidwa gwenyore matin. Koro ka Ouma Yieta ja keyboard onwang'a to kaka nodonjo ne mano ok awinjo ka nomora. Nikech naneno no nyathi matin bang'a to kogik na mana ni bwana in kok idok thum ndalo gi tanyi in kama nade ka ok idok thum to we kidok thum to chak wuotho dhi wan pod wadhi luoko CDs mag Wanga wadhi luoko kia ni kure udhi utim go thum godhiambo nyaka thim thim nyaka thim thim nyaka puonjo piano. To man mane kaka dang' ji ng'ato kata kinwa ng'ato nyaka sama matuo machalo kama dang' donjo kuome koro gino nodonjo na to ne ok anyiso kido moro amora nachako mana wuotho aduogo aduoga dala. Koro bang'e no to ka ata gocho ne mana George Njiwa mane gigwenyo mane giwere mane opogore kuom gi cha. To To George Njiwa makadhi to en be nogocho remba koro e ba machielo. To adhi a join George Njiwa. Ema kaso compose wer mane ower godo wuoro minde. Kwa hivyo mae gima nogoli ka Mano e gima nomedo chwanya kanyo. Ka koro jama no dhawona ma koro loka mana ka nyathi to tuo be seche ga tuo mowinjo en mowinjo gona pole. Mano to gima nogola kanyo for real. Erokamano. Now, nitiere thum ma ji ong'eyi godo mar Millicento. En wer mane omako mach ahinya. Erokamano. Millicento en achiel kuom mond uteni ka. En jaoda maduong'. En jaodi maduong'. E Mikayi. Nuromo kode nade? Nyakoni. Nyakoni ne aromo kode gi Sindo. Nyakoni nago thum Sindo. Koro nyakoni, kanago thum Sindo to nyakoni akunga aradwara kwatieko go thum to wayude ka ng'at koywak e kind udi moko. To wawinjo ng'ama ywak to kwadhi ne wadhi ng'iye ni ah, ne wan gi jogrubo mar jothum go te. To ang'o ma time? Ema koro okonwa ni odwa dhi kadagi monyuolo min gi. To kama odwa dhiye kadagi no, oluor kaka dang' odhi kono ma ng'ama dang' joma dang' kowe. To wagolo go jogrup ka te. Kech noneno ni ng'ama no trust nyawadgi ne onge. Wagolo joka wakowo to maka maka kode wang' olo moro mar kwe to watere nyaka kadagi gotieno no. Koro chieng' machielo, arado kode film kama nojawuoche film. Koro korado kode film ka, abedo ka, kare nosebedo mbele. Koro ot otimo mudho, ok ine ng'ama nosedonjo. En to ginyalo neni. Koro an kara awinjo ng'ama tuo mang'eya, to kaloko ng'ata ayudo ka en, kasto miya soda tamadho. Koro kasemadho soda ni, koro wan wabedo te friends kamano. Mano gik ma chieng' mar ariyo achako ayude kendo koywak. Koro kara wafwenyo ni sechegi, kare ne nitie ng'ama nokawe ga ka. Kare ng'at ema kare gitimre go nade, ema giyware go. Kare chal ni kia ni odhi nade, kia odhi oluwo bwana no, kia wat ne odhi oyudo gi nyako moro, kia bwana no kia ogoye. Koro mago gik mane kare ne kelo sida kindgi. Koro bang'e, to chieng' mane koro gikni koro awuok aduogo dala, ka gima ne miyo aduogo, abiro dala e rusa. To kadok, to ng'ama ne wuon vyombo mane omiyowa vyombo mane watiyogo, ng'ama noketo mane miye duoko ne salary, miye pesa ne mar vyombo ne kare ng'ado pesa ka to ok oter. Koro an ka dala ka e rusa kadok e dok e tich, tayudo ni vyombo nyo okaw, sound system pikni ka nyo okaw te. Ang'o motimore? Ne be nolielo nyo okawo gigo, ne abeni ma Kameri ok ter return. To return pesa mong'ado ka pile pile cha. Tadwa timo nang'o? Koro achalo gima kwamo sindo, aonge transport kaka duogo. Koro kae ma koro yudo osiepna moro iluongo ni Musa Wuod Alego fundi wacho papa ja nobere. Be nwaparo ni oduogo tho. Koro Musa no ema nyisa ni omera wadhi kode, koro wadhi udho chiemo ot, to adhi kode. To kona ni bwana amiyi siling 50 ni kinyalo madho godo breakfast moro gokinyi. Agone erokamano. To ka piny oru gokinyi, to awuok katimora nade, awacho ni pesa ne anyalo idho go apiko nyaka Roho. To aidh gi tienda kawuotho kadhi Kanerwa malo Ungoi. To adhi anind kocha be achak wuoth gi kocha katimora nade, kadhi dala. To arado gi bwana miluongo ni Cardinal Owuor Ominde. Cardinal Ominde ma sani koro oyawo bar moro ka Club 04 ma kiny okoth yar pogi kiny goche kiny. Koro Cardinal ni akon ni bwana adhi dala to kon ah odosi so dak ni kona ni ne idhi dala donda amanyi kata siling moro 100 amiyi. Kaeto akawo ogo odonjo adhi ang'iyana ka anyalo yudo kata 50 moro ka amiyi. To odhi omona siling mia adi. To koro afwenyo an gi siling 120. Awacho ni bas ma atera nyaka Ngeri. Koro akadho Roho, koro adhi nyaka Ngeri. Kachopo Ngeri, an adhi aneno ka nera Marian ogoroba piny mwalo ka. Mondo kiny achak safari gi tienda kadhi dala. Koro kanyo, ema ne sama nawuok, to ayudo nyakoni jaoda ma mile ni, kowago pichni moko. To okawo pichane moro adi. To omiya nikech waseneno wasekonye didi. Kwakowe ka nere ka dai gotieno. Koro jaber miyi picha. Koro miya pichane moro adi. Taketo pichane e kora kama. Koro donge an ato atoma ng'wech gi apiko, iyudo ka asebedo ewi apiko. Anyalo mana ng'wech gi apiko. Koro abiro abira dala koni. To ka abiro, to kawuok Ngeri to Ngeri wuok saa 12 odhiambo. Kwachopo Nyandiwa to ayudo ka boy landlord ne gocho kaka Onda Kagulu. To odho miel aboy ni. To kwatieko miel, Giwacho ni Ajos wuod Dede. To kinyne gokinyi, Aboyo nokawo nandana gotieno. Aboyo ga go nandana ni maboyo epona kama odhi nindo go nandana cha. Ochuno ni koro abiro abira ka arito Aboyo no kata awe nafas ka awe nafas Aboyo dhi dhi go nandana cha. Kwa hivyo kama ndiye kaka ne yudo Millicent ma okendo. Koro kinyne gokinyi godiochieng' ka Aboyo osechiewo to miya onanda to awuok gi tienda. To kango nachako wuoth maber mondo awuoth gi tienda kabiro dala. To ayudo bwana moja boda boda ne boni nyakwar Magulo en miuru kono ja miuru. Boni ne moting'o gi pikipiki. Nyaka okelo loro lak nyiero. To kachopo dalana ka to nyar owadwa kona ni eh to picha mane koni ni picha naseneno nyakoni. Inene kanyo. Nyako naseromo go dho nam mwalo. Nene kendo norwakore mana kaka orwakore ni. Ng'ene ing'eyo ni ne omiye gotieno ajuba pate ma wuon mami nomiye gotieno ajuba mondo okele dala. Oni. Kata wuok tadhi lak nyiero. Tatemo manyo ndache lak nyiero kaka dang' sama owinjo na jalak nyiero center. Koro manya samoro adhi kanyo ok aneno ndach nyakono. Ka an gi picha nachako apenjo ji. Koro kae tadok kama chomo Rore kama. Adhi kotieno ajuba cha. Mano miye cha. To nyathi nyar wadgi wadgi otieno ajuba ni moro ok ayudo ka uso rabolo e tinda. To kane ne nyako onego otieno ajuba nokonwa ni ma jaode nonyuomo. Eh, oni. Tadonjo dala gi nyako manokona ni. To kadonjo taneno ni otieno ajuba nosekono jogo ni en gi wendo ma already gweno oseyang' ma gweno ochiek e kendo ka. Okay, sawa sawa. Koro chieng'no aparo ni bor kabisa. Ah, koro asemana tieke. Koro chieng'no ema kane nyakono adhi ayudo ka nyako be aneno kosewuok riwo. Owuok otieno ajuba cha oriwo kor ot odhi manyo dalawa kende. Okay. Nikech ng'ani oneno ni ok datere kuma dalawa nitie. Koro bang'e no to donge kabiro to kaka oneno to ringo aringa to biro to oromona omosa oaga. Kwabiro kode nyaka dala ka to jodala ema nokona ni aa in isenwang'o dhako kichako iwe dhako no dhi mano wachni. Kamano e kaka nikendo. Koro mano e kaka nwarado gi nyako mano e kaka nwakendore. Okay. Okay. Now, e kinde ma ka koro watiek, adani wakaw yueyo matin mar mondo mi waduogi to miya mana wach achiel kende. E kinde ma koro isegolo wer ne Millicento, ma koro Millicento chwado cha, ang'e ni niluongi e shows kuonde mopogore opogore. Kabisa. Sindo kaendi bende ne yot mondo mi idhi ilos e show ma magore ni gi kwe. Abudho sana kapok tadhiye lakini aduogo adhi. Ang'o mane kelo budho? Aa donge koro ing'e ni ka ne pok oluonga sindo. Ne ok yot mondo adhi. Mar ariyo jokacha bende ok anyal kendo seche go ne nigi ich wang' maromo nade. Nikech dhako no kono osechako ringo weye mochako duogo ira. Yeah. Okay. Erokamano ahinya. Waduogo kaendi bang' kinde machuok kende. Pod wan gi weche mang'eny kok wadago mbaka ewi thumi kaachiel koda mamoko ma samoro iseneno e thum. Odosh Jasuba. Nyakwar Ramogi make mana gi kanyo endo en sigana mar Odosh Jasuba wantiere dalane ka lak nyiero. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda ma nigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Masi, masi mama, masi adundo sheria eh. Masi, masi mama, lando masi adundo sheria eh. Masi kalando sheria. Bas nyakwara Ramogi tielo machielo kendo kendo mogik mar chenro niendi mar ng'e jothumbe kawuono niendi wago mbaka kod Odosh Jasuba wuod lak nyiero jakanyakonda. Aneno ka tueche oromi ondiek. Chal ni ne in gi kama To idwa kata dhiye, tueche no? oromi, idwa Chal ni- Chal ni in gi kama idwa dhiye, no? An mae kaka arwakora ka antie en mane ka achalo kama an dalana achalo achamo Christmas seche te. Okay. Nikech chiemo ng'eny. Sawa sawa. Now, Odosh, king'iyo kata mana samoro weche momakore koda thum, thum nigi challenges mage. Ere jok ma samoro inyalo neno ka gima nomako lweti momiyo ibedo ng'at miluongo ni Odosh Jasuba e thum ka. Onyalo bedo jothumbe, ahinya ahinya jothumbe weteni, obed ng'at mane ikale lwete ma samoro ojiwi kata omiyi paro moro mane itiyogo mokonyi. Ineno, adieri mantie kabisa, an kopogore gi thum mago gi Wanga Jakolando, ma yawa yawa koro bando. Nikech e thum to nigi challenges mang'eny. Thum nigi weche maricho, thum nigi weche ni chode, thum nigi wach mar juok. To ng'ato nitie nyaka jathum manyalo timore ni odwari kata oheri. Kichako iduogo ifwenyo tifwenyo ni ng'ano be olokore mana adui ni yori. Ing'eyo ni e thum ka gima adwa nawachni madwa ni mondo mi anyisi makelo kata fail mar jothum mang'eny gin jo keyboards. To kendo kidwaro kendo jothum mathuo jothumbe mang'eny the same jo keyboards. For example, sani koro gima dong' sani odong' ni sani koro jothumbe yware sana ma kendo jothumbe kale mang'eny kendo time marach kabisa en waya. To waya ni ng'ama goye? Jawer koso ja keyboard? Ja keyboard. Ja keyboard. Samoro bende jawer nyalo nyisi ni adwaro waya ni oring kama. It comes a time mana chich ga ni kopo ni jathum maber to ok owinjo bed ni ida kono jawaya ni ogoni wache ka idhi e recording. Onyalo kata timoni mana e stage. Ing'e ni an anyalo bedo kaka an to Kafaya nyo ogolo thum nyoro. To thum Kafaya ni seche moko an pok adhi online matime nade manene. To ja keyboard na seche moko osedhi online mosenene. To an be samoro kiny orucha adhi ang'o e recording. Tidho no ka waya manyo Kafaya ogocha. Samoro nyi pod iwinje awinja e studio, waya manyi gocha pod thumi no nie studio to wacha ni mida dhi gona ni en mana macha. Ing'e ni kanyo namba di mana chajo go ja keyboard. Okay. Alafu wan jothumbe waricho gi kumoro adi. Isewinjo thum miwinjo ni ma to e thum Kafaya kendo osegoye machiegni moseloyo higa achiel kata higa ariyo ma kata video nosegolne. In be ichak iduog iwuok gi thumni ichak idog godo e studio. Thum nigi challenges maricho. Ing'e ni sechegi an kaka an ang'o madhi winjo iri. To kata ka ling' aling'a ni ok adwa wuoyo kata sani moko timore to ok adwa wuoyo to aneno anena. To kata gin jogo nyalo chako neno kaka gisechako feel guilty. To aling' aling'a nikech samoro kiwuoyo tirach. Kidhi wuoyo tirach. To chieng' moro ng'ato ne mak ng'ato to de tim ne ng'ato gima ok owinjore. Kasto ibiro wachi ni ng'ano samoro ok en ng'abe. In fact thum nigi challenges mang'eny sana. Nikech achiel omayo jomoko kwe, jomoko be nomedo hera e kindgi. Koro sana sana joma hinyowa e thum ka, jopiano. Mana gi kama imake godo no endo, kama ikelo no. Kapok ihinyo ng'ato kata kapok imako ng'ato, in gin moko kuom okenge mage mikawo mar neno ni tiji mowuok e wiyi ma en pachi, ma in emiloso gi pachi kod riekni ni, iketo ne andiko kata indiko itimo ne ndikruok maber mar mondo mi kik ka dipo ni ng'ato odonjore to inyalo dhi kata ka jo MCSK gintie to inyisogi ni ma to ne en copyright ma mara an ema nalose. Okenge mage ma iketo? An e group mar MCSK nase register an kodgi. Nikech ang'e maber ni iywago iywa nitie thumbe moko ma iywak ni ng'ane ne Ging'eny kata okopo. moko sani osetim nyaka sani nyaka moro nitie ma koka sani nigolo ma nyo ogol sani manyien. Ma kiwinjo ka iwinjo nyawache to en nyaka tweng'a te. Gin okenge mage ma iketo mar mondo mi geng' magi kik timre? Mondo mi ji oluor ni mar odochno to kikwalo to teri. Ing'e niya, Kafaya Jose wasebedo mabedo kwadewre. Wasemana bedo ka wadewre. Kisie sie to winjo ng'ato sie to winjo maki. Nikech okenge maketo ka awachogi to jomoko dhi jomoko be dhi winjogi. Ing'e ni kata aseregister masebedo achiel kuom joka MCSK, an right mar dhi donjo ne ng'atno ka thumno nasekawo masetero kacha. Okay. Iwacho ni thum nigi juok. Thum nigi juok mang'eny. Lernwa tie ma. Thum nigi juok mang'eny, inyalo wuok nyaka ni idhi go thum kama ma thum tami goyo. Thum ok otami goyo ni wer otami. Thum nyalo gik ma kata thum athuma no sound system no tamre tiyo. Mano nitie. To thum no be ing'e ni inyalo kata kayi maketi piny mibed abeda ma koro ok iti. Thum nigi weche mang'eny e iye. E gik moko Yaani ariyo. ng'ato odak neno ni otiyo tich wuoth ajuoga, omanyo kaka dang' losne gini ama otiek ng'at cha mondo yaani gin agina weche moko modwanyo. Koro akia ni seche ma mane iwe ni ng'ano chamo mwandu ni mane. In fact an ka faya nyisi kawuono kokoth jarapogi go thumbene. Mago thumbe okoth. Inda ka go thumbene, mago thumbe inda. Onge moro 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 amora moreyo thuma. Iwinjo, Musa Jakadala go thumbene, onge moreyo thuma kata di. Emma the same, ka go thumbene, an moro amora moreyo onge kata di. Ka nitie ng'ama oreyo mare, ng'ane ma raise complain. Ineno? To ing'ene kaka for example, ng'at chaka dhi kata for example ng'at biro gocho kaka sani ero kaka kiny okodhi rapogo gocho nyandiwa. Ere kaka dang' awach niya, ni koro da gin dabed na mar late na kodhi. An ok apanga apanga nyandiwa no chieng' machielo kokoth ok gocho adhi agochi. Okay, now gik miwacho gi eki inyalo mana ketonwa matin momakore koda wach mag samoro kech apenji ni iwacho ni thum nigi juok. Achiel kuom gik mineno kata wan man oko kaka fans mwaneno ka gima chal ka juok gin moko kuom gik mikwano gi dhogi kanyo ni samoro inyalo dhi go thum, thum fail ma ok ywagi. Samoro gimoro ng'ato inyalo paro gi pachi ni Donge ng'ato ngima to timo gimi nikech iyo machines go. Yes. Machines go ka ngima amp no ok owang'. Magi be gik Mixer miseneno. ok owang'. Gigo te ngima ngima tiyo atiya to gitamre atama ywak tutu go tutu kaka itudo gi pile. Samoro nochako achaka noywak moduogo ling' aling'a koro giwe ywak ok giti. Dong samoro ja technical jagine technician mane un go e Mukia otudo ma. Koro matimore ni an kaka an, an kaka an. Ha? I'm a technician mar machines go. An gi machines ma ang' ne gi ne ot ka. Machines an go ka sawa sawa. To an be ma sa nyaka technician an mapuonjo. Gima asechako adhi ma technician nosetudo. Ma achako adhi ma wuok ma disconnect everything. Okay. Ma achako tudo tuto na. Koro ere gima nyisi kata ranyisi manyisi ni jathum wadwa ni to chal ni dhi ka juoga kata omakore gi weche mag yath mag piny. Gima nyalo nyisi ma komakore weche mag yath mag piny. Ato donge an aneno ka moko nyicha itago na nyaka gine kuonde gi. Ok ayie ni jogi wuotho kama. Okay, seche moko Manyisi ok ajuoga go. mitagoni. Ajuoga go. Kata gik mineno ka ji wacho e social media. Koro Ma ineno in kaka ajuoga Odosh go. Jasuba kineno tiwacho ni ng'ani, ng'ani to chal ni mulo yath. Koro ineno ajuoga go. Namba achiel. Iyudo ka ajuoga no, ajuoga ok en nama ok joma beyo. Kata nyocha recently moro oyuda kama nagoye thum. To biro bira niya, nena asemanyi, asemanyi to dakika mathin no osechako nyisa kaka jothumbe mosethiedho, mose koro an be wuoti nang'iya ang'iya. Koro kaka iwinjo kaka okwanogi, ma nyaka sechego adier achiel kuom joma okwanogo, moro sechego oro ne gima ne timore Homa Bay. Ere kaka ning'e ni en ajuoga? Donge hata ajuoga to ang'e ng'iyo nikech ang'e ng'iyo kaka gik ma girwako mag thieth gi ma giwuothogo e dendgi. Erokamano. Namba achiel nitie nyaka bangli moro ma iluongo ni aminda. Mokos e badgi ka, moro mar chuma moro kama. Eh. Koro fwenyna iseng'e kaka ine ajuoga. Koro fwenyna kaka ing'e jathum madhi ka ajuoga. Donge samoro ajuoga ne mokoni. Ok, ok. Oh, onyalo nyisi. Eh. Donge samoro ajuoga ne mopok moko to ne manya manya ji. Iyudo ka samoro en be juok ibiro but an gima ok adwar gi. Ajuoga ing'e ni inyalo fwenyo ni igo thum to in gi juogi. Samoro juoki ni pek law mare. Odhi bi odombre kuomi, kasto odwa wuok kodi, to kodhi kodi kacha, to odwa nyweso niya, okawo nyotani to odhi thiethogo. Okay. In tidong' nono maonge nyota. An mago emomiyo ok adwar ajuoga. Erokamano ahinya. Now, chieng' moro nago thum, nago mbaka gi jothum mamoko mane chenro achiel achiel. To no en jathum mosebudho e ohangla ni kendo kuongonu kata mana ohangla. Notiyona gi statement moro ni Kafaya kiwinjo jathum mawero ajuoga kata lakteche laktar mar ariyo mag pinygi to mano ng'at mamulo yien. Ka inya wacho ang'o? An to aparo apara ni mano kiwacho kamano inyalo mana bedo kare. But ing'e ni gima agwenyego matin. Ing'e ni Kafaya inyalo bedo ajuoga kawuono. Tikone ni odosa adwaro ni mondo miyo iwera iting'na ilandna tijane. Okay. Ing'e ni gigo opogore. Okay, ni iwacho ng'ato ka Osama daktari. Osama dong' an nakuongo wero Osama. Osama the late notho, an nakuongo wero Osama. To Osama an nang'e ni ojabol. Jabol gin jok moko mauso ga yedhe e tie ndara. An mano e gima asebedo kata lak nyiero kaka gisetime. En gi jomoko ma ji luoro kama ma yadhni thiedho amiba, yadhni thiedho kama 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 gi kamagi. Iwinjo gik bilago. Ich motimore kia nade, kia dichuo mok chung', ich machalo bilago. Ema aneno ka ne giuso. An ok ang'e ni en ajuoga ma ng'ato nyalo diro ni ng'ato ne dhi miyo ng'ato yath. Koro bang'e no odongo ba winjo koduogo were, kia nothicho be were. But gima nang'e ga niya, ne en be fan mar jothum. To nohero mielo thumbe mar budhore mar budhore. Kidhi Osama ka dikaw itero kata kama ne Emma Njaramo moro ne goche, Emma ing'e ne go thumbe ma ndalo kaka sama nochako cho ji ne penjo to thumbe kata mielo nang'o. To kane go ma kasore ma kalingala ka kia ang'o gini, tiyudo ka dhano mielo ma sawa sawa. Koro ji ne penjre mane, koro Osama thumbe mane madhi mos machalo rumba rumba ka, ok ok nomielga. Ohero gik miwinje nungo miwinje nungo miwinje nungo. Okay. Magi gik manoheroga. Now, Kano fwenyo nyako thum bilano. Mano Osama omiyi na pesa ni ambe dhi golna thum dhi wera. Kwa hivyo Koro ok anyal wacho ni ka onge tudruok moro amora mane in go kode. An kaka an to onge. Ok kano po ni ne en daktari nothiedho ji. To sama kar nok othiedha. Ato noweya aweya nono. Ma kata kama nakwa yath, kata buru mana mathin mano miya to ne onge. Erokamano ahinya. Now, ketwa mana matin komakore koda ler ewi weche ma itiyo godo e thum kaka jathum mar ohangla mar mondo mi kik obed thum moro ma samoro ka ji owinjo to dino itgi ka gin gi joma giluoro. Ing'e ni gima gini ochakore kaluwore gi luor ma in go e dala. Dala it depends gi dala miaye, kaka nidongo. To kane in ng'at moro maonge ga gi luor cha, to kata mbele ni kaka imedo bedo maduong', onge kaka yath ok nyal rieye ka duong'. Nyaka chak mana rieye kotin. Dalawa ka wan weche midwanyo idwanyogo, ne wadongo ka waonge go. Ariyo, asewacho ni chien kuchocho ni ahero weche moko mag Kristo gi. Koro wechena mag Kristo gi be ok chak yiena mondo mi achak aket ang'owa weche maricho e thumbena. Adek, ang'e ni thum en gima iwinjo nyaka gi mara. Nyaka jaduong' na winje, nyaka ora. An nyaka ora wiya kuot go. Kada wach weche moko modwanyore mbele ora. Ok nena ma kata be mane samoro an ok baba wa nosetho. To mama wa to nitie. To kata dami mane an to fan. En adieri mantie makende. Ne ojaluore kata janyuol chiega to kata owadgi baba modong' e kor gweng' kata nyiek mamawa be modong' e kor ma baluongo ne minwa. Koro mae gima jothumba osekethwa godo gini nikech ka wawacho words moko to winjo wayiere weche moko mawacho nikech gini chalo mana gima bedo gazeted. Gini thum is there. Kaka dang' gazet inyalo go wach inyalo golni ma kawuono to gima ne machon to chako gole kawuono pod iyude ka entiere. Okay. Ochalo history moro. Koro kesa mwach weche moko modwanyore. Album ni mar Millicento mane oting'o wende machalo Millicento gi. Emi hit go ma ji ong'eyo. Jathum Nachako gi album, album mokwongo go thum mokwongo golo mokwongo en album mana were Mbadi, Mbuyu Muto, Achieng' Nyarongo. But ne gin around thumbe auchiel, Simba Charles Dede Jauriri. Ne gin thumbe auchiel. Katieko one week, adok e recording. Agolo album, awero Nyakonda Modho, Millicent Naomba Picha Yako, Franco Odhiambo Kila Mtu Mkono Juu, Kanye mawere Nyakwar Nyoka, Mavino Mondi Ngei, ma Jarudo Chuonyo be nowero Kirian Nyako Nosuko Wiye. Flori. Okay. Koro thum ma koro miyo Kaso ji mar ng'eyi godo. adek, oloyo mon gi nyono, Nyakonda Mudha Mudha Nelson Mondi Juma. Kaso Sama Wuod Apuoche, kaso awero Thicho mane former manager mara, Wuod Rongo. Gin be awero gi mana thumbe kamago bende kendo auchiel. Gima adwa penjo, e album ma koro miyo ji ong'eyo Odosh Jasuba ahinya, en mane oting'o wer mar Millicent oloyo Ne mon wakawo gi oloyo mon gi nyono. Yes. Waunganisha gi e album mare Nyakonda Modho cha. To gole video achiel. Okay. To kimanyo ki audio, to ok inyal yudo loyo mon gi nyono e audio cha. Kane po ni CD pod tiyo. Ber mane mane okeloni ma inyalo siemo nyaka sani? Thumno Nikech iwuotho kode kabisa nyaka Mombasa gini kuonde mathoth. Thumno namba achiel, ing'e ni sama nachako go thum ne pod an e Simba. Achako go thum kapod an e Simba. To kendo na Simba moro matin. To tinde inya yudo ka tinde an gi dalana. Dalana ne thum ema nogere. Mana ng'iewo chiaye moko chon ne wanyalo mana puro gi iluongo nang'o dereba, wamako dereba e kwer kwe kweyi moko mag jomoko. To nikech dala ne duong', ne ok anyal puro ne dala gi tinga te. Koro chuna ni nyaka to koro adog mondo watimre nade, ang'iew ang'owa chiaye. Mano ema nokelo mondo achak ng'iew dhok mondo aketi diek moko, rombe, nikech dala ka ne dala mane maduong' mane ong'iew gi chiaye go chon. Koro somo nodhi manotieko gi. Iwinjo ka jaduong' wuon dala be nosedhi. Ing'e ni moko be wacho ni luwo bang' iwacho ni luwo bang' wuon gi. Awinjo kiwacho ga kamano, moko luwo bang' wuon gi. Koro mano e kaka ne ogik. Koro but dalana ni seche moko iyudo ka nyithindo bende wasepuonjo moko tinde chien koni. Koro at least adhi ayudo matin tiyudo ka ng'eny gi donjo mana ei dala. Okay. Atimo mana kodgi 1 2 3 mag dala. Tinde asegik mana ng'iewo nyaka sound system na. An gi thum moro kadhi e show tadhi mana gi mara no. Okay. Kamano. Bende intiere koda samoro nyithindu moko ma pod ipuonjo e skul? Kata nyaka sani kata moro nyori kanyo osiepna moro oorona nyaka bursary moro from Nairobi. Okay. Intiere koda nyithindo adi ma meki ma intie go dala ka? Jaoda maduong' ni nigi nyithindo abich. Jaoda mar ariyo nigi nyithindo ariyo. Jaoda mar adek nigi nyathi achiel. Okay. Oseiko nyithindo ariyo ka. Koro en gachiel mangima. Okay. Wow, mano sawa kabisa. Koro samoro ibiro yudo ka ng'ato degomb ng'eyo ni Odosh Jasuba komakore koda weche mag management mar thum. Bende nitie kama samoro management mar thum bedo ni in gi jo band to in gi manager osefelie kata osemiyi success nikech thothne iwacho ni thothu jothumbe ibiro yudo ka idwaro manager minyalo chiko ma gimiwachone monego bed nowinjo kendo mae mineno kaka gimosemiyo thoth jothumbe mag ohangla gifail kata gichung' kama gintiere no ok gi grow. Koro gima timore kane an gi manager mara the late Nelson Odhiambo Othicho wuod Rongo. To Othicho wuod Rongo ne watimogo maber nikech nong'ama ong'eyo ni gima chalo kama inyalo tim moko ochuno nyaka obi openja. Naweye free mar timo gimoro amora mong'e ni nyalo bedo ne the best. Nikech before kapok andike tich an bende nitie kama nokonya. Nochako konya kane wan Mbita. To ne ok okonya ne otiye band, band kaka as a band manager. Koro mago emomiyo nadhi akawe an bende ma akone omera in be chien kucho nisandri koda ok anyal weyi in be koro wacham gini kaka nyithi nyithi ot. From there ne waloso shows nyaka ne jamano ne we tich kanyo mane dok na chien ochako bedogo. Iwinjo? Mano ema ne dok chien, mano e gima nodwa hinya nikech achiel ne jama cha mane nigi namba weg beche mang'eny. Weg beche moko mane nigi namba ne, moko mane onge gi namba na. Mane otimo kode tudruok ne onge gi namba na. Koro sama ng'acha kadwa manya samoro through en, tembe seche moko divert calls nago omiyo jomoko. Iwinjo? Koro mano e gima nokwongo dhi ochako kwongo chako hinya. Koro bang'e no, I realize late ni onge kaka anyalo ling' nadwa rito ni weg beche ma nyaka to manya. Koro nyalo chako manyogi. Koro inyalo chalo ng'ama dwa chako introduction manyien mana aseaye. Koro mano e gima nokwongo chako hinya chien gi chien kucho. Achako timo koro management gi koro manager ok ayudi. Watemo nyaka bwana moro mobiro nyaka dalana ka mokasa ka ni ah omera adwa dhi adhi Nairobi mondo ateri Nairobi koro shows wadhi chako pango shows Nairobi to ywak ni nyaka kuong atel. Koro gima chanda ka o pesa ma aremo ka nyithinda mondo odhi godo e skul Homa Bay. Akoni o pesa adi? Okona. Bang' nobiro nyaka gi jaode, ka jaode ywak aywaka pi wang'e chwer. Kane ogik to aluongo mana ja ohala to ausone ausa dienda akawo nyuok maduong' to ausone. Amiye pesano modhi otimo godo wechene go eko. Koro oweya ni odhi timore nade? Odhi odhi telo mondo odhi opangna shows. Ma brother na moro Sorika omede 800, moro bochako omede 200. En kodhi. Mondo ochak mane ochak manyo na show. Ochako manyo ne mana jathum wadwa moro ma be ne was upcoming ma sani to be koro tinde yudore yudore. Yeah. Ok ahero ga luongo nying ji e. Koro mano e kaka nodhi adhiya kamano gi pesa nago nyaka gi dienda go te. Ochako chako sani ka naneno kawuono kaneno kochako manya e gine Facebook marach rach lakini gi to Okay. ang'e ni ok anyal dhi kode mbele nikech aseng'e gima en. Sawa sawa. In jathum mane oloso nyinge kendo oloso sigana. Siemnwa moko kuom jothumbe ma samoro sani inyalo siemo ni ma tij lweta, ma an mapuonjo thum kata ma owuok e bandna. Erokamano. Kachako go thum, kijana mokwongo en Eli Toto. Mana ka an e simba na ka. Mano tich lweta. Eli Toto ok owuok Kawanga Jakolando? Kawanga odhiye ka an ema atere. Oh. Mano an mosekuongo a gi kuma gi ka. Kasto odhi Kawanga. Mabe an naluongo nyaka Uma Yieta moro ja keyboard neno. Ema ne wanguro, ema oting'o gi gi pikipiki go gi Wuod Ngeri. Kitero gi Sindo. Aya koro mar ariyo kawna jaro Wuod Ochuonyo. Bin nochako dhi kamano ndacho odhi olale akia nikech nowuok ka koro gach nodhi yawo band. Nawinjo ni gin yo mar Ayimba Usenge. Owuok kuoma ka. Mano wero Flori Nyago Nyango. Kiri yiene nyako nosuko wiye. Mano noa e band na ka. Kawna Dan Jakindu. Ogocho Ahero. Dan noa e band na ka. Kawna Boy Wuod Olando. Be ikadhe Olando kono. Kata sani nyocha ochako duogo watiyo kendo kode ka nyocha osebedo gi band ne. Mano oa e band na ka. Wan ga Boy Kapesa ne Lwanda Konyango. Nyocha oa mana e band na ka. E band ni nyaka Boy ka Salome nyocha an go mana e band na ka. Koro jowago to asetemo bedo kodgi maber. Sani bende nitie nyaka mane be noseng'e wer maber kendo wer maber kata mosegolo nyaka thumbe. Lakini is a keyboardist. Okinyi Wuod Rongo ma ja keyboard na. Okay. Sani an gi kijana machielo ni John Jakosoko. Bende chwo atiego ma almost nyocha aseneno kodhi otemo golo moko Karangira teng' ka gi kijana machielo be Otieno be nyathi gweng'wa ka. Eto nyocha winjo ni odhi kodongo swag. Koro mago te nyithindo Otieno to agolo ma katedo mandas ka. Ma chaka chaka puonjo puonja thum sani koro nyaka wer onyalo wer to mostly ka en e banda kata onyoga ajawa. Okay. Tina gi kamera ni endi mar mondo mi imiya wach moro mogik ahinya ahinya komakore koda future mari e thum nikech thum pok iweyo. Kaachiel koda samoro kama inene thum mar ohangla e bwo higni 10 mabiro. Bwo higni 10 mabiro to koro ok ane ka ohangla dhi bedo ohangla. Nikech ka koro sani ema ji ose thum oserumo ne ji wacho ma weche moko ma ok kony. Koro nyithindo madhi biro mbele kata dhi wacho ang'o? Ka ng'ato wacho wach marach dwanyo thum ok ane ka ohangla ma mbele kaka dhi rumo nikech man number 1 ji odhi oyo ohangla ni eh. Ing'e ni ka gino osedhi obedo mang'eny, mitne be oserumo. Mano ma sani kata sani kata an sama wuoyo koni e, adhi go adhi othum adhi golo sani e. Adhi dwaro adhi go nyaka gi gita. Dong' ma Gita ne mar so, dong' maendi en yo mar yuto. Manyiso ni idwaro ni ubed mana ji matin manyalo yuto to jomoko kik gin kata ng'ato Tiende nigi niya, dong' ineno ndalo machon, ne wan gi benga. Ting'e ne wan nyaka gi lingala. Bongo ne nitie. Thum nitie types mopogore opogore, lakini kaka sani ko ji odhi okawe, tiende ni po igoye nyaka gi joma koro pod onge gi lony. Gima temo wacho. Igoye joni e, kila ng'ato onego bed gi band ne. Nyaka ng'ama pod owinjo bed ni pod kata bed e tiegruok kata bang' higa kata abich, nyoseyawo band. Ng'ano nigi band. Okay. Koro idhi yudo ka gini osedhi bedo koro common. Koro mbele ni ka, odhi bedo maonge gi ndhadhu. Emomiyo sani ing'e ni sani ohangla ma sani odong' sani, ka ok iwuoyo e dug dhano, to mano thumi no ng'ama dwa ng'iewo onge. Be ok dwa miele. To mitumo tumo ma tumo tumo momakore gi dug dhano tiwinj ma ka bas mano emosepik. Erokamano ahinya. Asante sana, asante sana. Ei jogi gi te, be nitie ma ok iloso ne thum? Joge ma madago gi? Yes. Onge. Gite. Joga loso negi thum te. Erokamano. Tena adak kodgi equally, moko kata wach moro kia ni an ema ok ohera, an ema ng'ane mohero. Eh, gite ohergi gite. Okay. Eh, kisekawo ng'ato migolo dala idhi dago dalani. Nyaka koro ikete ni ohere. Kwa hivyo wan gi Zaina mane olos ne thum do. Eh, maba awere Miss gi thumbe, County. asewere gi thumbe adek. En e Miss County. Eh. Kasto wan gi Millicento. Alafu wantiere gi Nyaka Tweng'a. Dong' mago adek. Eh. In gang'wen. Kato gi Masi. Gi Masi. Oh. Koro big ni Nyaka Tweng'a to onge dala ka. Yes. Osebudho oko karibu sani almost madhi 5 years ka ok wasebedo koro kode. Wuod Gomolo nanyona thuma nyathi josuba. Oh, thum ojuogi biro nega werie nyaber. To nya jomoko tingi ni aheri Masi mama. Karang'o mobet machwenyo chunyi koda Masi. Ni weche thoth machando chunya ka sami ionge. Lando rit singo mane wasingo ni biro ika. An bende aritie mara na biro iki. Osheri yo kawa kamari abende dundo na kawi. Nilando kawa kamari silimba dundo na kawi. Olando kawa kamari abende dundo na kawi. Olando kawa kamari silimba dundo na kawi. Okay, sawa sawa. Erokamano ahinya nyakwar Mogi kanyo bende mawacho ni mae giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbe wago mbaka kaendi koda Odosh Jasuba. Wabiro nyaka e dalane. Jathum ber mantiere koda dalane kendo marwakowa nyaka e dala. Gwenge mag Suba gi eki osegolo jothumbe mathoth ahinya. Mana kaka niwinjo kanyo endo, nyi Papa Jay gi niwuok koni, Odosh Jasuba ni koni. Gi koni gin mang'eny. Osogo winyo gini magi e roots gi kaachiel koda mamoko mathoth. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, elo producer mara Alex Obado, kaachiel koda japicha Steve Shitera, kanyakla koda Hebron, kaachiel koda jachinj picha gi eki iluongo ni Diana Olonde, Oriti Masani. Pap. Hey, mano modu Michael Wendo, Akoto. Amano modu Clarice Arwa Wendo. to yudi bende moso. Morina nyango mane tibe bende moso to joma konye nono. Odo sina banyo osimba weri wendo to wendo wuojo tumba manganga wuojo tonga mikwache yande konya. Accountant. Awendo Shibna, Bose Millicent, Acheng, Jobi, Amiro Lavo Shibna, Manonyara Molo, Tarachuanyo. Today, what is over me, Miro Makongo, to get it Rana. Katomo Changurana, Mujoba Yamago, but to see my parentado. Puruso Mamma Zebene, Ye Mosina, to your mammy a pesa. Puruso Mamma Zebene, Ye Mosina, to your mammy a pesa. Makata joko mondo tipe beni moso to joma miya pesa. Ajoso moko mondo tipe beni moso to joma miya dola. To luko wodo kayo tipe beni moso na to joma miya nono. Ode mama mi sebe a Frankio. Otipe debo dero tipe dugo timo pesa mangange ngama luoro. Agwa mama mi sebe mariembo to joma konye nono. Makata dano soro tipe beni moso to joma miya pesa. To dano mako gano tipe beni to joma miya pesa. To bana mako mako tipe nungi moso to joma miya dola. Odo sina gona banyo osimba weri wendo to wendo kujo suba manganga yande konya osiepero simeri esimba yande konya. Ah mera mose pamera nyasuna bimose jaki nyayongele. Bayo bayo mano nyarigiroshe. Vai Mose Pamela, Pamela. É, Jack Mose Pamela Chieng, Marigi Judy. Ode wujo zuba mina biro no kongo to wele kora loko. To wele kora loko wujo zuba jamagu to sima maenda no. Ode wujo zuba mina biro no kongo to wele kora loko. Tito wakaona bimoso to jama mi adola. Achalo makosomo. Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana *8 1 2 *7 8 4# to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni, nabiro losogo ode. Nyasaye ok ing'iyowa, lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo, kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwar. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Bero koluwo hera. Ng'ama onge pesa. Awini, sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng' ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Aol gi biro nino. Kawuono kawuok kae kokimiya sufuria cha. Kasongo gi koni imbe gi koni. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mana Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka. Kama wabiro budho manyanga. Ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakora Mugejwang' dakika en 21 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyakora Mugejwang' okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyar onagi mar mondo mi wago mbaka ni rowere to neno ni piny Kenya ochomo kanye. Ahinya ahinya to wang'eyo ni jumani wuok tich. Neno odiochieng' ma rawere nowuok oko ka hingo higni 35 ma piny Kenya osebedo ka yango godo odiochieng' Sabasaba mane en chieng' wuok tich e pacho kae. Bang' mano nyakwara Mugejwang' ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto owuok oko ka koro wacho ni nitiere jogo matiyo kod rawere marach ahinya ahinya to e yor ng'anyo e pacho kae. Bang' mano bende ne waneno kogai mar ODM Raila Odinga nowinjo bed ni entiere Kamkunji kama ne onyiso jopiny mar mondo mi giriwre kanyakla kiyango odiochieng' Sabasaba. Kata kamano mano ok notimore. Nodhi bo ochiwo twak mare e magawa moro buore Nairobi kae kama koro nowacho kata nowacho ni sa ochopo ma owinjo bed ni ibago twak e kind rawere kod sirikal ma pacho kae. Bende rawere oseikore mar bedo kod twak makamano kosang'o matimore. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwara Mugejwang' antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mar mondo mi awinj ane pachgi ni to piny Kenya sani koro chalo nade kaluwore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae gi weche ma bende jotelo wacho. Jatend piny William Ruto bende yando wacho ni ng'ama ng'anyo to bende ketho mwandu owinjo bed ni chielo tiende gi magina. Kosechiel tiende gi magina kowuok kanyo to dhi e osuptal, kowuok osuptal to dhi e doho. Bende mago ber kata weche mowinjo bed ni wuok e dho jatelo e pacho kae. To mano bende mabiro bedo ka konyo piny Kenya e kinde madhi mbele. Kweth mapingo piny owacho bende osewacho ni koro gidwa loko strategy margi kata okenge maggi ma kaka gitiyo e pacho kae mar mondo mi gine ni koro gigolo jatend piny Kenya William Ruto e telo to mana kokalo e debe ka koro giwacho ni nyaka sani gin gionge mpango moro amora mar golo e telo jatend piny Kenya William Ruto e tok chik to gibiro mana gole e yor chik. Mano kokalo e yiero mar higa mar 2027. Nyakwara Mugejwang' ang'o matimore piny Kenya ochomo kanye gi sani? Yiena mar mondo mi arwak rawere mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Achak kod Hilary Ojwang', oyawre ichiw nade kendo machiegni e twak. Oyawre achiel maber, an nyinga Hilary Ojwang', jaka Magambo, jarongo, kendo Gen Z mose declare, achiel kuom Gen Zs ma geto tiyo ne joronge e od bura kokalo kuom yiero ma 2027. Amor gi twak ma wadhi bedo godo kawuono. I hope ni wanyalo discuss situation mar Kenya. Kamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono Hilary. Wendo machielo nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende antiere godo, antiere kae kod Eugene. Eugene machiegni in bende ang'e ni mae mari mokwongo mar chopo e studio kae. Papen mari inyalo fulrinwa. Erokamano ahinya Joyce kuom miya thuoloni. Gi nyinga iluonga ni Eugene Okoth Obara. Awuok e gweng' ma Usenge. To awuon awuon ajalego Usonga. Koro ajalego Usonga modongo Imbo. Erokamano kuom rwaka e twak ma kawuono. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' bada korka koni bende antiere kod welo. Kawuono antiere mana kod nyadendi achiel kende. Nyadendi machielo mowinjo bed ni riwore kodwa ok obedo kod nyalo mar chopo e studio okinyi ma kawuono. Kata kamano twak nyaka dhi mbele. Antiere kae kod Cindy Atieno. Cindy machiegni papen mari. Erokamano ahinya. Ago erokamano kuom rwaka uru kawuono. En odiochienga mokwongo mar bedo kae. Kendo amor sana ni wanyalo biro kaka rawere matindo wawuoye weche maketho kata madhi mbele e piny kae mondo wang'e ni wadhi kawo strategy mane mondo wachop godo 2027 wagol godo maricho mwaneno kendo wamed dhi mbele gi mabeyo mwaneno. Anya Mbita, adongo Mbita, Arusinga. Kendo amor mar bedo kae, erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendo machielo ma bende antiere godo kae, antiere kae kod Duncan. Duncan machiegni papen mari. Oyawore, ago erokamano Joyce kuom rwaka e twak. Kendo wan ka mondo wang'iye chal mar piny Kenya nochalo nadi, to rowere to nene nadi, to wadhi time nadi, to kendo kuma ber be nyaka ang' wapuoyo kendo kwachikre ka nyathi diel machako romo, to kuma rach bende nyaka ang' wakerego kendo kwachikre ka dhiang' moro ma kich kayo ahinya. Koro ago erokamano. Machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono Duncan. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mage welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. In bende kamoro amora ma itudri kodwa bed thuolo mar chwalo paro mari, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak mar ayango okinyi ma kawuono, dago mar mondo mi wawinj ane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Effie Nyakidi. Ka bende odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto noyango ni nitiere joma tiyo marach kod rawere pacho kae ahinya ahinya to e kinde mag ng'anyo to ginyalo bedo josiasa makoro nitiere koda mano interest margi kata lek maggi mag siasa ema gidwaro chwalo mbele. Ka bende jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen bende koro lieko ni nitiere joma dwaro loko loch e pacho kae. Adiera nitiere kanye? We wawinj ane report ma kamano mondi eka winj pach rawere mantiere godo e studio kae. Koloso e kar jot mare e boma ma Nairobi e kinde mano romo kod jotugo mag Nairobi United. Jatend piny William Ruto owacho ni nitie moko kuom josiasa matiyo marach gi rawere ahinya to e kinde ng'anyo mani onge gino maber ma gichano negi. Breaks my heart when people who have no plan for the young people of our nation take them to the streets, abuse them in the streets, misuse them in the streets, and we end up with mayhem, rape, destruction of property, destruction of businesses, because there are people who have no plan for the young people of our nation. Pach Ruto nosir kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manojiwo rawere mondo kik yie ti kodgi marach gi josiasa. There's been a lot of depression and even politicians taking advantage of the sad situation of our young people. We are telling our young people, just like Nairobi United, God has a plan for you. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, for a hope and for a future." Komachielo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni ng'anyo mosebed kibago pacho ka en tim mar njore kod mano mar temo loko loch, kendo ok gibi chiwo thuolo ne jal moro amora matemo loko loch ma pacho ka ataro machik. We must tell ourselves what it is. That is not protest, that's not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism, a failed attempt to change regime. And we want to tell it as it is, and we are not going to accept. We are not going to accept unconstitutional means of changing government. This idea of coming to Maandamano and saying we want police, we want to invade police station, we want parliament, we want to ban judiciary, and therefore we want to invade state house. That is not protest. Omedo ni ng'anyo koro ok en kaka nochan kendo lokore mar kwalo mwandu jopiny. Kaluwore gi Murkomen, nitie josiasa mosedonjore e ng'anyo mar rawere kendo tiyo gi kweth njore mar rocho ng'anyo ma kamano. There was no maandamano, there was no protest, there was no picketing. It was only looting and violence that was meted on innocent civilians, their shops, that was meted on police and police stations. It is unbelievable that in particular areas of the country, as some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. E kindego, ojiwo oganda jo-Kenya mondo omi obila thuolo makare mar tich kendo mako chung' mar tiyo matek maneno ni oganda jo-Kenya oyudo arita makare mar ngimagi kod mano mar mwandugi. Pia nawaomba nyinyi wananchi muishi vizuri na polisi wetu kwa sehemu zote za Kenya, mukuwe na uhusiano nzuri, mujue kwamba polisi ni watoto wenu. Hakuna mtu hapa, hata saa hizi nikiuliza hapa, kuna mtu anataka aandikiwe mtoto yake tukifanya recruitment kwa polisi? Nyinyi wote mtainua mkono, mtaniambia hata ongeza hapa order. Magi timore ndalo moko tok Murkomen wacho ni obila nyalo chwado lisasi jal moro amora matemo monjo tesend obila. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Aya, penjo en ni bende nitiere jogo matiyo marach koda rawere e kinde ng'anyo, to bende ng'anyo mano ma osebedo katimore e pacho kae, mano moriwo mano manotimore chieng' wuok tich odiochieng' Sabasaba, ne en mano mar loko loch koso ang'o matimore? Achako di Hilary, itiyo kod rowere marach e pacho kae e kinde mag ng'anyo, to nyalo bedo ni itiyo kodgi e yorno mano mar temo loko loch e tok chik kose? We achak gi wacho ni ng'anyo kane ochakore, kuku mar ng'anyo, ji ne ng'anyo nikech finance bill kane wachako ng'anyo 2024. To kendo ji ne ng'anyo nikech ne nitiere weche mane obedo suggested e finance bill kacha cha mane ok mor vijende matindo especially. But koro kaka ndalo medo sudo, nitiere jok mane o hijack ng'anyo. To adieri mar wachni, kaluwore gi higni masebedo godo, masedak godo Kenya kae, ang'eyo maber ni adieri mar wach mar jok ma o compromise ng'anyo, kata jok moko compromise ng'anyo, sirikal ong'eyo. To sirikal koseng'eyo adieri, to sirikal yiero ka gibiro tugo to the galleries, kata gibiro wacho ne ji adieri. So nitie jok mane compromise ng'anyo, yes. Gidhi gi attack police stations, moko wang'o essential amenities mag sirikal, ma konyo oganda, ma ok en gima ber. To kata kamano, kata bed ni opposition ema ne osponsor rawere machalo kamagi mane compromise ng'anyo ni, kata bed mani sirikal ema ne otimo kamano, but adieri, ng'at mong'eyo adieri kabisa en president. President nigi intelligence ma sufficient, the best intelligence, one of the best intelligence in Africa. Ong'eyo maber ka dipo ni opposition ema ne sponsor, kata ka dipo ni gin ema ne gi sponsor. But gima ang'eyo, kanyocha winjo press conference manyocha ja former deputy president Rigathi Gachagua otimo. Nowacho maber ni gin gionge capacity mar organizing gima chalo kamano. Kaluwore gi understanding mara, ang'eyo maber ni ka dipo ni opposition nyalo temo pango group moro amora mani mondo obi compromise ng'anyo, mano information ma government bedo godo even prior, because government has one of the most efficient intelligence. Koro wang'iyo, waneno two sides kae. But gima ang'eyo ni adieri man kende mantiere en ni ng'at mong'eyo jok mano compromise ng'anyo mano dhi ochako destroy police stations and so on en sirkal. To gima penjore kae e kata iseyo rawere mago mag Gen Z, nikech rawere mag Gen Z mosebedo ka wuok oko ka ng'anyo ka koro gidwaro telo makare kaachiel kod gik mopogore opogore ma rawere osebedo ka ng'anyo ne. Itiyo gi rowere marach ema miyo koro ng'anyo bedo compromise. Nitiere kaka seche moko rowere gi ema itiyo godo marach. Kaluwore ni okinyi ma kawuono antiere mana kae kod rawere mago mag Gen Z. Adieri makende en niya, Kane ji ochako ng'anyo, of course, sani nitiere Gen Zs ma wan ji osekawo sides, ok abi wuondi. Ji nyalo bedo ni wuondore e internet, ji wacho ni oh, we are tribeless and so on. But kochopo tielo 12, ka ji dhi e electoral process koro di ji koro chomo yiero. Nitiere jok madhi yiero korka sirkal kaluwore gi policies ma sirkal ma suggest mar persuasive to them. Nitiere jok madhi yiero side opposition. Koro ok wanyal riambo ni ok ti gi rawere. Ok wanyal riambo ni ok ti gi Gen Zs. Iwinjo? Ke Gen Zs themselves gin ema giyiero niya, an kaka Hillary Ojwang, kasomo policies ma opposition suggests, mage ma awinjo kamora kaluwore kaka kuma dwaro ni Kenya obede. Kasomo policies ma sirkal mage. To kidhi ijoin sirkal, gidhi tiyo kodi of course, nikech gidwa ni gimed ji mang'eny e camp kocha, donge? Kidhi join opposition, gidhi tiyo kodi kocha. Koro in either way, either side ma Gen Z moro amora dhi yiero ni dhi bede, nyaka ti kodi kanyo. Koro adieri makende en niya, ji titiyo godo, koro gima penjo maduong' en mane koro itiyo kodi e yo machal nang'o. Yiena mor mondo mi arwak Cindy e twak okinyi ma kawuono. Cindy, in korka kori, bende iparo ni tiyo kod rawere marach ahinya ahinya to e ng'anyo mwasebedo kwaneno ka timore e pacho kae, Cindy? Koro kaka Hillary owacho, kane ng'anyo gi ochakore, ne gin gik matimore, lakini ne wan gi ne wadwa ni finance bill kik kadhi, donge? Kendo ka ing'iyo ng'anyo mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, onge gir ng'ato manokwal, onge joma notho ne tin sana. Kendo nokinya wacho ni ati ni san wakwalo gige ji, biashara mag ji kethore, gik machalo kamano ne onge. But koro kwasudo e mwaka ma koro wantiere ni 2025, waneno ka ji ikwalo gigegi, dukni iwang'o, to joma wang'o gigi, jomoko wacho ni gin Gen Zs, anto an Gen Z to pok aneno osiepena mawang'o gik moko, ok dag ariambi. But gima temo wacho ni kwasudo e mwaka mar 2025 ni, politicians osekawo rawere motiyo godo marach. To gimomiyo watiyo gi rawere marach en nang'o? Mokwongo, rawere onge tije. Mano adier, donge? Sani ji mang'eny nindo kech, ji mang'eny owe skul, ji mang'eny timo gik ma yani ok ne gisomo. Koro ka ng'ato biro miyi pesa moro matin, ineno ka gima onyalo umo wang'i mondo idhi tim achiel ariyo kamae kamae. Koro shida wa mokwongo en ni waonge tije. Ji rawere mang'eny onge tije. Koro ka gionge tije, gima pesa matin ma gibro yudo no, gineno ka gima dhi sustain gi. Ok, ma ok, is, ma ok en the case, donge? Mar ariyo, adwa wacho niya, aneno ni rawere obedo compromised, yes. Kendo Hillary wacho niya, ni ji osekawo sides. Ok apani mana adier. Ok apani ji te osekawo sides. Nikech sani gima Hillary temo wacho ni nitiere joma osebedo aligned to opposition, nitiere joma obedo aligned gi Sirkal. government, donge? Koro king'iyo kwa ka in aina ng'at moro ma pache ler, king'iyo ang'iya policies mar both sides, ok gi align with any interest mar japiny, donge? Koro wan kaka rowere onego wabed gi vision mar golo country ni to the point mar kama entiere ni kwa elevated to better standards. To wadhi timo mano nang'o? Mokwongo, ok wadwa ni wabed taken advantage of. Mar ariyo, wadwaro jobs. Koro magi gik momiyo wang'anyo, but e iye no iyudo ni sirikal kata opposition kawo ng'anyowa kendo timo godo dwachgi gin. Koro gi align godo interests gin. Mane my personal take. Eugene, in korka kori, akia ni tinene e yo machalo nade. Nyalo bedo ni rawere kaluwore kod nok mag tije ma moko kuom rowere onge tije pacho kae, momiyo moko kuom gi koro kata iumo wang'gi kod gigo matindo tindo titiyo kodgi marach ahinya ahinya to e yor ng'anyo mwasebedo kwanene pacho kae. Erokamano ahinya Joyce kuom miya thuolo ni kendo kuom miya abi awuo gi ogandawa. Mokwongo adwa chako ni kapok ne wadhi e ng'anyo, ang'o mane okelo ng'anyo, to ere kaka ng'anyo ni wanyalo tieko. Magi gik moko ariyo ma important monego bed ni wawinjore. Ang'o mane okelo ng'anyo ni? Gini ne onge ga nyaka nene. To ang'o ere kaka wanyalo tieko ng'anyo ni? Mokwongo, the politicians osekawowa, they has taken advantage of us for so many years. Nikech pile pile ne gibiro, wadhi timo ma, wadhi timo ma, ka gidhi to ginene mana interest margi to weche go rumo. Koro this year, the 2024, ne ochopo ni enough is enough. Ji no adiera ji no ol. Koro one of the ways mane wanyalo gologo ich wang'wa ne en through the finance bill. Finance bill manobiro last year onge kata interest adier mane address the youths. Wang'iyo the youths. President William Ruto wuon nowacho ni in October kane pok oyiere ni he is going to make 4 million jobs for the youth every year. Nyocha kanowuoyo nowacho ni ati sijui en no, ok nwagone koko Kibaki mar ok nwagone koko Uhuru. En wuon gi dhoge manowacho ni odhi loso youths ne tije ne youth 4 million youths one year. Tijego pok wanenogi. Another thing mamiyo bende wadhi e ndara en politicians. Politicians they have got wamiyogi authority no kaka wan jopiny. Ang'o momiyo gidhi kata chande giwach kata niya youth seche gi graduate. In youth seche gi graduate ki apply tich idwaro 10 years of experience te kiwuok e mbalariany. Ka ere kaka idhi yudo tijno? Tiende niya jogi temo golowa gitemo mayo opportunities ne nyithindo ma wan to gimiyo mana jodongo. Mano e gima ne medo wang'o iwa. Iwuok e school in gi gowi mar HELB an kenda ni banda 200,000 pesa mana kawo mar HELB pok achako chulo iorona message pile to ionge tich. Tich moro amora ki apply ing'e ng'a. Mago e gik achiel mane angawa. To ere kaka another thing madachako wuoye kendo Joyce en ni President William Ruto no adier ji ne neno ka gima light. Ji ne neno okay, humble background. Mano emomiyo ji mang'eny ne nigi expectation from the president being ni mae ng'ama owuok e humble background odhi winjo wa unlike the previous presidents. Mano emomiyo ji ne nigi high expectations kuome. Again adier ji expect ni konyalo deliver konyalo dok piny e drawing board to onyalo yudo interest marwa. Wan waonge kode gi wach wanyalo miye kata mana kumi bila break kaka giwachono. Lakini kopod ok odwa winjo interest wa ni en pod oketa kata ni tutatenga ginene. Koro mano emomiyo nyaka sani koro pod itiyo kod rowere marach. Iyie ni itiyo kod rowere marach e yor ng'anyo gi sani kose? An ok anyal yie ni itiyo kodwa marach nikech an awuon ase attend ng'anyego kendo adhiga ng'anyo kendo adhiga ng'anyo mamuol ok akethga gir ng'ato. Onge ng'ama oraga. En ga mana ni enough is enough ni politicians ka sama gidhi e parliament giloso mana bills mamedo negi mshahara kar mondo olose bills ariyo adek moko makonyo yudhe. Ang'o momiyo gilose kata mana 2 or 3 laws mawacho ni youth moro amora mosetieko school you'll get an internship. At least kama inyalo dhiye Joyce. Ji onge tije. This thing is true. Waonge tije oko ka. To jo politicians ong'eyo, gin ging'eyo to onge gima gitime. Giwacho cha ni wabro loso. Sani en higni adi nyaka ne yiero. Sani en higni adi. To en aneno wabro keto tich, wabro keto. We are the pile giso ni we are the leaders of tomorrow. Tomorrow ne osechopo sani. Wadwa tijego sani. Nikech wasewuok e school, waseketho pesa wa mang'eny, jonyuol nigi expectation mang'eny kuomwa to onge tije. How are you going to rise your, how are you going to run your livings kionge tich? Aneno ka Hillary ng'i kanyiero kata kamano bobedo kong'isa ni nyalo bedo ka en gi paro mopogore. Kata kamano Duncan yiena mar mondo mi arwaki e twak okinyi ma kawuono. Ito pachien mane kaluwore kod gino ma koro kata nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto owuok kowacho ni rowere gi mago mag Gen Z ma koro sani koro kete tesre ni nyalo bedo ni nitiere joma tiyo kodgi marach ahinya to e yor ng'anyo ma koro osebedo katimore mathoth ahinya e pacho kae. Duncan. Erokamano ahinya Joyce. Nyalo bedo ni rowere itiyogo marach, nyalo bedo. To e yo mane? To sirikal, kaka ne osiepna ni osewacho ka, ni sirikal nigi jo intelligence maling' ling' ma kade bed ni rowere itiyogo marach, to jogi ong'e ni jok mage matiyo gi rowere marach. To onego ni hatua mane ma gikawo ne jok matiyo gi rowere marach. Koro sirikal ka giseng'eyo ni jogi tiyo gi rowere marach, to gikoni in ng'ani gi ng'ani tiyo gi kijende marach e dhiro mana agenda ni tidhi kawogi tigologi e rowere tiwero rowere koro ka timo mana girgi kaka ne gitimo tigolo jok e igi. To sirikal ong'eyo jogi kendo ging'eyo maber to ok gidwa kawo negi hatua. Koro ang' giriwo gida kawo jogo te giriwo ginywando gi rowere go te nitiyo kodgi marach. Koro gikawo to gihinyo go rowere ka. Manyiso nang'o? Ka sirikal odhi to golo joka e kuom joma gikon tiyo gi rowere marach to rowere dong' free ni kata ka gin gitimo maandamano to giketh gik ji. Kata osiepna ni osewacho ka ni rowere ka wan ka wadhi gi ng'anyo to ok waketh gik ng'ato. To jok mitiyogo marach bende nitie mok adagi nyalo bedo kaka nawacho. Koro jok mitiyogo marach gidhi golo gidhi kawo rowere moko e iwa ka ma ikawo itiyogo e rocho ng'anyo wani, moko ikawo itiyogo e kwelo, gikwalo gik ji giketho. To koro koro adiera asewacho ni nitie moko mitiyogo marach, lakini adier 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 to wan nitie gik manoterowa e street, materowa e ndara kacha. Mane kanochakre kata higa mokalo mar 2024, ne wan gi agenda wa mane wawacho ni finance bill cha ne hinyowa. Ne wawacho ni leaders wagi nyaka bed gi accountability. To mago gik mok timre nyaka sani. Pod waneno mana ka gigonwa korgi, gin jok magonwa mana gogi. Kowacho ni watim ni gitimnwa kama, to gigonwa mana gogi. Koro wach mar ni rowere itiyogo marach to en a political statement ma sirikal dwaro ni gi survive go. Adier moko itiyogo marach to ng'enywa to ok tigo marach. En mani ni kizungu wacho ni whatever you cannot control, you have to be brand them in such a way that they will look like terrorists. Koro mano e gima sirikal timo mondo koro giketo wate kacha ni rowere te itiyogo marach. To e terrorist ma bende imulo kanyo, nikech adier adiera wasebedo ka waneno ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae, mano Kipchumba Murkomen, bende nowacho bende odiochieng' manyoro ni ok en ng'anyo, ni en loko loch. Penje en ni rowere madwa loko loch e pacho kae, ti, ng'ato tiyo kodgi e loko loch. Ataro mar chik koso ang'o matimore Duncan? Koro ka Kipchumba Murkomen wacho ni nitie ng'ama tiyo kodwa matemo loko loch mar piny Kenya. Adier nyalo bedo ni en adier. To wan kaka rowere to wadhi e ndara ni mondo issues wa ma raised mondo obed addressed. Owacho ni waonge jobs to sirikal to ok nyal miyowa tije te. Lakini nikech kata pile pile sirikal ok e ng'ama miyo ga ji tije. Sirikal wawacho ni create man environment. Private sector all of the time ema en ga biggest employer. Kata ma create ga job opportunities. To kata ka private sector iyudo ka lwasi moketnegi mar tiyo bende ok ber. Koro wadhi kacha mondo wawinj ni sirikal owinjwa ni kata lwasi ma gikete maber ma kata mondo ka wanyalo yudo tije ok ni sirikal kende to kata private sector koni. To nyalo bedo ni joma tiyo ng'ato nyalo donjo e ng'anyo ni ah kara wa jong'anyo gi ati kodgi koro gichop serious kacha gigol jatend piny. Mano be nyalo bedo. To ka mano nyalo bedo to joma ling' ling' jo intelligence mosiep mane wacho cha gitime ang'o ka giseng'e jogo gidhi gikaw jogo gigol ni bwana in wang'eyi gima idwa timo ni idwa loko loch mar mano ma en ataro mar chik tigole ei rowere iwinjo Joyce tigole kuom ma tiwenyo rowere to timo girgi kaka ne gidwaro to en mana ni sirikal be kaka wacho gidinonwa mana itgi kwanyisogi ni gitim kama tiwinjo mana gin gitimo kama kendo gitim kama nyocha kane nitie maandamano ma chieng' sabasaba rowere notho mang'eny kabisa. To nyocha ka kendo kiwinjo ka kata nyoro kia ni nyocha kiwinjo ka jatend piny William Ruto nene wuoyo to nok ne jowa mane kata ne owito ngimagi en owacho mana ni koro jo criminals gi ema koro shoot tiendegi. Koro wawuoro ni criminals mage mishoot tiendegi nikech pile giwacho ni criminals ema giti ema gideal go to jong'anyo mamuol ma kata ne onge jok moko bo kata jong'anyo ema hinyre. Koro wapenjre ni kara sirikal ni en sirikal maritowa koso negowa? Hilary, ng'anyo mano ma Sabasaba ma notimore e pacho kae kaachiel kod ng'anyo machielo manotimore dwe mokalo. Mano bende manomiyo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni ok ne en ng'anyo, ne en loko loch manitemo tim e pacho kae. Be niparo ni rowere owuok oko mar loko loch mano mar jatend piny Kenya William Ruto? Yiena mondo awachi ni gimoro amora matimore e Kenya kae, ka gimoro timore machalo kaka gima chalo kaka ng'anyo, then iwinjo ka koro sirikal owuok oko to giwuoyo. Ti iyiero their sentiments, weche mawuok e dhogi. Ng'ato wacho ni yo ma ne en terrorist attempt, jogi ne temo loko sirikandwa. Gima nyaka bi e pachi mokwongo en ni sirikal at any time nyaka biga gi a narrative. Onge ng'ama nyalo loko sirikal mobedo sana sana kalo, through kokalo kuom civilians ma gin young people ma gin young people mana jok moko matin Kenya ka. Emomiyo I agree gi statement mane jalup jatend piny former owacho ni gionge capacity, onge opposition leader man gi capacity mar overturning kata overthrowing the government. Nang'o? Sirikal iloko through arms. Sani kata ka dipo niya, God forbid, ni ero ji ochopo e that tielo 12, the KDA, the defense force will take over. Jolweny ma piny Kenya kaka biro take over, iwinjo? Mano nyiso niya, onge ng'ama oseloko kata sirikal, kata manyalo gombo ni dwa loko sirikal no, pok oloke kata, iwinjo? Koro mano emomiyo nyaka ji biga gi narrative. Gimomiyo kamoro atemo paro ni ma nyalo bedo agenda kata scheme mar sirikal. En niya, ka ji nyalo dhi ma kwal supermarket. Ji nyalo dhi ma target jomoko kendo ineno ka mwandu ji iyako to polise manigi intelligence 100% onge in that particular area. That particular area bedo isolated. Iwinjo? Ng'e ni nitiere an agenda kata a narrative ma already bedo created ka. Either gitemo uso ne ji luoro mondo next time, mondo chieng' machielo koluong ng'anyo, ji oluor ni an ok adwa dhi nikech ang'owa idhi kwal. Iwinjo ka koro business communities ka chako wacho ni hapana, were uru gi ng'anyo, biro kethonwa ohala, mwandu loso te, mwandu loso tek, creating a narrative. Iwinjo? Nikech ang'eyo maber ka dipo ni ne nitiere genuine opposition leader ma sponsor anarchy against the sirkal, sirkal ok nyal ling, sirkal ok nyal tugo kode, ok nyal ning'o kata wang' kata dakika achiel. To ka dipo ni nitiere gima chalo kamano madhi mbele e Kenya kaka, to ng'ato onego bed ni imako. Koro gima ng'eyo ni timore, eh? Either way, kata en sirkal kata en opposition, but gima ng'eyo ni rowerewa titiyo godo magi maturo chunya kabisa. Ng'ama tiyo kodgi? Koro kata bed ni sirkal ema tiyo kodgi, kata bed ni opposition ema tiyo kodgi, gima wang'eyo maber en ni waseneno ka rowere dhi e supermarket ji ma ng'ato ogero for 27 years to kwalo te kendo wang'o. Rowere dino ne ji ndara, tamo ji dhi tije. Rowere ma e weche nanyalo wacho ni gin vulnerable rowere, jok ma onge tich, iwinjo, level of education maybe kamoro nok giyudo thuolo mar bedo empowered properly through education, iwinjo. Koro ka ng'o miye 500 moro, en ang' odhi okwal and so on. Itiyo kodgi e piny kendo advanced civilization monego bed ni a sirikal bedo piny ng'iyo kendo identify opportunities kata sectors ma ginyalo create opportunities ne rawere gi mondo bed ni giyudo tije kendo giyudo yo ma gigero godo ochumi. Joyce, akoni wantiere e okang' matek kendo wantiere e step ma serious kaka oganda. Emomiyo nyaka wa soul search. Ka wan e moment machalo kamae, ji itiyo godo, people are looting, genuine concern ma ji raise ni wadwa ni uloknwa piny, wadwaro job opportunities, wadwaro proper health care, wadwaro a working economy. Ji raise duonde man gi genuine concern kamano. And what's the best that the political class can do? Ang'o ma the political class nyalo timo? En chako pogo ji. Dhi pogo rowere koni, dhi pogo rowere koni, ketho gige ji, ketho gige ji kono, ketho gige ji kono, mondo gius ne ji uoga, mondo ji owe wacho gima kaka gidwa ni ota pinygi kaka oganda. Ok en gima ber. Kamano. Cindy, korka kori, iparo ni ng'anyo mosebedo katimore gi en chenro mano mar loko loch? Mana penjo ma bende apenjo Hilary kaachiel kod Duncan, kaka jotelo osebedo ka lieko ni nyalo bedo ni nitiere jogo ma koro owuok oko ni dwaro loko loch kendo dwaro golo jatend piny Kenya William Ruto ka yiero mar higa mar 2027 pok ochopo. Koro an to aneno kamae. Kane wachako journey ni gi William Samoei Ruto, our president, ne wan gi hopes mang'eny kaka jo-Kenya. Nwang'e ni wadhi yudo tije, nwang'e ni gi accountability idhi tim, kendo nwang'e ni government ni dhi biro gi transparency, donge? But ka wachopo higa mar 3 kawuono, kata August, dwe mabiro ni, waneno ka gigi te pok otimore. Matter of fact, waneno ni the situation bedo o get out of hand. Kendo koro gima waneno ni wanyalo timo en dhi ang'owa e ndara mondo wadhi watim ng'anyo. Koro sama wawuok ni wadhi timo ng'anyo ni, ang'o matimore? Ji tho, 77 kende, ji 31 nowito ngimagi. That is not a small number mar youths kata nyithindo kata jopiny monego tho in a day. Iwinja? Kata in a span of 2 days. Eh? But koro uneno ni mago osetimore. Koro government kar mondo bi owach niya, magi e shida muwacho, waonge accountability, onge transparency, ji onge tije, nyithindo ok nyal dhi school, jonyuol ok nyal kelo chiemo e mesa. Ang'o ma watim after that? Wachiw tije, waket, Duncan oluongo ni lwasi, waket private entities obed gi lwasi ma ginyalo timo godo businesses, mondo ji obed hired, people oyud jobs, iwinjo? But magi te ok gitim. Koro ang'o ma giduogo gitimo? Hillary wacho ni gi create a narrative mar ni ng'anyo ni en mar loko loch. which is not the case. Iwinjo, wan obiro biro wacho ni mae gima timore, mae gima timore, mae gima timore, kasto serikal dhi loko pachwa ma wan wabiro godo e ndara. To mondo gi advance narrative ma gikelo no, what do they do? Gi hire goons. Not that and something mobedo a secret, but we've seen online. Ji wacho ni goons go ride alongside police. Eh? Koro ineno ka gik ailago timore, they're just entrenching narrative ma gidwa sell to the oganda ma Kenya. Koro an anya wacho niya, narrative ma gi create ni, it's a false one. Onge ng'ama dwa loko loch. But in kineno kaka president mar Kenya and your entourage, kineno ni onge gima unyalo konyo godo Kenya, resign, leave, leave, leave the leave the leave that space, huh? Leave it for someone manyalo timo tijno. Iwinja? Eh, koro onge gimoro ni wadwa loko. Penjo bende ni someone no en ng'a gi sani kama piny Kenya nitiere ni? Kama piny Kenya nitiere ni, anto pok akaw side. Kendo ok anya wacho ni I have a candidate e opposition maneno ni koro is befitting that role. Kuom sani pok aneno. Kendo at kwachopo tielo mar 12, kwachopo next election mar 2027, ji bro biro kendo wabro vet people based off of gik misetimo from the previous positions mane in e office. Kane in office mar governor, ang'o mane ikonyo godo jokono? Ang'o mane lobby mondo jo jo joma nitiyonegigo oyudo? Kane in e position mar cabinet secretary, to idwaro position moro kendo, ang'o mane ikonyo godo jo Kenya? Kendo wadwa ni kaka rawere wane ni ati ok iket ng'ato kacha nikech osebet kacha, kata in mimanyo telo no, ang'o midwa? Kik ikelnwa manifesto ma igolo from someone else's point of view. In ineno ni dhi konyowa nang'o, kendo imiyowa steps ma kaka ineno ni dhi konyowa no gin gik moko ma gin reasonable. Iwinjo? Ok wadwar narratives ma run from 2007, 1992 to nyaka kawuono, ati wabro geronu ndara, wabro geronu ndara. Ang'o midhi timo mondo ndara no oger? Iwinja? Eh, mano. Ilero kanyo makare ahinya. Eugene, in korka kori narrative ero jowetegi osebedo kawacho, osetemo lieko ni en narrative ma sirikal sani koro temo biro godo ni ng'anyo mosebed kitimo e pacho ka en mano mar loko loch. Bende nyalore rawere manitiere pacho ka, Gen Z, ma wang'e ni gin rawere matindo miwacho ni moko kuomgi gin higni 18 nyaka gimoro kata 25 25. En 25. Bende nyalo loko loch kaka jatend piny kaachiel kod jatend migao mar arita osebedo ka lieko? Erokamano. Mokwongo adwa wacho ni it is not possible wan rowere, wan joma wan ji kaka jo Gen Z mondo walok loch. It is not possible kaluwore ni loko loch nineno kata mana kane 2024 protest kama nochope no, joma jolony nobedo deployed. Koro nyisi ni it is not possible. Wan gima wadwaro, it is so simple. Ng'anyo ni the government, the answer lies within the by the government. Gin ema ginyalo tieko ng'anyo ni, to gin ema ginyalo either gi ignore mondo ng'anyo ni odhi mbele, kata giamua dichiel to gitiek ng'anyo ni. Wach mar tieko ng'anyo ni mokwongo ema dawuoye, nikech ng'anyo nochako to wan gi agenda achiel: we want jobs mane gi mano promise wan odhi miyowa, odhi miyowa. Mano e gima wadwaro. The government, in its capability, with the resources ma en go, with the taxes mo collect pile pile, onyalo tieko ng'anyo ni mabed something of the past. Onyalo tieke. Onego ng'i mane onyalo tieke nade. To kiwe mano ni gidwa ignore, ni gidwa bano wach kaka gineno, naneno kata mbunge ma Belgut noba wach nyoro cha, mano ng'anyo mano medo mana ket medo kuomwa ich wang' mondo mi wachak wadhi e ndara ke to adier walalo ngima ji. Tho saba saba ji notho kendo 2020 June 25, 25th anniversary ji nochako tho. Joyce, walalo ji mang'eny. The government omany the solution kaka nyalo tieko gini if very fast. Mokwongo kabisa, gimomiyo ji dhi e ng'anyo, the president owuon kane last year nowacho ni no, adier nowuok oko mowuoyo gi the youths, mowacho ni odhi address the issue of unemployment, ni mokwongo odhi reduce the number of nini advisors. En kar mondo reduce, en koro kendo koro increase to sechego increase to imiyo gi salary. Ere tich ma jogo tiyo kopogre gi mana chiwo advices? Wadwaro the youths to tijegi wadwaro gi niya ondikie joma be pok oyudo tich. Yawa, wan wayud tich karang'o? Ondikie joma pok noyudo tich. In koro kano reshuffle cabinet, okelo ng'ama osebedo governor two terms, ng'ama kata ko spend 1 million daily for the next 100 years, pesa ni ok rum. Wan waonge tich. Ok idu omie kata ma nyithindo. Kidhi duong'o ofis ng'ato sani ing'e ng'a adier. Tiek e skul sani to i apply e tich online. En mana i apply for formality. Koro an gima dwaro address ne president niya, kowinja, President Samoei William Ruto, the President of the Republic of Kenya, anyisi wach achiel, kata kibolokni to lokni. Tiek ng'anyo ni niya, luong wan gi counties 47. Koseluongo counties 47, kila county, kane ja Murang'a dog Murang'a. Kene jaginene to oluong okaw list mar jomose graduate te. To ka ng'adi matin, ogai mar ODM mano Raila Odinga chieng' Sabasaba, chieng' mane rowere bende owuok oko ng'anyo, noyango ni owinjo bed ni kama ochope ni owinjo bed ni wabedo kod conclave. Bende rowere oikore mar bedo kod romo makamano kapo ni oluonge? Eugene. An mokwongo adwa wacho ni wuoyo wawuoyo mang'eny, dialogue, wadhi e dialogue kwaseng'eyo answer mwadwaro. Waseng'e ni answer mwadwaro. Wadwaro tije. Mane is the simplest answer mwadwaro. Ok wadwar weche moko ni mbaka. Mbaka mwadhi gogo is equal to tije. Ok gimiwa tije no wawe dhi mbaka. Mana matin mondo wadhi e yueyo. Oh, mondo wadhi e yueyo. But akia ni an gi how many seconds. Aya, makewa, mak parono gi kanyo kara wadhi e yueyo nikech seche moko inyalo wuoyo alanda. Mak parono gi kanyo. Aya, nyakwar Muga Jwag, yiena mar mondo mi wadhi e yueyo madundo gi sani kwaduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Vile nilianzaga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sasa hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Niliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kar chakruok, wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech, kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mane Ramogi TV. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kidwa hagna. Baranga mimi so dongi hago yawa. Kidwa haga, donge piche na donge nyocha nika, donge hag picha no. La. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono, kapo ni kitudri kodwa gi sani machiegni e tielo marwa mar ariyo, kama twak kae kod rawere kotudore kod chal mar Kenya. Kapok ni wadhi e yueyo Hillary, nitiere paro moro ma ang'isi ni mak kanyo. Kotudore koda wach ma koro ogai mar ODM Raila Odinga chieng' Sabasaba nowacho ni kama koro chope ni owinjo bed ni wabedo kod romo moro ma apanda miwacho kanyo ni en conclave ma owinjo rowere obed godo ting'iyo wechego mag nok mag tije kaachiel kod wechego mag kaka inyalo nya uchumi ma pacho kae mar bero ngima ne jo-Kenya duto kaachiel kod rowere. Twak ma kamano bende iparo ni rawere oseikore mar bedo godo? Erokamano Joyce. Wan kaka rawere waikore 200 1000% ne National Conclave as suggested gi the most transformative leader ma Kenya osebedo godo nyaka ne Kenya chakre, Agwas himself. We akoni ni e okang' kokang' ma oganda bede gi crisis, ka crisis nitiere machalo kama, ji gore koni, ji gwe finance bill, ji gwe SHA, ji gwe kia policies mage gi mage mage, ji gweyo, to nyaka wawinjre ni mondo wabi gi a comprehensive solution, nyaka wawuo. We must always talk, we must always have a conversation. Kendo wami history mar Kenya, conversation mwasebedo ga godo. Jok matemo pingo national conclave wacho ni, giwacho ni kia, oh, wan gi NADCO report, wan gi so and so, so and so forth. The national conclave mwapango bedo godo kendo mang'eyo ni mantiere e wi jakom Raila Amolo Odinga en nothing close, nothing far from bura machalo kaka conference mane wabedo godo mwabedo ma wayudo the constitution 2010. Ka wadhi bedo gi national conclave, wadhi biro gi a formula. An I'm an engineer, tang'eyo maber ni when there's a problem, you idwa biro gi solution. Ka chandruok nitiere, idwa biro gi duoko ne chandruogni. Duoko ne chandruogni nyaki bed, nyaki yud ne formula miyud ni adwa wuok ka, adwa create job opportunities ma sustainable, ok job opportunities ne a few youths ni koro kaw sirikal ondik yudhe te, but idwa ni create job opportunities ne yudhe e private sectors, moko dhi e SMEs, moko yudo opportunities ondike e nini, e industries, iwinjo, moko yudo opportunities ondike e government parastatal, yudhe mosomo bende. At the same time nyaka ing'i ni wadhi puonjo jowa nang'o, wadhi ensure ni wakelo ji e employment sector nang'o, and so on and so forth. Koro gini dwaro a very comprehensive formula ma according to an ang'eyo maber abo yudo thuolo mar dhi e national conclave no. Kendo we are very ready. Presentation mabiro kono jogo en ni the least we can come the least document we can declare from this particular national conclave should be an economic charter ma dhi miyowa blueprint ni kata the next 100 years, kata the next 200 years, Kenya dwa dongore gi formula mane economically, iwinjo? Kech ji ywak ang'owa, ji ywago tiche, ji ywak ni ochumi rach, iwinjo, ji ywak ni of course healthcare sani sha tiyo, mano we cannot deny, eh? Koro ji omanyo mana pesa okete ofuku, en mana pesa koro yudre okete ofuku ba ji nyalo chulo godo premiums mag insurance go. Formula madhi keto ofuku ji e pesa no ema wadhi wache conclave, iwinjo, mondo experts, economic experts, not even from outside, economic expert ma Kenya ka, ji obi together, ji oriw paro, ji ong'e ni wantiere kama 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 kama, mae kaka wadhi dongo ochumi. Mano e gima wadhi wacho e conclave. Tok conclave no, wabiro gi declaration man gi visions machalo kaka Vision 2030 ma ji obedo godo, wabiro gi short term development goals ma we are working towards with unison ka ji owinjore. Mano e gimomiyo the best thing that can ever happen to us is a conversation. We wawinj ane Cindy bende. Cindy bende, iparo ni twak ma kamano, mano mar conclave mar ogai mar ODM Raila Odinga, nikech kaluwore kod Raila Amolo Odinga owacho ni twak winjo bede ahinya e wi lokruoge mowinjo bed ni itimo ne sekta mar obila, mano police reforms. Nitiere wechego mago mag bedo kod ler e tije mag sirikal, wechego mag kedo kod mibadhi, wechego mag neno ni rowere obedo ojiw rowere ahinya ahinya te wechego mag manyo tije. Bende iparo ni twak ma kamano in korka kori owinjo bedi rowere oikre ne kose? Hilary, adwa kera kodi seriously. Adwa wacho pacha. Wacha wacha pachi, convince But her. adwa penji, before I answer you, adwa penjo Hilary swali moja. Nyaka wachak bedo gi an independent Kenya, nyaka kawuono. Conversations adi mosebedo? Okay, ok ibeduoka sani. But wasebedo gi conversations mang'eny. Kendo sama wadhi e ndara, ok ni wadhi ga to wawacho ni wan wan e ndara wating'o mabango wawacho ni ati wadwa ok ni wadhi adhiya maonge strategy. Wawacho ga ni wan e ndara nikech ji tho bila real reasons momiyo githo. Mano number one. Mar ariyo, we have a government mok en accountable to the people. Mano number ariyo. Mar adek, ji onge tije. Ji onge tije. SHA miwacho ni tiyono, SHA no ok ti. It does not cover ji te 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 te. Nitiere gik ma SHA does not cover. Otiyo Iwinjo? mana the few. Nitiere a small group ma SHA is covering, kasto nitiere joma ok oti for at all at all. Iwacho ni wamany pesa waket e mfuko. Ka onge tich wadhi manyo pesa kanye? Pesa ni wadhi manyo kanye? Ineno magi questions monego bed answered. To gigi te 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 te. Kata kapok wadhi e conclave ma udwa luongo meeting e bath dero no. Magi gik ma government ong'eyo. Ok ni ati ni government odak China to wan wadak Kenya. Magi gik ma kata gin affect gi. Iwinjo? Ka ni ji onge tije, ji kwalo, ji timo kia ang'o ang'o go. Mago te government ong'eyo. Koro ang'o mudwa dhi wacho manyien kanyo? Iwacho ni udwa formulate a plan mar 2030. Vision 2030 was formulated in which year? We are approaching 2030 in the next what? 4 5 years. Years. To not all of that, the vision man kanyogo te, pok wayudo kata half of them pok otimore. Iwinjo? Koro onge tiende wabed gi these discussions to onge anything ma come of them. Iwinjo? Koro, personally, an adwa nyisi ni ya Joyce, conversations go are they're a waste of time. Miwa tije, miwa sirikal matiyo, miwa systems ma work, miwa accountable government. To kibono Why wenda. ang'o miyo ji tho to police monego jogo ong'ere nyaka to ok makgi nyaka sani, iwinjo? Mana achiel. Ang'o mudwa nyiso families mar joma nyithigi othogo, iwinjo? Koro an ok ane ni ati dialogue is the best way. Onge gima nyien mudhi wacho e dialogue no ma pok owach. Penjo yien. Duoki, right of reply. Owacho maber kendo highlight chandruoge ma hinyowa sani kaka oganda. Iwinjo? Owacho ni waonge tije, polise neko and so on. Mokwongo, we just briefly we attempt dissect origin mar neko mag polise. Ka wacho ni nitiere extrajudicial killing, extrajudicial killing wuok kanye? Ka ji odhi e ng'a? Ka ji odhi e ng'anyo. Donge? Ji dhi e ng'anyo, to nikech ji dhi e ng'anyo, jok moko iyudo ka stray bullets omako. Iwinjo? Reason ma ji dhi e ng'anyo en ang'o? Ji ywago ochumi. Koso ji ne dhi e ng'anyo for what reason? Ji dwaro tich. Saba saba ji ne dhi e ng'anyo nikech ang'o? Ji ne ywago ochumi. 2024 kane ji ng'anyo nikech finance bill, ji ne ywago ang'o? Proposed financial I mean, proposals mane gineno ka gima are punitive. Donge? Ji ywago ang'owa? Ochumi. Ochumi ok dong gi sirikal kende. Ochumi idongo gi formula. To formula no ji nyaka winjre. Wan kaka oganda, wan e territory iluongo ni the Republic of Kenya. Iwinjo? Sirkal is not the custodian of formula midhi dong godo oganda. Iwinjo? Emomiyo ka suggestion biro, a proposal biro niya, let us come together, wa twaguru kaka wadhi mbele. In fact, jakom oluonge niya an intergenerational conclave. Iwinjo? Madhi bring different generation, ok en Gen Zs kende. Gen Zs wan be wawe bedo selfish ka gima conversation en marwa kende. Ok wan ema wadwar tije kende. Nitiere millennials maonge tije mang'eny. Nitiere millennials machando SMEs mang'eny. Intergenerational conclave. Gen Zs obi kacha gi their proposals. Wadwa ni wadongre nang'o kaka an economy. Wadhi create job opportunities nang'o. Eh? Nikech ka en legal rights mag oganda, they are already protected and taken care of in the Constitution 2010. Egimomiyo, and I will always insist, let us stop every conversation and talk about the economy. Let us wawe gimoro amora oket kando. Nikech gimoro amora, chandruok moro amora mineno sani, kata en mana ni SHA ok ti, kata en mana ni jok moko ok nyal chulo SHA. Shida en ang'owa? Economy. Aya. We wawinj ane Duncan bende. Duncan, in pachi kotudore kod intergenerational conclave makoro idwa ket e pacho kae. Mar neno ni otiek achiedh nade mag ng'anyo ma kinde ka kinde mwaneno. Kamano Joyce. Koro an kaka jakowak wuod Sakwa. Aya, mak na parono gi kanyo matin. Aya, Nyakwar Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi. Ote mag Nyakwar Ramogi Ajwang' bende aneno okinyi ma kawuono. Asom ane moko kuom ote ma Nyakwar Ramogi Ajwang' chwalo kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Charles Odhiambo ng'isa kae ni Joyce oyawore. Ong'isa kae ni rowere ma manyonwa ratiro, lakini nitie jok matiyo kod rowere moko ma, mo, mo, kodi, mokodi mondo oketh nying jong'anyo. An asiro jong'anyo. Ng'isa kae ni Joyce, piny tek. Sukari kilo achiel en 240. Odhi wacho ni mano sondu waol kod chandruok. An Ochali wuod Kachika Kananda School. Waneni maler kod nyamera Mary Atieno. Erokamano ahinya. Gordon Odundo bende wacho kae ni tuned in from United States of Awendo. Wacho kae ni I think we should stop maandamano nikech kama ogike ni ok okel ber to omedo mana rach. Ka ok watang' to ji te biro biro bedo rong'onde. An gi kwayo achiel ni joluo wacho kae ni ni jo Kalenjin dwaro ketho great minds from other parts mondo gi rule together. Pod an kod Adhiambo Gordon wuod USA. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni Gen Z nyaka yie ayieya presenting their grievances through dialogue. Piny igero kod wuoyo, dak wager piny kod njore gi muko infrastructures. Their peaceful protest obedo infiltrated kod gangs of looters mamoko oketo nyaka tag of identification kuomgi. Manyiso ni dangerous politicians odonjoe. Then penjo mara kuomgi en ma, bende giyie ni Gachagua mantiere opposition to handle all their grievances ka en big no, to giyie gibie dialogue table. Otherwise Ruto bende nyaka dog chien nikech magi nyithindo mane owuondo kod wach laptop e higa mar 2012. Wacho ni sani gisetieko sikul kachulo kuora kuom miriambo. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Makakumu Junior bende ng'isa kae ni oyawre Joyce, an Kirindo, Kasgunga, Mbita. Wanyo kae ni ng'anyo mar rawere ne ber, lakini gi sani to rowere itiyogo marach kod josiasa e ng'anyo. Rawera nyaka ng'e ni onge jatelo maber mahingo jatelo maonge ofis. Jatelo maonge ofis nyalo timo duto kendo wacho weche mamit kendo maber mar lombo jopiny. Omiyo rawere nyaka koro tang'. Kirango Gachagua masani kod Gachagua machon mane nitiere ofis, weche ne opogre, chalo mana gi President Ruto ndalo mane odwaro ombulu. Omiyo rawere nyaka tang'. Rawere maywak ni onge kod tich mamiyo ging'anyo no, ne gitieko skul e higa mane. Ng'ato nyaka Uhuru noweyo kane osetieko skul to nokomiye tich. Kwani Ruto noriembogi. Wacho kae ni rawere nyaka ng'e ni gimiyo jonyuolgi bedo kod lal mang'eny. Owek ti kodgi kod josiasa. Ng'ato ichulo ne school fees ni osomo to bukre oweyo klas odhi ng'anyo. Inege to jotelo matiyo kodgi go to ok gin kata e ndara. Haya, mago moko kuom ote ma Nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Med chwalo ote magi, wabobedo kwasomogi e kinde mwadhi mbele. Duncan, apenji penjo kacha kotudore kod weche mag twak ma koro idwaro mar mondo mi rowere obed e mesa mar mondo mi opor wach. Kamano Joyce, awacho ni an kaka wuod Gobei Sakwa Bondo, kowak ni adapogra paro matin. Adier twak to ber, to wadhi twak gi jomage. To jok mage mokelo twagni. Ne iyudo kotenga mako nyithi gweno, omako nyithi gweno, omako nyithi gweno. Bas oluongo gwen e wi yien kumoro ni koro gidhi giwuo ka gida loso gini. Mano ok en gima ber kata matin. To koro twagni jok mage madhiye nikech wang'eyo suche moko mane wachako neno kae higni machon 60 gini kabiro 70 80 gini ema dhi bet e twagni podi. To twagni ere kaka odhi konyo rowere? Jogi osebet gi twagni chakre 60 gini kabiro 70 gini higni mar 80 gi gimoro kabiro gi wiye 90 2000 gini kana gigoye 2010 gini kabiro mbele ka gibedo gi twagni to twagni chopowa kanye? Ne nitie National Dialogue Committee NADCO nitie twak nobedo implementation nobet. Koro wan wapenjre ma twak to ber adier king'iyo twak kaka kata gidhi ndike document kaka gidhi bed ondike e paper idhi ndike e paper maber idhi ndike document no dhi bet maber mondisre kata kisome to gin gi policies moko mondikre mondisre kabisa lakini the level of ratification mare implementation mare dhi bedo machalo nade? Omiyo koro twagni ok kik wayie rowere ni wadhi e twagni. Ka wadhi e twag gi jodongo mane wachako neno chon ka mosebet gi twagni kuom higni te to gimikelo to lokruok ma twagni kelo to ok wane to ok wadhi dhi e twagni. Mano gima nyaka wang'e. To twagni kendo ni ka mar benefit the political class. To japiny ma kawaida ka wan kama to onge gima twagni dhi konyo. Koro jopiny nyaka lok pachgi. Wach luwo jodongo gi ni luwo gi aluwa ni kowacho ni left to left to right to right. To mano to gima dhi hinyowa kabisa. To koro twagni aneno ka Dhi mbele Duncan Mondi. aneno ka Hillary lakini ang' wamiye chance. Koro twagni kata wadhiye ok ayie yien wadhiye sani to mana ko gilok ginyiswa ni wadhi tim nikech kata sani nitie grievance magi grievance ing'e ni grievances opogore gi issues mano gin kizungu mopogre ok en kizungu kubwa sana lakini gipogre. Gik mar sani gin grievances gin gik moko madongo dongo to be sirikal tineno maka gonwa mana korgi to wanyiso gin accountability to joka pod gonwa mana korgi ni corruption ni mibadhi ni wanyisogi ni giduoke kata piny to gigonwa mana korgi ni youth wa tich adier to ok ginya miyowa te ok nya miyowa te lakini ginya create environment moro ing'e ni inya miyo kata kimiyo ng'ato achiel ki raise ng'ani to nitie joma depend kuome midhi idhi lok kelo ngima gi malo iwinjo gima chalo kamano. Koro osiepna kaka ne wacho ni SHA tiyo SHA nya bedo ni tiyo to ok oti kaka otiyo no. Mano biro mana gimondike paper gi the level of implementation kata ratification mare nochopo kanye. SHA nyalo bedo ni tiyo lakini otiyo adier. SHA kane ing'iyo kaka nondike to en gimoro manokel maber kane ing'iye kata noenge NHIF niko ni kata level mane biro go kata level 1 nokelo yudo chenro mar thieth ne biro nyaka level 1 2 and 3 facilities kuma ne kata NHIF cha seche moko ne nok tiye maber. To be gino osebedo adier nikech kata sani ka in ng'ama neno habari to winjo kata king'iyo medias kaka timo kaka fwambo to keyo weche to dhi nyisi ni pile pile nyaka iyude joma ywak ni SHA ok ti. Jok moko be neno chudo to kochopo kama to kanyo kendo pesa no ok wuogi. Koro wach mar intergenerational conclave ni en twak ma yani ok nong'iyo sani kaka ondike paper kaka gibokele to en gima iwacho ni ok ong'i sani en ong'iyo gima thuolo moro malach ma en gima ber kabisa. To kaka idhi time the level of implementation kanyo mwa doubt kabisa omiyo ok wanyal yie gi twagni gi sani. In amra duoke. Adwa duoko weche ariyo In kende. ema isiro twak. An An kaka asiro joma national moko adek An to wacho ni twak ok gidwa. Asiro gima iluongo ni intergenerational national conclave. Nikech ang'eyo maber, mokwongo we aduoke, awinjo ka oketo some statement across niya, ni josiasa kamoro nyalo biro gi proposals moko mondo benefit them. But we awach niya, a level of a senior and seasoned politician machalo kaka former Jakom Raila Amolo Odinga, eh? Raila sani kabiro, Jakom sani kabiro gi proposal. Ok apar ni Jakom nyalo biro gi proposal moro modwa no benefit, eh? Jakom biro gi proposal mondo Jakom ng'e ni Jakom chalo kwaru bana. Koro kwaru kabiro gi proposal to odwa ni oket ni Kenya ma is stable kendo Kenya ma miyo opportunity mondo thrive. Koro watem break down gima national conclave di, ka dipo ni nyaka bed national conclave in the mind of Jakom, eh? Onego bed ni ochalo. National conclave chalo kama. Wabedo gi national conclave conference machalo kaka conference mane wabedo godo kwa manyo constitution 2010. Iwinjo? Constitution 2010, constitution osebedo implemented koso podi? Obedo implemented. Kata ka en mana half of it, kata ka en mana 70 of it, iwinjo? To wabedo gi a document, less document madwa chalo mana gi mano, but document ni dhi tang'onwa structure. Gi yore mwadhi expand godo economy wa. Odhi bedo gima chalo kaka an economic declaration. Nikech ing'e niya, nyaka ne Kenya yud independence 1963, barely what, how many years ago? 63. 63 years ago, eh? Wasebedo kwa wabedo gi progress mopogore opogore. But progress maduong' achiel mwasebedo godo en Constitution 2010, ma was a legal document. Pok wabedo gi an economic document. Document madhi outline kaka wadhi dongore kaka uchumi. Iwinjo? Emomiyo ka iluongo a national conclave, ok wadhi discuss kaka wadhi bedo gi another legal document, an equivalent of a constitution. No, because we already have a constitution. What conversation are we going to have? And kik wakaw niya, samoro amora waluong conversation, ni nitiere jok ma idhi cham e table no, to gitiere jok mabiro chiemo. The eater and the eatee, hapana. Conversation oluonge gi goodwill. Iwinjo? Iluonge gi goodwill ni hapana. There is unrest. Iwinjo ka conversation iluongo gi ng'at miluongo ni ogai, ma tije en gayo ji. Ni hapana, weuru goru, biuru piny, let us converse. In ki iywago tich, eh? Ing'amo dhi school, you have a degree and so on. Iwinjo? To some extent, iwinjo kaka economy ni dhi, iti nitiere ground. Bi ibino gi proposal, eh? Bi wakombaka, idwa ni wakel job opportunities kanye. To ka ji obiro together, stakeholders e health sector, so economic sector, experts kuonde mopogore opogore, wadhi bedo piny to wadhi bedo gi less than a declaration machalo kaka constitution. Ma in fact, the first line onego bed ni wacho niya, the Kenyan economy will be driven by provisions in this particular document, such that gimomiyo that document must be there. It's high time we have that declaration. Mondo wadu away gi gimoro niya, ng'ato ka ng'ato ka biro telo, ng'ato ka ng'ato biro gi formula ne. Ing'e ni gima hinyowa kaka oganda en ni president biro o campaign, eh? To ko campaign ng'ato biro gi ng'ato after 10 years ng'ato biro gi bottom up. Iwinjo? Tok 10 years ng'ato kendo biro campaign kendo biro gi bottom side. Tok another 10 years, so yudo ka wadigni as an economy, eh? Because we don't have a charter or a declaration as to how our economy is going to be developed. Iwinjo? An kaka nene, kaka Hillary Ojwang', aneno ni mano is the least we need mondo wachak dongore kaka oganda. Kaka koro Gachagua sani, eh? Gachagua ero ywago, iwinjo ka grievances, kaka nyine wacho ni grievances, gin gidongo, gin grievances, ok gin issues. Grievances ma Gachagua wacho, extrajudicial killing. Extrajudicial killing ok pidh ng'ato, although it's an issue, yes, but extrajudicial killing ya kanye? Economy. Iwinjo? Gachagua iwinjo ka grievances ma en ores ni there are no employment opportunities. Iwinjo? En otiyo, en maber, jogo ne tiyo, but jok ma employment opportunities hinyo gi ang'o? Gin vijende. Ang'owa? Economy. Iwinjo? But koro wawach ni koro opposition odhi oriwore. Just one more minute. Wawach ni koro opposition oriwore, eh? Koro gitemo biro gi policies, eh? Of course they are going to hire experts, experts dhi timo dhi winjo itgi e ground, then gibiro gi gi policies mambet e it dhano. Iwinjo? Gibiro temo uso ne ji. Ka gisetemo uso ne ji, gibiro kata koro wawach ni koro gin gibiro gi trickle down, eh? Ero trickle down no, gichak gibiro godo kendo 10 years, eh? Gichak giti godo confusion. Ka jok biro chako biro kendo an koro Hillary Ojwang' ndalo ma koro achung' rais, koro achako biro kendo gi formula moro kata ka en Hans Akibo. Iwinjo? So what we need, wadwa ni kaka oganda and as a territory, ka ber wawach ni we are this charter ma ka rais biro, rais moro amora ka biro, ibiro dongo Kenya according to this charter. Onge ng'at mabiro gi guesswork, onge ng'at mabiro gi formula. Mano emomiyo wadwa, mano e gima wadwa ni wawach e conclave. Iwinjo? Duncan, intiere kod paro moro. Mana mapiyo piyo, Kasto- mana mapiyo piyo, bas awene jogi bogo e wiye matin. Iwacho kanyo ni nwabiro gi constitution mane en so constitution en supreme legal document document. Legal document, en supreme document of the land donge. Koro constitution to ne ber. To ober kendo e paper ndi to level mar implementation kata mar constitution ma 2010 ma 2010 kaka wacho nochopo kata 70 80 ok apar kamano adier, mano ok en adier. But constitution is being implemented. Constitution is working. Ok inyal wacho ni constitution ok ti. Ok awach ni ok oti. Ober ndi e paper, lakini level of implementation mare to pod rach. Koro omiyo anyiso ni wadhi bedo gi wakelo gigi ni wakelo intergenerational conclave, wakelo gi kizungu moko madongo dongo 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 to implementation mare to ok ti. Kata ok napingo jakom Raila Amolo Odinga, lakini kata king'iyo Kuom achiel kuom chike 10 mane gisign ka gidonjo e broad base, nitie chike moko mane gisign, apa ni ing'egi, in ng'ama sharp kabisa. To achiel kuom chikego ne nitie end of iluongo nang'o, nek manono ma gihinyowago ni. Koro nek minego anega ji, jakom no sign achiel kuom chike 10 mane giwinjrego. Nitie chik mane jakom osign e iye kanyo. Nikech joluo adier ndalo mathoth joluo osehinyre. Police brutality gi nek minego ji osenego joluo ndi. To jakom no sign kanyo gini mar end of police brutality gi nek minego anega go dhano ayaye gi sirikal ni. To kane gise sign mano, to gima timre sani, broad base pok obudho ahinya, to pod inego anega ji. Koro kamano pok otimre, chike mane gisign pok odonjo. Ere kaka intergenerational to dhi donjo? Ka NADCO nok obedo implemented, ere kama gidhi bedo implemented? Koro waweru bedo delusional, waweru bedo delulu. To euphoria mang'eny gi bende wae, wawach uru wach adier. To wachak wadog chien, wang'e ni moko ka, to bende implementation margi ochopo kanye? To maka kwaloso adier ka jakom gi chik 10 mane giwinjre gi William Ruto gidonjo e broad base ka, ni nego mar ji ni, wawe nego ji, wawe nego rowere. To wawe nego joluo osenego higni mang'eny, mok onego bed ni joluo side gi sirikal sama nego ji. Mano gima ok onego timre kata matin. Koro mano gima wacho ni the level of implementation ema nyaka wang'i. Koro ka chien kapok otimre to wadhi biro gimoro to gigi onge, en ondik gi andika pepa to gikonyo. Mana kamano. Aya, ang'e ni kila ng'ato nitiere kod wach ma ilo, kata kamano inyisa ni wadhi e yueyo moro ma adundo kendo nyakwar Mugejong wakawo yueyo ma adundo kwaduogo to wabobedo ka waduogo e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka Supreme Court e we awatieki. Oliet Nyakwar Ramogi. Jumapil ka Jumapil. An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Kupata wimbo huu bonyeza star 860 star 419 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Wadong' mana kod dakika matin kende to wabobedo ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono kata gi sani. Wadong' mana gi dakika matin to saa 5 mar onyango biro bedo ka chopo. Manyiso ni thuolo marwa okinyi ma kawuono biro bedo korumo. Kata kamano e thuolo matin mwantiere godo pod wabobedo ka wadhi mbele kod twak mar. Achak kodi Cindy. Paro kotudore kod iwinjo kaka jowetegi osechwalo pachgi mopogore opogore kotudore kod wechego mag intergenerational conclave makoro idwaro luonge pacho kae kapok adhi ir Eugene. Koro uwacho ni intergenerational conclave is a necessity, donge? Ma ok adwa object to. Okay? Ok adwa object to the intergenerational conclave. Lakini Hillary wacho maber niya, gidwaro an economic charter. Iwinjo. An economic charter ok nyal thrive a country ma the rule of law is not ok bed adhered to. Iwinjo. Constitution o protect the rule of law. Rule of law ni is against gik moko kaka extrajudicial killings. Nitiere gik moko kaka corruption. Mago te come as offences under the constitution. Iwinja. But koro kukelo charter mudwa dhi bedo godo e conclave ni, odhi bedo implemented in a country ma koro onge any rule of, onge order, any, onge rule of law, ji andamana kila siku, ji inego, gigi te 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 te. Onge kama economy bro thrive ma onge ma chaos nitiere. Iwinja. Mano mokwongo. Mar ariyo, issues miwacho ni gin legal gi nyaka gibed addressed. Kapod unego ji athoya e street, mano has to stop. It has to come to a stop. Mondo mi gik mawaka ni ati biashara, indang idhi iyaw biashara ni kama ji nege kila siku. Kama kibede dukani tiluor ni stray bullet nyalo donjo manegi, to ng'ama obayo stray bullet no ok maki. Ok inyal yawo biashara ni in such a state. Koro emomiyo waluongo niya accountability, transparency, reverence to the rule of law, adherence to the constitution. Magi te gin gik modwa niya obed implemented by the current regime. Kasto koro unya wuoyo about the economic charter. Unyalo chako manyo kaka Kenya nyalo move forward economically mondo uket pesa e ofuko ji kaka udwa wacho ni mondo ji obed gi pesa gi mondo ji country oran kaka onego run. But ok unyal bedo gi a conclave when everything else is running loose. To gigi te mudhi wacho e conclave go, ang'o mapok uwacho e streets? That is my take. Eugene. Erokamano ahinya Joyce, miya muda matin ahinya. Mokwongo adwa wacho niya, I'll differ with my brother here. Mawacho ni onego wabed gi mbaka. Ka president ne dwa biro e president, ng'ata ka dwa laro any seat, tayari you have got your own plans. Now we don't ok wadwar conversation mang'eny, wadwaro implementation. The Kenyan economy wan gi wan go gi shida maduong' en implementing what we already said. Wabro go mbaka, kata naduko ero ne gigo mbaka. Have they implemented it? Eh? Wabro go mbaka. Ruto nowacho niya, gini tete gigi tete revolve niya, mi tijo tije yudhe. Kata kapok wadhi national conference ne wacho ni wadwaro tije mondo wabed wachiem wayieng'. Eka wabi e mbaka ni wawinj mbaka gima ni dwago mbaka mok ibi implement no. Wadwaro wayieng' mondi, wadwaro tije. National conference sama wuok e ot, ionge ing'e ni bwana ni akeni isebet in a state whereby you don't have you are not, no, you are not employed. Joyce, wacha yiena wache wach moro achiel ka. An gosiepa moro Eldoret kocha kama dake. Akado luongo nyinge e TV, lakini notimo diploma, otimo degree, otimo masters, otimo tieko degree. O apply tich, we regret emiyudo. We regret emiyudo. We regret to continue applying. Entie kata oneno chenro ni. Wadwaro tije. Mbaka wabro goga ka koro tayari waseyieng'. Wan waseyieng', wan koro wadwaro ni koro kel mbaka nino. Wadwaro tije. The best thing, the best mano bro duoko anga piny, bro duoko ich wang' manyo mar kind vijende piny, bro miyo economy ochak run. You cannot ever develop an economy with overtaxation. You can never develop an economy with gombaka. Koro gombaka, kose gombaka, they don't implement. The MPs, they have got the powers. Ang'o ma gilos bills makonyo kaka oganda. To ging'e ni waonge tije. Ang'o ma ok giyaw economy through reducing taxes, through giwacho ni ati siji dhi yaw biashara in private sectors. Private sector no ok dichiew okinyi tidhi yawo biashara. Odwaro capital. Capital kende gisetuoni. Sani wuogi ka nidwa dhi e kawo kata loan in a financial institution. Idhi nyisi maber ni sijui mara guarantor, onego bed ni in bank statement no onge. Koro an adifa with this thing of sijui national conclave. Wasebedo gi gigo nyaka nene. It is our time. Wasebudho, wasewinjo mbaka gigoyo, wasewinjo ang'o, wadwaro tije. The government can stop this by giving jobs to youths. Ok wadwa winjo mbaka moro ma conclave nero kamano. Ero. Ing'e niya, amor nikech o raise genuine concerns. Wadwaro ang'owa? Tije. Iwinjo? Tije dhi bedo created koro gi formula mane? Iwinjo? Mano is the koro big question. Ero koro wawuok koro grievance, wadwaro ang'owa? Tije. Solution. Donge? Wadwaro tije. Solution kod Tije, solution en ni wadwaro tije. Koro solution en mane? Iwinjo? Solution ni ema koro nyaka bed inclusive. Iwinjo? Nyaka o involve ji te. Ka watemo come up with a solution ma is going to create jobs sustainably. Ok odhi treat the symptoms, eh? But odhi treat ang'owa? The origin. Such that in kiyudo tich kawuono, a Gen Alpha monyuol 2013 kata monyuol 2018 be biro kendo wuok, biro graduate kendo mondo oyud ang'owa? Tich. Ok ni in kende miyudo tich sani, wathiedho symptoms, Gen Z masani oyudo tije kendo koro waling', warito Gen Alpha bi chak ng'anyo. Now, solving that problem biro nang'o? We must converse. Iwinjo? Then sit down, waket piny proper economic policies, eh? Ma will be guiding our nation, eh? Kata long term, kata for 100 years, kata for 50 years kende. Mondo wamany yo mo integrate godo our economy in a comprehensive manner. Koro awinjo kowacho gima chalo kaka kata accessing loan mondo ichak godo biashara, mondo ng'ato ochak godo kata SMEs, iwinjo? Bank nigi policies. Jok moko kawo gi as oppressive, eh? Jok moko kawo gi as comfortable. Iwinjo? Policies go mondo wa, in fact, when kane America nitiere gimiluongo ni a depression, I think it was the depression of 2008, ing'e ni America nokonyore nang'o? Policies nowuok kanye? E sirkal to ne gi collaborate gi jomage? Gi banks man nitiere US, iwinjo? And in a certain manner nitie kaka pesa nobiro moflow modonjo kono modongo modonjo ofuko ji. But koro Kenya kae iyudo ka Kenya might not be nitie jok moko ma might not be interested in borrowing such formula, iwinjo? Kech wan be wadwaro niya, gima wadwaro mogik kaka a supporter of national conclave en ni ng'ato ok bi gi guesswork ne to chak keto guesswork ne no ni mane modwa dongo godo economy, ni ng'ato biro gi guesswork ni bottom up model. Hapana, wawinjre awinja wate, eh? Ni kamae kaka dhi dongo economy wa, chapter ni wacho ni kamae kaka yudhe ibiro ketnegi tije e agricultural sector, e parastatals, e healthcare and so on. That is the reason we must converse. Kech kok wabedo piny mwabiro gi a sustainable structure ma is going to be like a lifetime. And I want to give you case studies. Piny machalo kaka China. China is very peaceful. Ting'eni gisebedo gi president achiel for how long? To bing'e gimomiyo China is peaceful. Ji nigi pesa. Economy is thriving. Ka economy is thriving, onge ng'ama biro ywago extrajudicial killing. Ng'adhi ng'anyo nikech economy. To ka ng'adi mana matin, Hillary, isewacho kaka owinjo bed ni ibiro kod chenro makare mar neno kaka inyalo yangi kata inyalo lok uchumi ma pacho kae. To bende par ni wantiere kod Vision 2030, ma kang'iyo ka iwacho kae ni Vision 2030 ne en mano ma en, ne en mar long term development plan ma geto kaka nyalo keto piny Kenya mar mondo mi nyalo piem e kind pinje mopogore opogore. Kwang'iyo Vision 2030, sani ero wantiere higa mar 2025, bende oseket okenge makare mar neno kata ni Vision 2030 no ochopo kare, higni 5 koro modong' ne chopo higa mar 2030? Waduoki about Vision 2030. Mokwongo wachak ni the custodian mar Vision 2030 ne en Jakom. The most transformation leader mwasebedo godo e Kenya ka. Emomiyo ka Jakom suggest national conclave, nyaka support. Anyway, waduoki. Vision 2030, eh? Gimomiyo kendo awacho niya, onego wabi gi a charter ma ok ni ng'ato ka ng'ato ka biro e telo to biro gi his guesswork gi formula ne, eh? Wach Vision 2030 no. Bing'e ni Vision 2030 nonego bed ni bedo executed gi gik miluongo niya short term development goals. Short term development goals. Mane wang'iyo goals gi, nwang'iyo, nwa review gi after every 2 years. After every 2 years wa review niya, eh? Be NHIF mane nitie ndalo Uhuru cha, eh? Miyo ji quality health care, eh? Wang'iyo the quality of life index and so on. Bing'e the last time mane short term development goals obedo updated, kata the last time they were checked, 2022, I think 2022 January, king'iyo portal mar Vision 2030. Koro rais masani, mano nyiso ni rais masani ka nobiro, en wiye nowil ni ne nitiere vision moro ni nitiere ni 2030. Iwinjo? No tupa Vision 2030 cha, wacho ni macha samoro ne mar Uhuru, eh? Gi Kibaki, gi Raila, en nobiro gi miluongo ni bottom up. Now that is the position we are in, which is very dangerous. Ng'ato ng'ato ka biro, ng'ato ka ng'ato biro gi formula ne mar gero economy. Koro, yes, we are progressing legally. Rights mag ji obedo protected, but economy ka walore aluora, wakia ni watim nang'o, wakia ni watim nang'o. Ji survive tu, ji go mana mijengo, ji timo menial jobs and so on, because we don't have a structure as to how we are going to develop and expand and make our economy sustainable. Koro Vision 2030 was there, but gimohinye Ruto kane obiro, President Ruto kane obiro, en nobiro gi guesswork ne miluongo ni bottom up. Vision 2030 cha wiye nowil godo. Ng'ato kendo ka biro wach koro ni koro kaka jok ma support to nitie jok ma support Maraga. Maraga ka biro to minyalo yudo ni koro onge gi clue about the economy totally. Iwinjo chako biro gi formula moro ma is very different. That confusion ema nyaka we do away with from the national conclave. Cindy? Adwa wacho niya, gigo te ayie godo, iwinjo. But shida na en niya, as it is, country wa run in chaos, iwinjo. Onge yo ma ji luwo godo constitution, onge yo ma the onge, yani constitution ok bed upheld. Gik miwacho godo, giwacho godo te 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 te. Sirikal onego lu constitution, sirikal onego tim ma, onego tim ma, onego tim ma gi machacha. Gigo te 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 king'iyo, nie constitution, iwinjo. Koro kata Vision 2030 update no bidwa ni wadhi e conclave. Ok onego bed ni gimoro amora ma wan godo, issue te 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 ma wan godo watero e conclave, iwinjo. Gigi te wabro wuoyo. But implementation ok nyal timre in a chaotic country. E gimomiyo wawacho niya, bring out the legal aspect of the constitution. Ji olu constitution to the letter. Kuseluwo constitution, gigi te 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 will fall into place. Emomiyo the country is in chaos. Believe it or not, it is in chaos. Gik moko ok ti, systems ok ti. Saba saba ma ji nothoo. Saba saba mane ji odhiere. Kwani ne gidhi nikech odgi ji ok nyal bet. An dina ahero dina Ji tho. Ji tho, gik moko timore e yo mok oluwore. Emomiyo wan e streets pile. Ki address issues wagi, kimiyowa tije, kimiyowa accountability, kinyisowa ni pesa mar 2.1 billion ni notiyo kama kama kama, mok ni 1.3 mar part of that 2.1 olal. Onge ng'ama biro biro ma penji niya, Hilary to koro pesa cha nutimo nang'o? Iwinjo? Gigi te ka work, the system ni ka work te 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 te. Ok wabi dwaro kata the conclave. In kende wacho ni China osebedo gi one president for the longest time, to gin kamano nikech gin gi tije. Because they have an economic structure. Iwinjo? Koro They economic have an structure economic no, structure. Mano maonge Kenya ka. ok onyal function in a chaotic country. It cannot function in a country where the legal space is a vacuum. Iwinja? It's going to work. You have to adhere to the constitution. It's going to Kapok work. the economy run. But we have adhered to the constitution. Not that the Extrajudicial constitution. killings, lack of accountability, What is the source of corruption. what is the source of extrajudicial killing? You know, when you ask, when you keep post, keep penjo penjo gi te. Kidwa thiedho tuo, ing'iyo ni tuo kanye. Eh? And I akwayo jok, my fellow panelists, eh? Wabedo open minded matin. Kik ipinga pinga nikech a support conclave. Kidwa thiedho tuo, ing'iyo ni gini oa kanye. Problem wa kaka piny en economy. To king'iyo, ing'e ni it's not the first time mwatemo mondo wabi gi an economic charter or a declaration, a document equivalent to the constitution. In fact, the economic charter should even be superior to the constitution. Because before right ni obi, nyaka ichiem komondi. You must have something in the pocket. No, Okay, yes. And that's why, just a minute, let me finish. That's why that document should even be superior to the, it should be a declaration kaka economy ma Kenya ibiro ta. A declaration kaka jo Kenya biro bedo gi proper health care. A declaration kaka jo Kenya biro yudo tije mondo wabed ni wanyalo bedo economy ma thrive kaka China and so on. Iwinjo? Koro ok inyal wacho ni ok onyal tamre wuoyo. Nyaka wuo mondo wabi gi that document. Kwasebiro gi that document, then koro rais moro amora mabiro, ibiro tichamo your 10 years kitayo through the economic charter gi constitution. Ibiro itayo your 10 years iluwo mana economic charter gi constitution. Onge ng'at mabiro gi his own confusing formula. That's the agenda. So do you agree about it or not? You cannot pose a question to me after giving a whole paragraph. Koro adwa wacho niya, wate wang'eyo niya, every day onge kama killing another human being is allowed. Iwinjo. Koro kinya penja ni what is the source of extrajudicial killing? Don't kill us. Full stop. I am a human being before I am a I am a human being before I am a Kenyan. I am a human being before I am Luo. I am a human being before I am a woman. Iwinjo? Koro onge kaka inya chiew tiwacho ni an koro an gi shida moro ma an antiere gi source ma momiyo onego aneg godo ji atho yaye. Onge kaka onego ineg ji. Full stop. Constitution outline atimo law. Koro emomiyo I will come off as defending side mar the legal space sana. Iwinjo? Onge chieng' ma constitution bro yieni niya ni ati chung' achung'a tidhi neg ji. Joyce, dong kata mano in ing'eyo. Kata iwacho ni jogi onego mi economic charter ni emonego ta onego ta economy gi the country ni president kobiro to mae mataye. It cannot happen ka onge adherence to the rule of law. Iwinjo? Rule of law, gima temo wacho ni rule of law omiyo ji a very standard ground ma ji te operate from without fear of intimidation, fear of bad leadership, bad governance, leaders ma will not take to will not be accountable ma, to gimoro amora ma gitimo. Iwinjo? Koro economics charter no sawa, kete uru, ok wadagi, but gi, gik moko te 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 onego revolve around constitution. Emomiyo Luwo chike awacho ma pacho ka. Luwo chike Luwo chike. Luwo chike ma pacho ka. Pend chike ma- chike. Pend chike. Koro constitution ok oyie ni onego ji onegi. Mano kata in koro in dang' yie ni onegi kawuono, kata familia ni dang' yie ni onegi kawuono nikech there was a source, there was a source of Thuolo marwa extrajudicial maneno ka rumo kinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi asom ote moko kae. Willis Otieno ng'ise kae ni an gima penjo Gen Z go ni en ni koro sani kata ka Ruto o resign bowuok e koma, gin ema dang' gibed kanyo kose mano mana jodong aich ma, mago koko ema pod dhi demand nobed kanyo. Owacho kae ni terreuru mos. Isaya Nyakira bende ng'isa kae noyawore. An Isaya Nyakira onyisa ni rowere ok dhi maber, gin gi mbio mang'eny ma ok nyal loso gimoro. Mokwongo, nonro mane otim tok yiero nonyiso ni Ruto noyudo kura mang'eny kuom rowere, to sani gikwede. Koro penjo na en ni ere kaka gibiro kelo lokruok ka joma richo ema giyiero? Mogik en ni rowere mathoth odonje lamo nyiseche manono ma omiyo gimuomore kendo giyanyo jomadongo ma ok gipar luor ne jomadongo, to mano ok nyal resogi ma giyud gima gidwaro. Ka ok gidwar wuoyo to gibiro loso Kenya gi online insults, kose gidwa loso nang'o? Ruth Nyathi Ochieng' bende ng'isa kae ni rowere ogol representatives mekgi odhi e State House owuo gi Ruto, to ker bende o accommodate gi or gibed gi twak gi jakoma giae oyuma manono. Ng'anyo ok bi konyogi to biro mana medo shida. Aparo ni mano nyalo kweyo liet mar ng'anyo. Aluwo twak ka an Umoja Enako. Thuolo marwa emorimo okinyi ma kawuono. Adwaro nakaw pachu mogik. Achak kodi, Eugene, wachni mogik watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano, erokamano. Mokwongo adwa duoko ng'ano, ng'ama neno wacho ni sijui ka Ruto wuok, sijui Ng'ama dhi kelo- donjo kanyo. Ng'ama dhi donjo kanye. Wan mokwongo, we as the Gen Z, we are tribeless and we are leaderless and we, ok gimomiyo wacho ni onge leaders en niya, leaders gi mane kwaseyudo kwase identify leaders, to leaders gi mabedo tiyogo emitiyogo timiyo pesa, to wan wi ji wil kodwa. Koro wan ok wa hate Ruto. And by the way, kata mana jaluo kata mabed kanyo no, kata mana we want a working system. Dhi kanyo kata in Mumeru, kata in Kikuyu, kata in ja Oria, kata mo work when economy is working for us, ok wadhi dhi e ng'anyo. Koro we want a working ka president nyalo loko pache momiwa policies ma create for us job, ma keto economy ma grow. We have no problem with that. We will follow him and even vote for him for his second term, failure to which his one term is guaranteed. Mar ariyo, mogik katieko en niya, awacho kendo atieko niya, ka President Ruto dwa ni mondo ng'anyo ni orum, nikech ng'anyo ni to wan gi geno ni obiro rumo, okaw ji per county oluong ji e pap, ondik ji joma onge tich, degree to ondik, to gavana okaw gino from per county kendgi, nikech joma ondik e offices gindiko mana joge gi joma ging'eyo jo through corruption ang'o gindik, to gavana wuon okaw list no to timne auditing to terne President Ruto to opost ji within one week, ng'anyo ni biro rumo. Erokamano ahinya. Hilary, wachni mogik watieko mana mapiyo piyo. An wachna mogik adwa wuoyo gi Gen Z wetena. Gen Z wetena nyaka ng'e ni wan e gimiluongo ni a democratic republic. Iwinjo? To in every democracy, ji nyaka wuo. There must, nyaka wabed gi cycles and cycles and cycles mag go mbaka. Iwinjo? Koro sani, ka nwa ng'anyo last year, ka nwa ng'anyo higa mokalo, ka ng'anyo wane niya, nwa pingo punitive proposals mag taxes. Iwinjo? Higa ni, nwa ng'anyo kendo kaluwore gi gimiluongo ni extrajudicial killings manotimore. Eh? Nyaka wang'e ni kata obedo niya mago are protected in the constitution, eh? Kendo kamoro sirikal ok nyal dhi maber, but for long term nitiere chandruoge mahinyowa machalo kaka economy, wadwaro employment and so on. E democracy machalo kaka Kenya kama, ma is not a single party state machalo kaka China kata, no, kata North Korea and so on, eh? Nyaka wawuo. To kendo kwawuoyo, kwabiro gi declaration, kwawuoyo, kwabiro gi assertive policies madhi tayo thurwa kendo madhi tayo territory wa ni nyime e yo makare. Erokamano. Mano is my parting shot. Erokamano ahinya. Wachni mogik, Cindy, kwatieko. An adwa wacho kamae. Kenya en a state that is guided by the rule of law. Wan gi constitution, wan gi statutes, wan gi gik matayo piny, pinywa ni, donge. Koro, an adwa kwayo mana niya, ka system ok luw gik mane constitution, ka system ok luw gik mane statutes, koro wadong' niya, ang'o ma watimo, iwinjo. Koro an adwa kwayo mana niya, government of the day, luwe uru chike mag piny, luwe uru constitution. Ok onego bed ni wan e ndara pile pile about grievances manyalo bedo solved, to wawacho gi pile pile, wawacho gi pile pile, mano mokwongo. Mar ariyo, miuru ji tije. Miuru ji tije, youths are hopeless, people are struggling with mental health, a lot is going on in this country. It is chaotic and it can be solved by just giving people a working system. Mano kende gima nyawacho. Erokamano ahinya. Through the Duncan, conclave. wachni mogik ka watieko. Erokamano Joyce, mano katieko, anya wacho ni kik wawuo from a point of ignorance. Ignorance ng'eny, kata ng'ato bo penjo ni Ruto kowuok to ang'a timre kasto kata bang'e. Ng'ato bo wacho ni, ng'ato bo wacho ni rowere ema ne ogoyo ne jatend piny William Ruto kura. Sani to koro udok ni jatend piny rach ok tie yo makare, uyiero joma richo. Adware mondo odhi e confirm statistics ne. Alafu bende kik wawuo from a point of ignorance. Wan ok nwakone Ruto wuogi. Nwang'ise mani wadwa ni ti kama kama e yo maratiro kaka chik dwaro. Koro luwo chik ema wadwaro. To bende wiwa wil gi gimoro, wago sirikal mamalo ahinya ma kata sirikandwa mane counties gi MPs wa ka bende ok ti, to waling' aling'a ni wago sirikal mamalo ahinya. Wang'iye sirikendwa man kochakre piny ka. Gini chakre piny ka. Koro wang'iye uru, atieko kamano. Erokamano. Thuolo marwa emorumo. Erokamano ahinya Duncan, Cindy, Eugene kaachiel kod in Hillary kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono wabed kod twak maket kod ma. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar wecheno mar mbako robo. Kata kamano warito neno ka rowere biro bedo ka yie mar mondo mi obed piny ogo mbaka. Kata kamano rowere mantiere godo e studio ka to bedo kod pogruok e paro. Nitiere mago masiro intergenerational conclave to nitiere mano ma ok sir intergenerational conclave. Kata kamano wageno kata wantiere kod geno ni en mbaka ma ka oluongi to ji biro bedo piny to poro wach e yo makare mar mondo mi ng'anyo ma kinde ka kinde orum e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachak kodi sa 12 mar okinyi. Sani koro aneno kanyo ka odong' mana dakika 3 kende to chopo sa 5 mar onyango. Ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom juma manyien. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.